Chon kane pes sirikal ooro pesa matin e first term, so senior school principals ne onge shida nikech ne nitie jo klas 9 mane report miluongo ni form ones. Jogi ne biro ga kosechulo fees higa mangima. Onge somo malong'o madhi timre nikech pesa molewo en pesa ma ok inyal geno. Nitie classes moko mabe ok oyudo pesa. Et ne ng'isa ni grade 7 ok omi pesa. Omi some grades to moko we, particularly junior school. Mae kelo chenro mar somo bedo matek e sikundewa. Jotelo go tielo ni dwaro nitie mar siro chenro mag somo e kinde ma jo grade 9 ne chako kidieny machielo mar somo. Kaka higa ochakore ni, ere kaka nyithindo dhi chako somo as they move, kaka giikore mar dhi pathways next year. And coupled with infrastructure, pod nitiere nok mar infrastructure, classrooms, laboratories, mok oromo ne kuonde ma nyithindo gi some. Magi should be addressed, and we don't want, we want to say it for the onset, let no one blame jopuonj. Bende giyango ni deko mag omenda ne skunde osemiyo jotije skunde moting'o jopuonj deko yudo osachgi kaachiel gi rocho chenro mag nyiewo gige somo ne jopuonjre. Kamae koro keto skunde kama tek mokalo. Koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools, particularly skunde man gi comprehensive school kaka jo JSS go. Pesa onge. Koro wawacho ni sirikal onego oor pesa modong'go kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi, gi nyiswa chieng' ma giore pesa no. Principunde be ka nyithindo pok ochulo fees, wabo wacho ni gilor skundego kapok sirikal ooro pesa to nyithindo be pok ochulo fees. Kata kamano, jatend migawo mar somo pacho ka, Julius Migos Ogamba, to korka kore, oyango ni piny owacho oseoro bilion 14 ne skunde sekondar kokwayo horuok kapod piny owacho chano oro bath omenda mamoko. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time. Last term, we were able to release all the disbursements before the schools open. E kindegi ma piny owacho imedo ket tesre kotenore kod chenro mar chwalo omenda ne skunde. Lai manyien mar somo bende kuome medo moko e rot ka koro jokanyo owuok oko sundo sirikal mondo onon ane matut lek mar lai manyien mar somo mondo weche somo pacho kaendi odog e wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kopogore gi mano, en ni migawo mar somo oyango ni osegero klese ma kwan gi ohewo alufu apar gang'wen ei thuolo mar dweche 3 mokalo ne reso chenro mag somo ahinya to e skunde mag sekondar. Koloso e skund primar ma Uthiru e kaunti ma Nairobi, jatend migawo mar somo Migas Ogamba okoni kuom klese alufu apar gauchiel maromo klese alufu apar gang'wen gi mia abich oseikore ne jopuonjre mag grade mar 9. Ogamba bende wacho ni migawo mar somo geto gero laboratory maromo alufu apar gauchiel e sikunde mag sekondar ma Adundo. We are done 14,500 of the 16,000 that were required. The others are at various stages of completion, and I'll be giving a full report on Friday, the 31st of this month, to confirm how many we have so far done. Nyakwar Mgajwang' duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango mit bilie kaka kido mani malo mogik. Mago mag yore mag mibadhi e pacho ka kod kwan atamalo 42.2. E kinde yango lipot margi mar hik omenda mar higa mar aluf ariyo gi piero ariyo kod adek, piero ariyo kod ang'wen. Duolno owacho ni giseduoko mwandu ma nengone romo siling bilion 2.9 ma yande nitiere e lwet jotelo. Kata kamano, jakom mar duol mar EACC Laktar David Oginde owacho ni lipodni yango ni jokenya mogoyo buk kendgi pachgi liw ema sani itiyo godo e tiyo gi mibadhi ka nyakonchiel jotelogo bende tiyo kod anyuola maggi e pando mwandu ma gikwalo kuom jopiny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler. Bang' higa achiel mar yudo ywak mar jopiny Kenya e wi yore mibadhi ma pacho ka, lipot mar EACC koro yango mit bilie kaka kido mogoyo tach kendo kelo pek e yudo chenro kaka katiba oyango. Lipodno bende oyango ni EACC oseduoko mwandu ma nengone ohewo bilion 2 e higa achiel mokalo, ka lipode duto ma giyudo romo alufu abich mia achiel piero abiriyo gachiel, kendo duolno bende luwo buche mohewo mia ang'wen mageto duoko kwan omenda mohewo bilion piero ang'wen gochiko e doho ma opogore opogore pacho ka. There were 5,171, out of which 2,207 were within the Commission's mandate, representing about 42.7% of the total reports. Bribery still stands as the most prevalent form of corruption, and it was higher in the last financial year. We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion. The Commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruption of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Jakom mar duol mar EACC Dr. David Oginde owacho ni lipode magiyudo bende yango ni oganda mosomo kendo ma wigi bith ema itiyogo e goro weche mag mibadhi pacho ka. Dr. Oginde bende owacho ni ponono jolony ma kamagi nyalo weyore kod konyo jotelo timo mibadhi, to chenro mag mibadhi nyalo ruombore piny, nimar joma lal kod omenda mag jopiny onge kod obwongo mabith mar tayo mibadhi kendgi. Kata kamano, okwayo jotelo mondo owe ywayo anyuolagi e weche mibadhi, nimar ma ketho chia mar anyuola. Most of the major corruption scandals are facilitated and executed by professionals. The very highly regarded professions that we used to aspire to when we were young have been destroyed. If professionals were to take a stand not to engage in corrupt deals, mega corruptions will die suddenly. The people who engage in the corruption do not have the mind, the capacity to design some of the corruption scandals that we see. Our leaders, do not destroy your family in the pursuit of illicit wealth. It will not help them. When it is finally, the law finally catches up with you, you have brought your whole family down, your whole house into jeopardy. Dr. Oginde bende okwayo jodolo mondo oyier chung' margi ewi weche mibadhi kendo kwayogi mondo giwe kawo omenda kowuok kuom jotelo, omenda ma ok ging'eyo kama owuokie. Nyakonchiel okwayo od bura mamalo mondo okonygi e kalo chike makonyo e kedo kod mibadhi mondo okel yot e pek ma gisebedo ka giyudo e weche chike e kinde kedo kod mibadhi. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs, projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. And so we want to call upon our members of parliament, both in the National Assembly and in the Senate, to give this their support so that we can strengthen these laws that will enable us to do a better job. E weche Bishop David Oginde okwayo jonyuol mondo opuonj nyithindo timbe makare kendo ndalo duto parnegi ber mar bedo ng'ano ma yorene obidhore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center. Kopogore gi mano, jood bura koro ogolo chung' mar biro loso chike mabiro miyogi thuolo mar bedo kod teko kendo tiyo kod omenda mar siro somo kod arita motisi ni NGCDF. Higa mokalo doho ne ogolo ng'eto mane okoni jood bura osebedo katiyo kod NGCDF ataro mar chik kendo omendano koro ok nodhi ne jood bura nimar en oko mar katiba. Magi weche mokwed kod jood bura ka gintiere romo makende Naivasha e kaunti ma Nakuru. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ng'eto mane ogol kod aput mar jong'ad buche adek moting'o Justice Mugure Thande, Kanyi Kimondo to kod Roslyn Aburili tarik 20 mar dwe mar ochiko higa mokalo mane oyango ni omenda mar siro somo mar NGCDF jood bura osebedo katiyo godo oko mar katiba kendo sirikal koro nyaka ng'wed omendano oko e aguch kuonde mag chung' ute bura. Mana kaka nyagweno yango kama itoyo ne opea, jood burago owuok mager kod ng'eto mar doho kendo gikoni gibiro loso chik mageto dino fuok mademi omenda mar NGCDF no gweth oko kuomgi. Gikoni omenda no reso jopuonjre mathoth, omiyo jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo to kod Samuel Chepkonga ma Ainabkoi e okinde mochwalo ng'ur ewi ng'eto mar doho e lo od bura. The High Court declared NGCDF Act unconstitutional and held that the fund and all its projects and programs shall cease to operate next year. This matter has certainly far-reaching implications for service delivery to our people. As the matter unfolds in the Court of Appeal, we must prepare to engage constructively and explore alternative solutions to ensure that the development at the constituency levels do not stall. This morning, the team has been before the Court of Appeal and they have made some positive developments in the matter. E romo mane obagi Naivasha motelo ne yawo od bura tok yweyo mar dweche ariyo, jotelogo bende oyango ni gidhi yaro chik mabiro chiwo thuolo ne jood bura mang'ur ma ok yud aheri e tok bilo mana od bura dichiel kende. Issues that concern the people we represent being taken up by the other house. And Honorable Speaker, if you read the Constitution clearly, it is the National Assembly that represents the people. The Senate represents the counties. And therefore, topical issues on issues that touch on our constituents and on Kenyans, the first point of call should be the National Assembly. E kindeno, bende spika mar od bura Moses Wetangula to kod jo od bura mamoko opuoyo okang' mokaw kod jatend piny William Ruto mar chuogo aput madhi yiero commissioners mag duol mar IEBC. Gikone apudno nyaka koro kasre. We have lost a lot of time because of being embroiled in court. We do not know whether there will be possibility in delimiting boundaries. They were sworn in yesterday. As PSC, we are going to provide them with the secretarial services, and we want them to get on to work urgently so that we get IEBC in place. E bura ma Naivasha no, bende jo od bura obile wach mane oweyo ka Kenya pod opare kinde mane rowere mag Gen Z ne ochodo ka nyiroye kendo muomo nyaka e od bura e gino magiwacho ni oliro itgi. Honorable members, in the third session, the House faced a number of challenges, including that almost brought our work as legislators to a standstill. For example, the issue of public participation was a major basis of litigation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro joangi lipot mano mar Walter Nyambaga bende makilewa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono hanno kanyo dakika osekadho 32 tok saa 12 mano mar okinyi. Kokamano chenro pod iye lach ni mar bang' mae aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar keloni nonro mar gazet. Warom kendo e twak e chenro mar mbaka oromo kono romo kanyo saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'awo. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Mata mayweyo konya sebiro. Koso dibedie kwero emana ketho kona. Asebiro los kodawa. Baba neno matek. Mondo mi iyud wenda mar kaka Skiza tune mari, idiyo star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kiketo e chunyi tiketo e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'awo. Kik bai. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakoromo gi jong machiegni wantiere kar kae nonro mag gazet chakre ayanga ka warango gazet ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango antiere kae koda Boniface Otieno ma wabiro koa kaachiel kachiel. Boni oyawore kendo machiegni ka wantiere kar ka wanono e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard ka wachako kod mano mar Daily Nation ma bende omi pek kar kae mokwongo gi kona kona kaka ichiewo. Achiewo maber, oyawore. Aneno ka koth mburore e bombe mopogore opogore pacho kae. Kata e boma ma Nairobi aneno ka koth chwe kabisa. Ageno ni kata dala kucha bombe mopogore opogore bende koth chwe. Kendo jowa ochako mana tich matek, ageno kamano ka giloso puothegi mondo wanen to wanyalo keto kodhi e lowo e sama owinjore. Kik koth maduong' chaka biro to yud ka ok wan prepared. Otherwise achiewo maber kendo erokamano kuom gwel makende. Machiegni ka wantiere kar ka wachak gi gazet mar Daily Nation kama wach momi pek en e ite mar 2 kod ite mar 3 en kama nitiere kar ka tulo ma omuoch e piny DRC kato bang'e warango weche mamoko mapod nitiere kar kae. Mbetre mag piny Kenya, Uganda, South Sudan, South Africa kod mano ma Rwanda kod piny Amerka nomonji e monj mane otimo odiochieng' manyoro kod jogo ma Congo, jo Congo odiochieng' manyoro kane lweny makama jonjore ma jo M23 odonjo kendo oteko boma no mar Goma e piny mar DRC. En wach matek kabisa, mana kaka isewacho ni piny mar Democratic Republic of Congo kaka wang'eye oyudore kama tek kabisa kendo lweny omoko e boma mar Goma kendo gi e boma mar Kinshasa. Kendo gima nyaka wang'e ni gi seche machalo kamagi jonjore mag M23 wacho ni gise kawo ayanga boma mar Goma gi Goma, mantie eastern part of Congo. Kendo gima nyaka wang'e ni mwandu mathoth osekethi, kendo kata gi seche machalo kamagi gigo machalo sitima, gigo machalo pi, aparo ni jogo mantie towns go ok yudi e yo maber. En lweny ma obiro sama tek kabisa nikech waseng'eyo ni lweny ni osebetie kuom higni mokalo kabisa, higni 30 mokalo. Jonjore mag M23 osebedo ka chando sana jo-Congo, sana sana e boma mar Goma kae. Kendo kata gi e seche machalo kamagi e sama lweny kama kamae owuok to wang'eyo ni jogo mantie modak e bombegi umia kabisa nikech kata gi e sani kaka asewacho ok giyud sitima maber, pi ok giyud maber, weche communication ok giyud maber. Kendo kata mana jogo matimo biashara yudore kama tek kabisa nikech kata ndekewa ma pacho kae madhi Goma kaka Jambo Jet ne waneno ka gie seche machalo kamagi giwacho ni ok gibi dhi kuro, ok gibi tero jowuoth e piny mar Goma nikech airspace olor. Koro gima nyaka wang'e ni Congo en a trading partner mar pinje mopogore opogore moluorore kode kaka Kenya, kaka Rwanda, kaka Tanzania. Kendo aparo ni jotelo mawuok e pinje mopogore opogore machalo kaka East Africa obago romo kawuono mondo gine ane kaka ginyalo twak ewi wachni. Gino malit kabisa ma nyakwar Ramogi Ajwang' samoro kia en ni to ang'o madhi mbele kae. Gima nyaka wang'e en ni jo M23 gi president ma Rwanda bedo accused no o fund gi, but en to osego dhoge piny mowacho ni ooyo, an jogie onge support moro amora mamiyogi, jogi mana nie dhapgi kendgi. Ageno ni romo mabiro betie kawuono moluong gi East African Community, jakom mar East African Community, duol mar East African Community, ma en ker marwa migosi William Ruto biro yudo solution e shida machando piny mar Congo gi seche machalo kama. Ka irango kanyo koro Ramogi Ajwang' ni nitiere romo ma bende ogeno bedo godo chieng' ma kawuono wacho ni en extraordinary summit of the East Africa Community Heads of State. Mano summit matimore odiochieng'ni ma kawuono kendo en moro ma igeno dhi loso ahinya bende weche ma okwako pinyni mar Congo ka gintiere kar kanyo. Ite mar adek ang' isome nyakwar Ramogi Ajwang' ondike kar kanyo ni gimomiyo piny Rwanda kata jolweny go ma yangore kanyo ni ponono yudo sir kawuok e sirkal mar Paul Kagame mano M23 bende koro sani duogo mare kendo nuore e kido machal ka notimore kinde machon osebedo higni 3 ka nyaka sani wacho ni yangre kar kanyo nyalo bedo matek matin mano mar chungo. Mago bende nitie kar kanyo kotenore kod wechegi mag lwenje ma bende pod dhi mbele kar kanyo ka girango chenro mamoko. Nyakwar Ramogi wadhi e ite mar 4 kae kowuok e matimore e piny mar Congo. Wadhi e ite mar 4 kama wacho ni okinde 13 oramo ni Martha Koome odhi dala kaachiel koda ka joyal buche mamoko mag Supreme Court. Picha gi oket kar kanyo to mae paro maduong' mantie. Ka en twak mosebedo sani boni kadhi nyime dweche 2 kata 3 ka koro wantiere iye. Are dwe mar 12 higa mokalo. Aparo kamano. En adier ni okinde 13 okoro ramo ni Chief Justice ma pacho kae Martha Koome kod Supreme Court judges mamoko oripo thich woko for gino ma kisungu luongo ni gross misconduct. Aparo ni gima nyaka wang'e ama gima nyaka Ramogi Ajwang' ng'e en ni okinde 13 gi gin matiyo e ofis okil maduong' pacho kae miluongo ni Ahmed Nasir. Kendo gima nyaka wang'e ni jogi osebedo gi ywaruok maduong' gi Ahmed Nasir. Ahmed Nasir nosebedo ka chalo ng'atno ma goyo Supreme Court judges e mbui ka ondiko messages moko ma in a way discredit kata mana credibility margi. Gichalo jogo ma gin Supreme Court judges, yes, but in a way owacho ni nyocha osebedo kowacho ni gin jogo ma jomibadhi, jogo ma ok uphold the constitution, kendo osebedo ka oseyogi kabisa e mbui. Koro Supreme Court judges kotel gi CJ igi nowang' ba gichwado Ahmed Nasir gi kum mar ok oyiene dhi represent ng'ata nini client moro amora e Supreme Court kacha. Koro aparo ni mano nowang'o iye kabisa. Koro gima nyaka wang'e ni obende koro o fight back. Ma aparo ni en gi tudruok, anyalo wacho kamano, gi okinde 13 matiyo e bwoye. En gi law firm maduong' kabisa pacho kae nyakwar Ramogi Ajwang'. Kendo en one of the top notch lawyers, ama lawyer ma rahuma kabisa kabisa, kata cases madongo dongo aparo usenene kata ko represent sirikal ama jogo ma serious sana pacho kae. Koro Okinde 13 gi wacho ni gin to koro gidwaro ni CJ ogol e telo nikech onge kaka giwacho ni chien kacha milome manobiro ne wacho ni Ahmed Nasir kende ema koyiene represent client moro amora e Supreme Court. But bang' aparo nitie communication moro kendo mane Supreme Court ochwalonegi manyiso gin kata mana judges ama okinde matiyo e bwo Ahmed Nasir bende koyieni. Seche gogogo nyaka wang'e ni Law Society of Kenya bende buogo dhi e ng'anyo e pacho kae ka giwacho ni aparo gicharo jogo masiro advocates mag Ahmed Nasir gi kendo CJ to wacho nigi kendo siemogi kanyisogi ni kik utem gima chalo kamano nikech ung'eyo ni en offense ma is punishable under the law. Anyalo wacho ni Supreme Court judges yudore kama tek kabisa nikech kata mana chien kacha nyocha waneno gima osetimore kendo gin gi jogo mwanyalo wacho ni gin under pressure mang'eny kabisa gi seche machalo kamagi. Ok ang'eyo ni bro chalo nadi but wan waketo mana itwa piny gi wang'wa mondo wane ane obro lidho ni nyakwar Ramogi Ajwang' achiel achiel kaka chalo. Kamano nyakwar Ramogi Ajwang' e ite mar abich kwawuok e mago matimore e doho pod wantiere ma pod weche moko pod yware e doho kata kamano ang' wanene bathe ka mano mantiere kar kae ma Koki Muli. Ne wantie ka kwaloso kuom Koki Muli kotenore kod yiero aput kendo kwa wacho ni gigo ma osendiki ipenjo ka ni en ang'o momiyo ywaruok pod nitiere ka momiyo pok ochung aput ma kama. Ne gichamo muma kendo gintiere kar ka ka koro gibiro. To en gi sigana machal nade kotenore kod bedo e IEBC? No rem yudo thuolo mar bedo ng'ama miyo mokwongo mane dhi bedo jakom mano mar IEBC e katiba manyien. Mano higa mar 2021 kane orem bedo jakom e bwo katiba mar 2010. Mano Koki Muli nodwa bedo kaka commissioners mago mantiere kar kacha mago mag IEBC. Wach koro sani kuom bedo rem bedo e IEBC kaka commissioner koro sani odhi puodho jogi mantiere kar ka. En sigana miwacho ni IEBC ka ema ponono nitiere lek mare kata were mare nitiere kar ka. Sani oyudo thuolo mar bedo kuom jogo madhi yudo thuolo mar yiero commissioners manyien mag IEBC. Jambetre Koki Muli mana kaka isewachono chien kacha ne odwa bedo jakom mar duol mar IEBC pacho kae. To mana kaka wang'eyo ni nyinge gi nochwal mbele ni aparo president, the then president, the late Mwai Kibaki kod former prime minister Raila Amolo Odinga. To hape ne ok oliekore nikech jakom machon Isaac Hassan ema nokawi. Kopogore gi mano, gima nyaka wang'e ni chien kacha bende osebedo gombo bedo commissioner mar IEBC but olap ndo sorry hape pok onenore. Koro gima interesting ni gi seche machalo kamagi oyiere kaka commissioner madhi yiero jogo members mabro bedo commissioners mabro bedo e IEBC. En very interesting, en sigana ma very interesting nikech kirango aranga adier Koki Muli kata kirango CV mare ginie mine motegno pacho kae ma CV margi oling kabisa kendo kiwacho awacha adier to ginie jogo ma kata for example oripo bed ni gibede commission matayowa e yiero mabro biro. Gima amorgo en ni kes mane nie doho cha koro osewit kucha, commissioners mag IEBC koro ose, sorry, it's the jogo mabro select commissioners mag IEBC koro waseng'eyo kendo gin gi thuolo mar ndalo 90 mondo mi gimiwa jogo mabro tayo yiero pacho kae. Wadwaro ni mae otimre mapiyo kaka nyalre nikech kaka wang'eyo wan below timelines kendo kata jogo mibiro yier kaka commissioners mag IEBC gin gi tich matek kabisa. Nitiere kor kuonde chung' mag bura pacho kae madwarore ka gitimo yiero, electoral reviews of boundaries, gik gin gi tich matek kabisa. We hope ni gibro meet deadline kendo wan wanyalo mana kwayo gi hawi maber. To wageno ni jogo mibro yier mondo obed IEBC commissioners gibed jogo ma gibro tiyo ni Kenya gadieri. Waseneno kaka yiero pacho kae osetimore. Aparo ni ja Kenya kata mawuoyo go ng'isa ni gin gima gidwaro gie sani en commission ma bro make sure ni ka wadhi e yiero to kata mana independent candidate kochung' as a presidential candidate to en ema jopiny oyie ni gidware to en ma gilande. Jo Kenya dwaro transparency in the electoral process kendo mano e gima osebedo ka chandowa sana chien kacha. Wageno ni yiero mabiro maduong' 2027 wabiro time mopogre matin mondo mi wane ni to wanyalo tero Kenya kanye yore machalo mag demokrasia. Kamano nyaka romo gi weche mag demokrasia kod kedo kod mibadhi bende tero e ite mar auchiel mano kama EACC oloso ka kendo giwacho ka ni nitie counties 11 ma inono kotenore kod weche mag mibadhi mano ma otudo omenda maromo bilion kata mohewo bilion 6.3 mano kama gintiere ka ite mar auchiel mano counties gi nyaka romo gi jwang' oting'o kanyo county ma Nyeri kanyo nitie county ma Nyeri nitie county ma Wajir nitie county ma Marsabit nitie county machielo mar Kilifi kamineno ka nitie county ma Laikipia giduto kiwacho ni gin omenda ma korgi lach to bende magi biro kaluwore kod chenro mopogore opogore mokwongo mag choko osuru kendo neno ni osuru itiyogo e yo makare e counties gi bende ka iwacho ni kar ka ere kaka jopiny nyalo yudo chenro makare ka dipo ni mibadhi gi oduok piny. Weche mag mibadhi gi obedo e ite mar auchiel nyaka ite mar abiriyo kama giloso kendo giwacho ka niero ikono jotelo kata experts mondo mi owe tiyo kod lony margi kaka yono mar nyayo bende weche mag mibadhi e apise ma gitiye. En adier kendo kata counties ma ni luongo kopogre gi maka mi seyo dhog gi e weche mag mibadhi gin kaka Kajiado, West Pokot, Nairobi kod Migori. Kendo iwacho ni Kajiado County ema mibadhi otime kachieng' nikech maloyo bilion 2.2 iparo ni oselal e kinde mar 2013 2014 kendo between 2022 gi 2023 a conflict of interest e weche mopogore opogore mag mibadhi e county no. Wach mar mibadhi e counties mopogore nitie kata counties moko maparo ni ok obedo mentioned kae, but mibadhi to kaka asebedo kawacho ni en gino ma otimo kachieng' e counties magwa. But gima nyaka koro wang'e ama gima duol maduong' ma kedo ni gi mibadhi pacho kae EACC wacho ni gima disturb gi kabisa gi seche ka gima chando pachgi sama gitimo kata mana nonro maggi en ni familias mag ji mopogore opogore oseyudore ka orwakgi e mibadhi gi jogo matiyo e counties gi e yore mopogore opogore. Gima nyaka wang'e ni kwadwaro kedo gi mibadhi to I mean it's a social, anyalo wacho ni en problem maduong' pacho ka, yes, but mondo mi watieke en ni wan kaka dhano nyaka warangre kendo nyaka wapenjre ni to wadwa kawo asoya ama ok wadwa kawo asoya, wadwa bedo jogo machalo nadi. Anyalo wacho ni wageno ni duol maduong' ma kedo gi wache mibadhi pacho kae EACC bro dayo dhog officials ma yudore e counties mwase mention malo kacha mondo gine ni jogi omaki kendo oyawnigi twech, migi kum mowinjore kod ketho magitimo, nikech onge kaka ja Kenya nyalo chulo usuru pacho kae dwe ka dwe, then nitie jok moko ma gin pesa ni ok en margi, pesa ni en mar piny owacho mamwalo gi e seche ma gikwale no. To gima nyaka ing'e ni seche ma for example walalo bilion 6.3 kaka jopiny, mae pesa manyalo loso kata yo apaya, nyalo kelo sitima e gwengewa kacha, nyalo kunyonwa pi, wanyalo timo go irrigation. Mae pesa ma kore lach kabisa. Omiyo aparo ni oripo wan kaka jopiny wan gi responsibility ka waneno weche mibadhi matimore ama wang'eyo jogo mabedo involved e weche mibadhi matimore e sectors mopogore opogore mag sirikal. Wan gi ratiro mar goyo ne simu duol mar EACC, ndiko nigi milome machuok ama yudo ka wanyalo nyiso gin ooyo anto kama antie kae county government ma Kisumu kae for example aneno ka chalo kama kamae. To seche ma idwa chwalo dhogi mbele, nyaka ing'e ni gino miwacho ibro defend. Omiyo nyaka ibed gi gima kisungu luongo ni concrete evidence. Anyalo wacho ni wang'eno ni kedo gi mibadhi ok yot, en gino problem wasebedo go pacho kae e muda malach kabisa. Wanyalo mana miyo jotelo mantie e duolno nafasi mowinjore mondo mi gikonywa e ndiyo jogo machandowa gi weche mibadhi pacho kae. Kamano. Erokamano ahinya Boni kantie kar kanyo weche mag EACC podi. EACC nitie giwacho ni gidil gitiyo kod mano dhi e ite mar 7 mano wacho kanyo ni FBI kaka okonyo EACC mano mar yudo omenda ma pod nodolal mano kane gitwak odiochieng' manyoro. FBI magiwacho kar ka mano Federal Bureau of Investigations mokonyo duoko omenda maromo kanyo bilion 2.9. Iwacho ni en sir ma e pinje maoko ema koro wayudo kotenore kod rango kod ite kinde ma jopiny nitiere kod geno kuom DCI kata okwach kich ma pacho kae mondo mi okonywa wadhi manye e pinje maoko nonro ma koro itimo. Iwacho ni giduto omenda gi oyudgi kawuok e buche momako e doho kod buche mamoko molosi oko mar doho kata out of court settlements. En samoro, I mean, technical capacity ama bedo gi lony madwarore mondo mi wafight mibadhi en gino maduong' kabisa. Momiyo seche moko iyudo ka giringo e pinje ma opogore opogore mondo giyud kaka ginyalo ndhiyo jogo mabedo involved e weche mibadhi. An aparo kama, aparo mana kamano. Yes. Erokamano ahinya. Mano ka gintiere kar kanyo koro Mwajwang' gidhi bedo kama chal nade oganda jo Kenya mathoth mantiere kar ka ite mar 8 nyaka Ramogi Jwang'. Adong' gi dakika manok ahinya to tieko kar ka dane mondo mi waring mana e wiye kae to ite daher mar winjo pacha Boni. Nitiere chik mowuok e piny Amerka ne jogo machwalo kony mopogore opogore e pinje mamoko kendo kama gibedo kae e thuolo manyime jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore gidhi bedo kacha ka gidak kama chal nade ka nyaka sani wacho ni aid ni bedo frozen. Nitie jotuo mane girito sir ahinya. Aneno kanyo oboke manowuok USAID kata USAID. En adier ni piny Amerka to koro ng'ado chiwo kony ne chieth mar HIV pacho ka. Jogo man gi kute mag ayaki dhi yudore kama tek kabisa nikech gisebedo ka gi depend kuom kony mawuok piny mar Amerka mamiyo gi yedhe mag geng'o kutegi. Kendo aparo ni wadhi bedo matek kabisa. Ma en setback, mae dhi duokowa chien kabisa kaka Kenya in the fight against HIV pacho kae. Ok ang'eyo gino momiyo jatelo maduong' ama ker ma Amerka Trump nyo obiro gi milome machalo kamagie. Wang'eyo ni seche duto ka wawuoye weche mag tuo mar ayaki, counties ma Nyanza sana sana wan gi problem maduong' kabisa. Kendo piny mar US osebedo ka konyowa e yore mopogore opogore chien kacha. En wach matek kabisa kendo wageno ni jokony mag weche thieth moko mopogore opogore pacho kae samoro bro biro to the rescue magi kata mine ama joma chuo, nyithindo ma nigi kute mag ayaki. Wageno ni kata ministry mar health owuon biro yudo kaka maybe ginyalo yudo donors moko ama jokony mopogore opogore ma bro biro pacho kae mondo mi okonywa neno kaka wanyalo kedo gi kute mag ayaki. En wach malit kabisa. Koro Mwajwang' e ite mar 10 nitie machielo kama bende wacho ni en moyangi wacho ni en revealed over 389 billion tied up in commercial court cases. Nitie weche mathoth mantiere kar kama koro joyal buche neno ni ere kaka inyalo tieki weche gi mag ohala kata ywaruok mag ohala magi moseter nyaka e doho mag wacho ni nyalo omako omenda minyalo bed ni golo kendo mondo mi odhi pesa oluorre e kind oganda kata cash flow ni en gimoro ma obedi buche gi bilagi inyalo tiek gi e yo machal nade. Iwacho ni magi ka gintiere Milimani High Court mano medo buore Nairobi kar kae iwacho ni omenda onego bed ni koro yudo thuolo mar wuok kendo gichopi ne jopiny. Mae pesa mang'eny kabisa kendo gima nyaka wang'e ni cases mantie commercial division high court kacha gin cases ma involve jogo ma Camry madongo dongo ama individuals ma serious kabisa. Kendo mae omenda ma kore lach kabisa, 3 shillings 389 billion 389 en pesa ma kore lach kabisa, ma ka pesa ni nyalo bedo unlocked ama inyalo gole mondo mi koro owuothi e economy, tibiro yudo ka japiny ngimane nyalo lokre in one way or the other. Economy is choked, wan wang'e gima wang'eyo, pesa onge e economy marwa gi seche machalo kamagi. Tiyudo ni cases ma commercial cases maromo mang'eny kaka mosewach kaegi okwamo e court kucha. Akia ni en rieko mane ma doho biro tiyogo mondo one ni pesa ni ama cases gi obedo settled mondo mi parties ma samoro dai pesgi ochulgi pesagi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gima nyaka kendo wang'e en ni seche duto ma parties ariyo yware, nitie gimoro mwaluongo pacho kae ni out of court settlement. Mago seche moko nyalo ga bedo ni jok mayware osetemo but ok onyalore. Emomiyo koro giyware ba gichop nyaka commercial sorry doho maduong' pacho kae. In most cases ka parties ariyo ywayore to giwinjore, ibiro yudo ni giterore nyaka e doho nikech giparo ni kacha ema gibiro yude justice. Ok apar ni seche moko mano is the best. Nitie cases moko ma unyalo bet piny tiluongo lawyer mari taluongo lawyer mara to wawinjore ni ooyo gini en kamae kamae, bwana kaw pesa ni iduok ng'anie mondo mi wasong mbele. But iyudo ka seche moko jok moko believe ni mana kodhi e doho eka onyalo yudo problem mar solution mar shida ma en go. Ageno ni cases gi ibiro tieki e seche mowinjore mondo pesa ni obed unlocked nikech ong'eny kabisa. Erokamano. Haya, sigana nitie nyakwar Mojang e ite mar 10. Mano kama gintiere kar kanyo. Kayawo ite maiye mar 12 nyaka 13 nitiere pach jondiko mopogore opogore. Kama mokwongo nitiere kanyo wacho ni new vision, new mission in China Kenya relations. Tudruok e kind piny China kod piny Kenya, geno mane mantiere kar kanyo ka igeno ni ka odhi yudo thuolo mar goyo okang' e sectors mopogore opogore. Kisome kanyo ite mar 12 idhi bedo ane gi thuolo mar ng'iyo kaachiel koda ka ote ma ondik kar ka sigana mondik kod Philip Ngotiek e weche mag thieth kaka inyalo tiek weche mag cervical cancer kata cancer mano mar dhood nyodo. Ka machielo nitiere paro ma bende ogol kar kae wacho ni magi oboke ma bende indiko ne jochung weche kata jochung weche bende ndiko kar kae wacho ni panels onego bed ni timo ang'o mano mar IEBC selection onego bed ni gidhiro chenro mano mar ndiko e tich jo IEBC manyien ahinya to commissioners mondo mi ota e yiero kuonde mapok otime yiero kendo oikre ne yiero mabiro. Mano wacho ni panel should speed up hiring of new IEBC team. Mano paro mantiere kar kanyo kod machinglo mane ite 13. Mano kama intiere kar kanyo yudo thuolo mar nene achiel kachiel ite mar 13. Machinglo ni kae ite mar 13 kendo mae akia ni Kisungu ndiko kacha ni return the favor at my launch. Aparo ni nyo aneno chien kacha ka mane en jalup ker pacho kae. Aparo aneno gamogor kae ni an aparo mana ni en akia ni en but aparo mana ni en ochalna gi jalup ker machon Rigathi Gachagua. En gi kingpin, en gi gimoro e wiye. Gin gi gimoro e wiye machalo mana kingpin mana kaka iluonge no. Kendo nyo anene kacha kodhi e event maduong' kacha mar Eugene Wamalwa DAP ma en jatelo mar DAP, party mar DAP pacho kae. Koro bende owacho ni return the favor at my, owacho ni abende katimo nyasi mara to anyalo gombo ni anenie bende kibiro. Jakoro Ramogi Ajwang' gima nyaka wang'e ni politicians mopogore opogore pacho kae gisechako timo gima waluongo gi kizungu ni political realignment. Nitie kaka formations moko biro mbele kae. 2025 dhi bedo a very interesting year. Kendo gima nyaka wang'e na anto gima paro ni kachopo 2025 ni dwe mar 8 dwe mar 9 kucha wabro neno kaka bro timore. Siasa lich mbele kae. Lakini nyakwar daher mana kwayo nyakwar Ramogi Ajwang' ni wang' ni to wagoye mariek nikech seche moko problems mwabedogo wan kaka jopiny ikelo gi choices ma wan wawuon watimo. Kisungu wacho chien kacha ni choices nigi consequences. Omiyo wabed jogo ma goyo kogno jotendwa pacho kae mondo wane ni to watero jomage machalo jomage joma chalo nadi kata mana e bunge kata mana e county assemblies mopogore pacho kae. Erokamano. Aya, nyikoro mag jwang' mano nitiere kar kae thuolo ma warango gik matimore e county kata county news e ite mar 15 kanyo nitie sigeni moko mantiere kar kae to ahinya mago mag thieth mochak godo kar ka iwacho ni mama Margaret Uhuru Hospital koro sani iwacho ni ochung' bang' ka transfer ma kamano bende nosetim iwacho ni kama entiere kar ka iwacho ni geno dibed ni duono mane ni ochung' e yo mane to bathe kanyo nitie sigana mar Kilifi matimore e kaunti ma Kilifi mano kama TVETs dong' nono onge nyithindo madonjo e TVETs. TVETs remain empty as many youth opt for boda boda business. En adier Kama ni gintiere. Sigana gi Maureen Ongola ni Ongala wacho ni kar tiegruok modundo mar nitie counties ma kizungu luongo ni TVETs odong' nono ka yudhe odhi timo biashara mar boda boda. Mae wach malich kabisa nikech seche moko jogo ma ok oyudo grades mowinjore mondo odhi e mbalariany wageno ni kargi mar konyruok mondo future gi obed maber gin ga kuonde tiegruok machalo kamagie. To en wach malit kabisa ka yudhe nyalo amua ni gin to koro giparo ni tich maber en dhi goyo boda boda instead of dhi mondo gitiegre. Boda boda en gino mabiro miyi pesa mathin gi e seche ma itime no. But kirango ngimani mbele ka koro ibiro bedo ng'atno ma koro osebedo kata gi familia ama ng'atno madwaro ni obed gi kare. Iyudo ka tij nyalo bedo matek kabisa nikech nwang'o e tich boda boda ok dibed nohingo oboke mibiro wuok go e skul kacha biyud kata mana tich e hotel kamoro michulie pesa malong'o. Omiyo anyalo wacho ni ma en sigana malit kabisa. Yudhe matimo kamagie wan wanyalo mana nyisou ni ok uluw yo mowinjore kendo an anyalo mana nyisogi ni ka nitie kata ng'ato Kilifi kacha mawinjo seche machalo kamagie manyalo wuoyo kodgi kata mana their chairman gin ga gi associations nyis nyithindo gi nodhi e skul nikech mano is the only way ma gibiro neno kaka ginyalo konyore go e yo maber e higni mabiro. Yes. Aya koro moge jwang' mano ka entiere kar kanyo iwacho ni sigeni gi duto kama gintiere kata kane pok wachopo e iteni mar 15 nitie gimoro manodekoni kani en ang'o manotimore e historia wacho ni today in history ite mar 14 tarik 29 dwe mar 1 higa mar 1986 jal ma kineno kar ka pod ochalo ng'ama tin ochalo youth man ochalo ng'ama tin bende ok oti ahinya kirango gi sani kata kamano wanyalo yudo thuolo mar nene ane today in history mano Yoweri Kaguta Museveni mano kama nentiere tok kosechamo muma kata tok chamo muma iwacho ni en kaka notelo ne the National Resistance Army ma bende owacho ni osebedo kata ka nitiere lweny mar kedo gi sirkal mar jatend pinyno machon mano Milton Apollo Obote bende koro nyaka sama gintie nochamo muma e kindego. Gin higni modhuro ka jatend pinyno mar Uganda Yoweri Museveni iwacho ni odiochieng' machalo kaka mae higni 38 mokalo ne ogolo Milton Obote kaka ker ma Uganda kendo aparo ni Museveni to biro dhi e history kaka jatelo no ama president ma oserve kuom higni mang'eny kabisa kuom presidents ma Afrika pacho kae. Ok apar ni jo Uganda paro ni pod oluoro gin ready mar chomo Museveni mondo giwach ni adier e ballot. Gisegabedo ka giwacho ni ka gidhi yiero to giparo ni outcome ok wuog kaka gidwaro. But en wach malit kabisa ni jatelo nyalo bet e kom akia gima jo Uganda wache wachni ginyalo wuoyo on their behalf but wan kaka jo Kenya waparo ni osebedo e telo higni ma odhuro kabisa kendo maybe do weyo nie ng'ato machielo mondo otemie mondo wane ni to piny Uganda ni nyalo chomo kama chalo nade. Erokamano. Ramogi Jwang' ang' iyud thuolo mano mar somane mantiere kar kata ahinya nitie paro kata wacho ma letter of the day ka ang' iyudo thuolo mar some ang' irang ka kiwacho ni en ang'o ma dhi bedo katimore e yiero mabiro mar 2027. Gen Z dhi bedo gi thuolo mane e yiero no madhi bedo kar ka gima ok gidwa weche mag siasa maricho telo ma ok ni kare. Bende wadhi yudo lokruok e yiero mabiro kokalo kuom oganda mag matindo mago mag jo Gen Z koso dhi bedo kod e yogi e yo machal nade. Kama sani bende gibedo kae ka gitiyo kod lony manyasani mano mar artificial intelligence e iye ka nyako Ramogi Jwang' ang' thuolo gazet moro nitiere e iye ka ka isome ka en ng'ama ohero gigo mago mag nyamburko kata bero chal mag nyamburko kod weche mag riembo geche ang' iyudgi ane ka achiel kachiel ka ite ma iye kanyo nitie sigana moro mok wadhi mulo nimar gin to ok giuso kodwa ka ang' isome e ite mar 16 e mano mano ok gichulo lendo ma kamano kar ka koro ka ang' wasome boniro mano to ang' akala akala do mano to iyiena Mano to ayieni. Aya, erokamano. Nyakoro Ramogi Jwang' nitiere weche mamoko ma pod nitiere kar ka. Adwa atiekra gi gazet mar Daily Nation ni chuth to adhi e ite mogik. E ite mogik ka nitiere weche moko ariyo ma bende wadwa rango kar kae ni ere kaka inyalo ber weche mag NGCDF. Mokwongo wadhi e ite mogik kama mokwongo nitie mar somo gi mano mar NGCDF gima jood bura bende sani koro dwaro. Kaeto bang'e nitiere fixtures mago mag Champions League otieno ma kawuono kama watiyo gazedni. Sani nitiere ka kama sirkal kata piny owacho kokalo e migawo mar somo obiro gi gima giwacho ni en improved varsity funding model. Doho nogolo ng'eto mare higa mokalo kendo gima ne giwacho ni ooyo gini en ataro mar chik kuonde moko ma ka gi kama kolosi ponono to ineno kaka onya duogo. Boni gini chal gi gima notimne housing levy. Niwach ni ataro mar chik odhi olos mana gik moko e iye matin matin to duoke. Mae gima chal ni nitiere kar kae kama David Muchungu kod Mercy Simiyu bende koro miyowa weche mag somo. En adier ni somo mag nyithindo mantie TVET institutions funding model ma ne nitie doho notamore kendo koro sirikal odok e gima waluongo ni drawing board mondo gisum pach jopiny. Nya yudo milome moro, nya buok sana kayudo milome moro e simba ma chalo manyo kwaya input mara ama pacha e weche machalo kamagie. Kendo gima nyaka wang'e ni shida maduong' ma wasebedo go pacho kae ni wa implement programs kapok wasumo pach jopiny e yo mowinjore. Koro iyudo ka nwasego steps 3 mbele, waduogo wago steps 2 chien ama step 1 chien. Asegabedo kawacho ni sirikal onego bed ni consult widely kapok gi roll out program moro amora. But wan gi sirikal pacho kae ma gichiwo ga chunga kawuono to iwinjo awinja wach no after 2-3 days to osebedo implemented. Aparo ni mano is not the right way to go kendo sirikal ni kata gi jolony gin gi technical experts mopogore opogore ma oripo bed ni seche duto miyo gi paro nyiso gi ni ooyo gima udwa timo ni aparo ni kutime kamae to dobedie maber kabisa moloyo kaka udwa time ni. En hawi marach kabisa ni sirikal ok kaw thuolo margi mondo mi okaw pach japiny mondo ging'e ni gigo duto ma gitimo seche duto ma gidwa timogi to obed gino ma is acceptable. Jopiny owinjorego gi gik ma gidwa timo. Nwaneno the same thing notimre affordable housing kacha but finally to noduogo nikech ker nowacho ni kata ugo mana uwi affordable housing to onge kama dhiye. University funding model ywak nyo nitie mang'eny kabisa kendo kata mana nyithindo nye ywak kabisa ka giwacho ni ooyo funding model ma ubiro go ni wan to ok wapar kaka ok wapar nokonyowa nikech seche moko be pesa deko ok bi gifeel ni nyithindo mawuok e families moko ma samoro jonyuol gi nigi yuto maber imiyo pesa mang'eny omiyo ne ok en gima owinjore. But amor kabisa ka gidok chien gigo steps mowinjore chien mondo gidhi gisum pach jopiny mondo ka giduogo to giwachonwa ni ooyo ne wakier matin but waparo ni going forward mae gibiro bedo ni watimo. Ageno ni gibiro yude the correct way seche machalo kama. Kamano nyakoro Ramogi Jwang' jood bura to ni kae ka gintiere Naivasha gin gi seminar moro ma gidhi go mbele retreat margi gin Naivasha kendo gima giwacho en ni NGCDF ni wadarange kaka wasudo kode achiel kachiel. mar mondo mi wane ni adier wayudo thuolo mano mar bedo kod NGCDF kendo kik gole. Nokete mondo mi nowach ne ataro mar chik kendo nowach ni omiye nyaka higa manyien mar 2026 mondo mi ogole chutho. Wacho ni gidhi keto a spirited fight mano neno ni adieri NGCDF future is secure. Kiti mar CDF ni to kiwacho adier ni aparo ni osekonyo kendo wabunge fight ne kabisa mondo obedie in as much as doho no declare it unconstitutional. Wabunge temo matek kabisa mondo obedie nikech adiera makende en ni nitie wabunge matiyo gi CDF maber kabisa. Kendo yiena mondo a single out Kiharu MP Ndindi Nyoro. Kineno gimotimo Kiharu kacha gi CDF kata mana e weche mag somo, oloso skunde maber kabisa. Iyudo ka otamak kata mana within the compound kata classes olos maber kabisa. Rarieda MP be tiyo maber gi CDF. Yiena yie mondo just aluong a few go. Anyalo wacho ni CDF koket into proper use tibiro yudo ka japiny konyore maber kabisa. Osiepna moro jawachonaga ni kata mana mbunge biro ndiko e paper ni otiyo gi milion 1 loso pit latrine, to maybe in the real sense otiyo gi 100,000. Ok watamore, at least waneno ni pesano otiyo gimoro. An gima anyalo nyiso wabunge ni seche duto ma gin gi kiti mar CDF, gitem kabisa mondo gi make sure ni nyithindo mar deserving oyudo kony. Mano e gima japiny dwaro gi seche machalo kamagie. Mibadhi matindo tindo mantie CDF go ema giwerego mondo giyud ni nyithindo mawuok e familia man gi dwaro madwaro ni oyud kaka nyalo konyore mondo ema seche moko ema seche duto oyud kony kawuok e kiti mar CDF. Erokamano. Aya, nyakoro mogo mano kantie iye kanyo e ite no mano mogik e gazet mar Daily Nation. Yiena mondo mi aranga ne ite ma iye kar kae ka ng'a oyudo thuolo mano mar wuok mondo mi wane. Pod wan e Daily Nation, mano gazet mar Daily Nation ka e ite ma iye, ite mar 31 kanyo mantiere tuke madhi bedo kae ka ibago. Iwacho ni nyaka sani jok madhi bedo kaka wuok ne gin timbe moko madongo. Bende ipenjo kar ka ni Boni, bende en geno ni idhi neno ka Man City wuok e Champions League, Real Madrid joloch nyadi 15, Bayern, big boys wuok. Mano e mpira. Seche duto mano e mpira kendo rule mar mpira wacho ni asiyekubali kushindwa. Nyaka iyie mondo loyi. En wach malich kabisa. Nyiso ni nitie timbe mobiro mabith kabisa. Seche ma iyudo ka the big boys wuok, weg Champions League wuogi, timbe madongo dongo ineno ka koro dhi wuok e stages machalo kaka magie. Nyiso ni Champions League koro chiek kendo nitie timbe moko kanyo ma lethal kabisa. Mae wach maber kabisa. Competition en gino, healthy competition en gino ma seche duto aparo ni asiro. Erokamano. Kendo nyakoro mojo mane mae kaka ochal kendo bang' tuke mag tuke 7 kuom 8 Liverpool pod ni malo. Inene kar kanyo Barcelona, Arsenal, Inter, Milan nitiere Atletico, Milan nitie piny kanyo, Atalanta, Leverkusen, Aston Villa ma bende nitie thuolo mar namba 9. Iwacho kama gintiere ka, ne nitie moko mane igeno ni po nono ok dhi yudo thuolo mar sudo ahinya. Kendo kama gintie jok machopo e knockout, ineno gi gisechopo playoffs ma gibedo ka igoyo tuke mag odiochieng' ma kawuono. Kama idhi neno kanyo ka gibiro mopogore opogore, ipenjo kanyo ni kawuono to gidhi chalo nade? Kawuono tarik 29 nyakoro Ramogi Jwang'. Iwacho ni joma riek onge kama gikete pesagi. Bob Wafula bowacho ni kaw pesa ni ket ne PSG kata iket ne team moro mokia kata nyinge, Salzburg. Wama nying moro kendo mantie ka. Ka Arsenal ogocho kod Girona nikech Olunga nogocho ne Girona kinde moko. Bob Wafula bokone ni ketne Girona to we Arsenal. Ok awach ni Arsenal ok dhi loyo, kata kamano Young Boys dhi bedo ka gocho gi Red Star odiochieng'ni ma kawuono. E kind tuke mamoko madhi bedo kar kae ka gibedo ka girango. Ang'e ni madhi bedo season mar Mbappe e Real Madrid ka entiere Champions League to ginya bedo ni ero gin jok mantiere kama iwacho ni igole ji. Igole ji Kata kama gintiere mag knockout. Kaka ogoli to koro idok adoka kocha idok pacho. Mano kama gintiere. Boni, adani warang kama chielo kendo wach mantiere e gazede gi mago mag tuke. Nyaka Ramogi Jwang' ka ang' oyud moko ang' some achiel kachiel. Ada rango ite mokwongo gazet mar The Standard. Mano kama nitiere kar kae. Ang'e ni wendo kosedonjo kar ka, wane mana ite mokwongo ni kaka to bang'e wawuogi. Mano kama wantiere achiel kachiel. Joyce Oduor onego bed ni donjo kar ka achiel kachiel. Gazet mar The Standard iwacho ni tension mar DRC waselose. Nitie nek mag jok mamine ma Standard omiyo pek. Iwacho ni mine 100 osenegi mano e kind dweche 6 mokalo. Kaka machielo bende ipenjo jal moro kama ne jalupo Brian Odhiambo tarik 18 nolal. Pok ong'e ni entiere kama chal nade. Boni nywak nonywak magi maduto te ka ipimne gimomiyo sigana ka sigana omi pek e yore mopogore opogore kar kata ahinya mar Odhiambo ni ema omi pek maduong' ahinya kar ka watieko. Jalupo ma Nakuru ni Brian Odhiambo nolal under mysterious circumstances. Iwacho ni jo KWS ma Nakuru kacha nondhiye. To in the process, jogo manoda dhogi matiyo, officers matiyo gi KWS, Kenya Wildlife Service, wacho ni kane gindhiye to nowuondo achiel kuomgi ni oh, ooyo miya nafas matin adwa konyora. To in the process, afisa mar police cha mar KWS wacho ni Brian nowuok gi ng'wech, nopusore mowuok gi ng'wech kendo kamano e kaka ne olal. Koro en more than ndalo 10 later kapodi ok wang'eyo ni en kama chalo nadi to kendo lal seche ma weche mag abductions otimo kachieng' pacho kae. Jogo mindhiyo e yore mopogore opogore osebedo ka ng'eny pacho kae. Gino maduong' ma japiny osebedo ka nyiso sirikal ni weche mag ndhiyo ji to ok wadwar nikech seche ma koro ng'ato machalo kaka Brian ja fisherman ni olal to gima nyaka wang'e ni lit ok wang'eyo ni otho to ok wang'eyo ni ongima. Inyalo paro inyalo kata in iwuon assuming ni en owadu inyalo yudo lit maduong' kabisa assuming ni en jaodi, assuming ni en nyathini, inyalo yudo ka iyudori kama tek kabisa. Jogi nosedhi e doho kendo gidok e doho kendo tich ang'wen kama doho nowacho ni kelnago uru. Magistrate nowacho ni odwa nene kata ongima kata otho nyaka ukele e doho mondo wane ni to wanyalo chiwo kum e yo machalo nade. Mine moloyo 100 iwacho ni oselalo ngimagi. En wach marach kabisa. Wageno ni jok manego joma mine obiro weyo timbe manjore machalo kamagie mondo mi wayud kaka wanyalo dak gi joma mine e yo maber. Erokamano. Erokamano ahinya Boni. Nyakora Mojwang' ka iyudo thuolo mar somo gazet mar The Standard piny kanyo ndike kanyo ni dipo ni opposition otho e piny Kenya ka. Mano kama gintiere ka mane makelo e giko mar weche manyien. Som gazet ma omori. Mano kama gidhi bedo kar kanyo achiel kachiel. Mano kama gidhi bedo kanyo ka girange ni ang'o matimore konde mopogore opogore. Gazet mar The Standard piny kanyo ondike toke ondike Ivory Coast. Giwacho ni gida kedo mondo mi gidong' e loch mano mar AFCON. Mathoth biro nyakwar Ramogi Jwang' mane makele giko masani. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango Awei lwet Joyce Oduor. Kamoro bedo kaka orango medruok e masiche mag ndara. Entiere kae kod engineer Opere Nyaroya. Mano ka entie kar kae, mano jalup director mochung' ne rango kendo nono geche kata inspection ka NTSA mondo mi warang ane chal mag wach kinde ma wantiere ka okinyi ma kawuono. Oriti masana an ka kod Boniface Otieno, jafwambo mandiko e gazet mar Business Daily. Oriti masani. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's a deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ne gin sigendni Lakini an ing'e ni samini bazuma ze najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, sa ariyo okinyi, kik bai. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ah, shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim nam chumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda ree mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mondo we roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudi Gudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday msukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. NTSA. Aya, nyakwara Mugia Jwang' aneno kanyo ka en dakika 32 tok sa achiel mar okinyi machiegni twak marwa mokwongo e chenro mar opiny matayi nyinga Joyce Oduora. Wadwa twak otudore kod medruok e masiche mag ndara mano katudore kod nonro maduola ma ochung'ne keto arita e apeyni mag pacho kae mano National Transport and Safety Authority NTSA nogolo nonro margi mano mar higa mokalo mayango ni higa mokalo mano mar 2024 ne nitiere medruok e masiche mag apaya e pacho kae kipimo kod masiche mag apaya manobedo e higa mar 2023. Kaluwore kod nonro makamano e kind dwe mokwongo higa mokalo nyaka dwe mar 12 higa mokalo kwan mar jokenya manowito ngimagi e masiche mag apaya gin 4748 ka e higa mar 2023 ne gin 4334, matiende ni higa mokalo ne nitiere medruok mar ji maderom 400 manowito ngimagi e masiche mag apaya. To ok en mana mano kende, wayudo ni dwe mar 12 higa mokalo wantiere kod kwan ji mago maderom 470 manowito ngimagi e masira mar apaya mano mana dwe mar 12 kende. Ang'o momiyo medruok mag masiche mag apaya gi timore? Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod jalup director manono geche ka NTSA mano Pere Nyaroya. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi wagwane mbaka, wapenjre ni to ang'o monego bed ni timo higani mar mondo mi kik wane ka masiche mag apaya bedo mathoth maket koda kaka ne waneno higa mokalo. Oyawre Opere Nyaroya, ichiew nade kendo machiegni twak okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya, achiew maber kendo waduokre Nyasaye erokamano kuom ngima kendo kinde momiyowa okinyi ni. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang' in bende kamoro amora ma inenowa, bed thuolo mar chwalonwa pachi, penjo, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wang'i ane nonro manogola kod duol ma ochung' ne tayo kata keto arita makare e apeyni ma pacho kae NTSA kotudore kod moko kuom apeyni ma koro nyaka sani giseyango. Apeyni ma kamago yudore e gwenge 8 ma pacho kae, kama gin apaya ma wanyalo wacho ni NTSA oyangogi kaka black spots, matiende ni gin apaya kuonde ma masiche mag apaya thoro timore. Kwanyalo mana yudo graphics ma kamago, mago mag NTSA mano kotudore koda kuonde ma masiche mag apaya thoro timore e gwenge mopogore opogore ma pacho kae, mar mondo mi wang'i ane ni to gin apaya mage. To ang'o momiyo NTSA yango apeyni ma kamago kaka black spots? Kinyalo mana nene wang' jowi mari kanyo nyako Ramogi Ajwang'. Kwachako koda apeyni manego ji mathoth mane boma ma Nairobi, wantiere kod Outer Ring mayudore Eastern Bypass, Thika Super Highway, Waiyaki Way, Northern Bypass. Kwadhi mbele mag apeyni manego ji mathoth, Hoho mar Okak, ka wadhi e gwenge mag Hoho mar Okak, wantiere kod Ngata Bridge mayudore Sobea, Sechangwan, wantiere kod Miti Mbili, Londiani, mago gwenge mag Hoho mar Okak. Kapod wantiere Hoho mar Okak kono, wantiere kod Timboroa, Muturakwa, Narok Maimayu. Kodhi e Kenya madiere kata Central Kenya, wantiere kod Nithi Bridge, Kigangio Itu mayudore Nyeru, Narumoru, Limuru, kanyo Uplands. Gwenge mamoko kuonde ma NTSA oyango kaka black spots, apeyni manego ji mathoth, pod wantiere Mount Kenya kanyo kata Kenya madiere, Thika Blue Post, Kenol, Makutano Kutus, Makongeni mayudore apaya ma Thika kochomo Garissa. Gwenge moko imbo mar Kenya kata Western Kenya, apeyni manego ji mathoth wantiere kanyo koda Kaburengu, Olalo Mayala, Shavakali mano e wang' apaya ma Kakamega, Kisumu, Shavakali Mobi. Gwenge mag Nyanza wantiere kanyo kod Awasi, Daraja Mbili, gwenge mag Kiboswa kacha bende ang'eyo mane wang' apaya mar Kisumu kochomo Kakamega. Aya, kwadhi apeyni manego ji mano kadho wath Nam Chumbi, wantiere kod Maungo mayudore Voi, Mazeras mano Miritini, Mombasa, Nairobi Highway, Jila Tanga mayudore Malindi kaachiel kod Junction, mano Junction ma Matuga. Aya, Kenya ma Ugwe wantiere kanyo kod Machakos, Wamunyu, wantiere kod Kithangathini mayudore Machakos, Wamunyu kod Mlolongo. Mako moko kuom apeyni manego ji mathoth ahinya. Kwadhi e Nyandwat mano ma Ugwe, moko kuom apeyni manego ji mathoth wantiere kod Garissa, Mogadashe Road kaachiel kod Modo. Moko kuom apeyni makoro NTSA oyango ni gin kod black spots, ma gin kuonde ma masiche mag apaya thoro timore ahinya. Opere Nyarewa, kwachako twak mar okinyi ma kawuono, dachak mana kod graphics ma koro waketo kanyo. Ang'o momiyo kata ang'o ma keto mar mondo mi uyang ni apaya ni kata kaendi e kama en black spot, kama masiche mathoth thoro timore, mana kwaseneno gwenge mopogore opogore, gwenge ma Kaluo kaachiel kod gwenge mamoko. To adier adiera kwang'iyo, nitiere kwan mag masiche mathoth mosetimore e apeyni ma bende wayangogo. Erokamano. Mokwongo gima kelo categorization ni en ni wang'iyo namba mag ji moselalo malalo ngimagi e wang'a yorno, kata gi frequency ma masichegi timorego e wang'a yorego. Kuom ranyisi, kiwacho kwakawo wang'a yore ma Nairobi ka, kuom ranyisi kikawo Outer Ring Road, Thika Super Highway, Waiyaki, Northern Bypass, magi gin wang'a yore miyudo ka accidents timore mang'eny. To seche moko ang'o ma wanono to ang'o makelo gigi e wang'a yoregi. Kuom ranyisi kikawo Outer Ring, ibiro yudo ni nyadi mathoth ji mang'eny ng'ado wang'a yo gi kuonde moko owinjore otimruok nade ong'adi e wang'a yo. Iyudo ka people cross the roads at non-designated points. Nitiere kuonde moketi overpasses ma ji owinjore ong'adi e wang'a yo. Footbridge. Footbridges. Tiyudo ka ji dwaro kaso korgi, gidwa ni ging'ad ang'ada wang'a yo. Koro iyudo ka the number of accidents matimore ok ng'eny gi ni gin mag geche, gin gi involve geche gi pedestrians. gi jotielo. Actually, jotielo are the majority, gin ema gi top up, gi top e list no king'iyo jok ma yudo accident mang'eny. Koro achiel kuom gima kelo ma en failure, tamruok luwore gi chike mag apaya, kaka ng'ado wang'a yo kama ok owinjore ong'adie wang'a yo. Omiyo iyudo ka masiche matimore e kind geche gi jotielo ema ng'eny. Koro eka ibiro luwogi gi jok machalo jo apiko, nikech iyudo ka samoro ng'ato riembo ataro e wang'a yo mowinjore obed ni odhi, to oriembo ang'owa ataro. So e yo machiek kaduoko penjo ni no, nang'o momiyo wang'a yore gi bedo categorized kama? En nikech kaluwore gi the numbers mag masiche matimore e wang'a yorego. Gik mamiyo mago timore, achiel kuomgi en kaka Minja wacho, ni en ng'ado yo kuonde mok owinjore ong'adie yo, en riembo kata riembo ataro ahinya ahinya japiko, riembo ataro e wang'a yo kar dhi to en oduogo. Mago gin achiel kuom gik makelo ang'owa wechegi. Seche moko bende adieri iyudo ka nitiere design, samoro oketi overpass mabor gi kama owinjore. Mago be wang'eyo seche moko design, but mago to ok ema the top To ones. Opero Nyara ka ng'adi matin, nikech iyudo ni kuonde moko kata kopogore kod boma ma Nairobi kae, kwaseyango moko kuom apeyni ma koro kata osebedo ka nego ji mathoth. Wayudo ni nitiere kata apeyni moko mayudore e gwenge mamoko miwinjo ka jopiny ywak. Jopiny ywak ni kanyo masiche mathoth jathoro timore kaluwore kod onge kata mar bumps mokete apaya ma kamano. Seche moko giwacho ni geche kaluwore kod ni bumps onge to geche kalo mathoth ahinya. Jomoko bende ywak ni kaluwore kod diny mar ndara bende kelo masiche mag apaya kuonde ma kamago, ma koro yango ni kuondego inyalo yang kaka ni gin black spot. Magi to onego bed ni rekebisha nade ahinya ahinya to gi sani mwaseyango ni kipimo kata higa mokalo gi higa mar 2023 masiche mag apaya ne thoth ahinya. Ya, ing'e seche moko gima nyalo kelo masiche mag apaya en road design kaka iwinji wacho. Samoro en the narrowness of the road, samoro en the bend, kata ka ogo kona wang'a yo odolore, mano design bende nyalo kelo mano. To seche moko kaka iwacho, samoro wang'a yo ler oriere tir. Kuom mfano wakawo kind Katito, kuom ranyisi kikawo Katito kikawo Paponditi kirirori kanyo, iyudo ka wang'a yorno ler oriere maber. Iyudo ka nitiere temptation mar jamtoka riembo ng'weye rititi. Mano bende kelo, mano be achiel kuomgi. Adieri, ka wang'a yo chalo kamano, temptation mar overspeeding ni malo, omiyo gima nyaka keti kaka iwinji wacho, nyaka kete speed bumps mondo mi koro mabedo marked. Nikech inyalo seche moko nitie speed bumps ma bende inyalo keti, to kobedo marked to ng'ato biro abira to kadhe to kendo diro gari kendo oko. So mago remedial measures mwatimo in conjunction gi other road agencies machalo Kenya Kura gi Kera gini, en ni roads itimo, watimo ga gimiluongo ni road safety audit. Matiende ni koseger wang'a yo kata sama ichako ger wang'a yo, titimo negi post construction audits mondo ng'i ni to be wang'a yorni bang' koselose motieki, ang'o momiyo masiche yudore. Post construction audits go itimo like itimo gi how frequent, nikech itimo gi bang' thuolo maromo nade? Nikech adier adier apeyni mowacho gi, katiyo kata kod ranyisi, wantiere kod olalo mano mar Ngata Bridge. En moko kuom olalo mosenego joma thoth ahinya. Wantiere koda kata Kiboswa, mano apaya mano ma Kiboswa mayudore Kisumu, mana along Kisumu Kakamega Road. Area no bende ji wacho ga ni masira mag apaya timore mathoth. Tiyudo ni audit ni onego bed ni time karang'o koseyang ni apaya gi kata kuonde gi mago black spots mar mondo mi masiche mag apaya waduok piny. Mago osetim. In fact, black spots in this country te osebedo marked. Kendo osetimnegi audit giduto te. Nikech it is my colleague matimo kaachiel gi jo Kena jointly. Ka gin yore mag Kena, gitimo gi jointly gi Kena. Ka en yore mag Kura, jointly gi Kura and even Kera. So, and also including county governments. Koro audits mag gi black spots te osebedo marked. To be gibedo named adiera? Of course, gintie ma ki Google inyalo yudo the black spots. Then remedial measures osetim, ose ichiwo. Nitiere kuonde miyudo ka gima owinjore otim is engineering. Seche moko en aena behavior change. Kuom ranyisi, wakaw wang'ayo mar Sach Ang'wen. Sach ang'wen kibiro Ngata ka. Sach ang'wen nolemie, ji ne lemo motime, ji ne tuo ni jochiende nitiere kanyo ma, ma, ma madho remb ji gik ma kamago. The problem was not spiritual, it was engineering. And adieri iyudo kane kane wang'a yorno opogi, kane oket otimne division ma koro wang' geche madhi nigi kodgi moka girom gi ma, ma duogo koni. The problem iyudo ka chandruogno nodhi piny mowuoro nikech chandruok was not spiritual, it was simply engineering and behavior change. Koro in all this wang'iyo ni to kotim audit chandruok ma ka en ang'o? En engineering problem? Is it behavior? Is it vehicular? Chandruok nobed mag geche. Nikech adieri kaka ma otimo mteremko, mano chuno niya drivers must be alert. Mano emomiyo iyudo kiketo bumps, iketo proper signages mondo warn ji okon drivers chon ni danger nitiere ahead kata ka bend nitiere to ikonogi chon mondo mi gibed alert. Iketo rumble strips mondo gari kata ka kadho to go didididi mondo kata ka ne ng'ato ayul mach dwa kawo to chiew. Gik ma kamago to warn the road users, drivers to be alert. Koro mago gin gik ma audit reveal kaeto ikawo remedial measures kendo black spots ma Kenya kagi osetimgi te kendo itimogi. So okay, moko may not be immediate per se nikech some require a lot of resources. To nitiere ma can be immediate, especially behavior change. Mano en gima wa campaign a lot nikech wang'ayo nyalo bedo maber to ka driver ok o observe traffic rules to onge konyruok mabiro yudore. Ahinya ahinya ka en wang'a yore moriere tir kuom ranyisi kaka niwacho wang'a yore machalo Maungu kochiko Voi generally wang'a yore go riere tir En tir. To traffic bende ng'enyie kaka trucks. Koro iyudo ka ng'ato kanyo kore konyono mo kech wang'a yo ler wang'a yo ler to riere tir. Mago koro behavior. Of course patrol and what we call enforcement bende koro wa increase through together with the National Police Service. So in a sense ibiro yudo ni audit ose reveal wang'a yoregi gi gik ma chandruoge mantie. Nithi Bridge for instance ok en gima kawuono. Osetimne extensive audit mong'i ni to seche mane obedo designed, what was even the vehicle population in this country, what was supposed to be done, the nature of even the guardrails mane owinjore obedie, what was the approach speed mane owinjore bed ni geche ma approach Nithi Bridge owinjore approach at what speed. Iyudo ka mago te osebedo revealed to mondo mi for instance mondo ichak iger another bridge kata sani ka To koro penjo machielo ni mana kaka isewacho ni osebed ka itimo audit mathoth. Audit kosetim, un kaka NTSA duol mochung' ne neno ni arita obedo makare e apeyni. Bende unonoga mar mondo mi une ni audit ma kamano kosetim ba koro kel ni yes ni ma e gima seche moko kelo masiche mag apaya kaluwore kod design mar ndara kata behavior mano mar joma tiyo kod ndara. Bende utimoga follow up mar mondo mi ung'e ni yes noseyang ni seche moko engineers ema ok noloso ndara ni e yo makare. Ang'o mwanyalo timo mar mondo mi orie kose ka osewacho awacha ni seche moko resources onge to umenu dok uling' aling'. No, the audit emosekelo changes mang'eny. Some in the engineering design kaka Sach Ang'wen. Outer Ring for instance, kata kanoger, nokogere gi foot bridges ka initially, kata kinyalo paro. To audit kano reveal because of the number of accidents mane timore, omiyo koro the construction mago ne nie plan to they delayed. But now when audit revealed, emomiyo koro ichak ineno ka ochako ger foot bridges. So ok en aena gimitimo to dhi okan, nyaka waluwo ni to okay, ma nowinjore otim, bende osetime, and what are the changes? En lokruok mane mosebede? Tok kama osetim, be nitiere lokruok? Adieri, king'iyo kuonde mosetimie magogo, ibiro yudo ka nitiere pogruok mokadho. King'iyo Sachang'wan, Ngata Bridge and all that, namba mag masiche mane timore, ki compare gi sani, nitiere pogruok maduong' miwuoro. So, ok en ena gimitimo to odog waling', en gima watimo continuous nikech Ji nyaka parnegi. Biblos adieri nondiko ni parnegi uru kata ging'eyo. Nyaka parne ji kinde ka kinde nikech ka masira otimore, sechego pach ji ochiew te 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 te. To ka wich wil kech piny araba marucho weche. Ka wich chako wil, kendo ji ochako dok mana e gik mane gitimruok nade magitimo. Kuom ranyisi ma Nairobi ka, kidhi kuom Nyayo ka kata idhi Jogoo Road, sama omaki ji jok ma ok ng'ad footbridge, joma ng'ado ang'ada riyore gi geche Uhuru Highway ka, Mombasa Road ka. Omera ndalono ji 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 ochiew luwo te, footbridge te. kidhi kata mana GM, ji ochiew te ji luwo. To ka wi ndal jumbe chako kadho ka wich owil kendo, ji odak odok mana e wachno. So en gima nyaka watim kinde duto nikech wich ji bende wil. Yeah. Kaluwore kod nonro ma yande ugolo nikech nonro mar higa mar 2024 kaluwore kod masiche mag apeyni manotimore e kind tarik 1 dwe mar 1 mano higa mokalo nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano ma higa mokalo no, higa mar higa mokalo wayudo ni ne nitiere medruok mago mag masiche mag apaya kod ji maderom 400 manowito ngimagi, matiende ni 2023 ne en 4324, 2024 ne en 4748. Kaluwore kod nonro maru Opere, uyango ni ang'o mane okelo medruok e masiche mag apaya kata ang'o ma thoro nyayo medruok e masiche mag apaya e pacho kae? Gino monego bed ni kaber to jogo duto mantiere e sekta ma ochung' ne wechego mag apaya e pacho kae owinjo bed ni nono mondo higani wane ka koro nambano ok okalo 4,000 higani. Yeah, king'iyo jo manolalo ngimagi mathoth e ape chini ma Kenya ka, mokwongo ne en jotielo mwaluongo ni pedestrians. Pedestrians ema nolalo ngimagi mathoth. Pedestrians nyalo lalo ngimagi e yore mopogore opogore. Achiel, gari samoro tuome kokadho wang'a yo kama ok owinjore obedie. Jomoko to are innocent. Ochiedhe bath yo to jagari moro ma be samoro ok ong'iyo traffic rules ema timruok nade, ema riembo kama ok owinjore oriembie. Kata kaka Nairobi ka iseneno, kama jotielo owinjore ochiedhie ema embe timruok nade, ema embe ochiedhe, ema gimbe giriembe. Koro mago ema nokelo ang'owa masiche mang'eny ahinya jotielo. Kiluwo iluwogi gi japiko. Japiko bende nobedo mang'eny. King'iyo kategori mag ji kaka ne olalo ngimagi, jotielo, jo apiko, kaeto ibiro chako duogo, japiko kanyo oting'o jo riders, kaeto oting'o pillion passengers, jomoting'. Nikech ka accident otimore to involve gi duto. Ibiro chako yudo jo private vehicles bende medore ng'eny malich. Kaeto ibiro yudo jo public service vehicles, commercial vehicles. Public service vehicles mwaluongo ni matatu gi jok makamago, wang' duto ni kuomgi. Koro iyudo ka seche moko moko mo seche moko wang' ok ni kuomgi ahinya kaka jogeche wegi gi wegi. Iyudo ka samoro ng'ato oseriembo gari to ok otimo ne service. Opogore gi jogeche mag public service gi commercial nikech maka nyaka tere inspection kinde ka kinde. Koro magi emi king'iyo kategori no, chuno ni koro kaka jotielo ka gin ema ne ging'eny, ang'o ma nyaka watim? Chuno ni nyaka watim a lot of sensitization, nyaka wapuonj ji e okang' mamalo mondo ji ong'e chike mag apaya. Nikech king'iyo kategori no, tiyudo ka jotielo ng'eny, japiko luwe, jogeche mag kendgi wegi gi wegi, koro kibiro idonjo e public service vehicles, commercial vehicles, gi gik ma kamago, gi jondigni gini. Mano koro chuno ni nyaka watim sensitization ne ji, ahinya ahinya kuonde ma highly populated urban centers, nikech king'iyo ibiro yudo urban centers kaka Nairobi ka ema ng'eny ji, in fact Nairobi ka ema oyombo gi te. Yes, nikech Nairobi ka ji 560 nowito ngimagi higa mokalo. Nikech ji ng'enyie. Mano koro chuno nyaka watim a lot of sensitization. Adieri kata last week ne wan gi meeting gi county governor maka gi his team, and we are now even working together mondo wa reverse this trend mar bedo ni Nairobi ema gi over 36% mag thoge mag barabara, iyudo ka Nairobi ka ema To sensitization ma kamagi utimo gi kuonde mage mar mondo mi gini ochop ne jopiny, mar mondo mi jogo ma kata nitiere kod tim mar ng'ado ang'ada ndara ma ok giluwo footbridge monego bed ni luwo, kaachiel kod kata jo apiko ma ok riemb kuma ni kare, kaachiel kod kata nikech ing'e ni jo apiko kaachiel kod jogo ma giting'o bende thothne jukorega e masiche ma kamagi. Achiel kuomgi en kaka ineno watimo ka sani ni. Ma en achiel kuom puonjo jopiny through media. En achiel kuomgi. Mar ariyo, watimo sensitization ne SACCOs kaka geche SACCOs, japiko in groups ma gintiere through counties in wards and all that. Mago duto gin yore mwa reach out ma, ne ji, obed the public, obed the targeted groups. Ka gin jo matatu, watiyo gi through matatu owners associations. Mago watiyo go, SACCOs itiyo ko mondo mi watimo ni kata gi groups. We encourage even jo SACCOs ka gijipanga to gitudore gi jo NTSA both nationally and even at the regions. Kata ka gin jowa man Kisumu, watime quite often. They arrange, they organize themselves, they come to NTSA, NTSA officers goes to them and sensitize them, educate them. Seche moko wamiyogi nyaka helmets, seche moko wamiyogi nyaka reflectors mondo we improve ang'owa safety. Koro magi gin yore duto, ahinya ahinya kaka ineno nyakalondo kama gi TV. Magi yore duto mitiyogo mondo mi wapuonjgo jowa mondo mi oluor chike mag apaya, mondo wa reduce, mondo waduok piny lalo ngima ma oyaye ma ok owinjore obedi e apaya magwa. Mana kaka isewacho ni adier adiera utemo mar mondo mi ung'i kaka unyalo duoko piny masiche mag apaya, to bende wantiere kod gigo ma jomoko ma seche moko kopogore kod wanyalo wacho ni kaka wasewacho ni thoth jogo ma wuotho e apeyni ema seche moko ok giluw kuonde monego bed ni giluwo jo apiko. To wantiere kod gino miluongo kanyo ni human error. Kwang'iyo higa mokalo, bende wanyalo wacho ni human error bende seche moko ne okelo nyar nonyayo masiche mag apaya ma koro nwaneno ma joma thoth ahinya owito ngimagi, ahinya ahinya to e dwe mar 12, nikech kwang'iyo dweche mamoko go, wang'iyo ni Disemba kende ema ji mathoth nowito e ngimagi, to wang'e ga ni Disemba e sama wuodhe be ng'eny, nitiere jogo mawuok kata bore Nairobi ka kadok pacho mar mondo mi gidhi giriwre gi johera maggi. Adieri, December ema ng'eny ji nolal e ngimagi ahinya. Mana kaka iwache, nikech movement ng'eny, mobility ni malo, ji mang'eny wuok koni gi koni. Ema be king'iyo, wan bende mago gin kuonde ma dweche ma wakete teko ahinya kaachiel gi polis watiyo kanyakla, nikech mano ndalo ma traffic ni malo. Adier, ing'e kaka ji nindo ga kinde Nairobi, Naivasha, Nakuru, nikech ji mang'eny chiedho. Mano no ka geche mang'eny nie yo, chances are ni accident biro bedo mang'eny bende ni malo. To human error kaka iwinji wache seche moko to bende ok en ni mar adieri nitiere. Kiwacho accident, mano gima ok nyal geng'. To mathoth king'iyo to gin gik minyalo geng'. Emomiyo tinde watiyo kata gi terminology ni ok watiyo ahinya tinde ni traffic accident, watiyo gi traffic crashes. Nikech kiwacho accident tise baptize ni en gima nok nyal geng'. To king'iyo matut kuom masichegi tiyudo ni ng'enygi gin gik minyalo geng'. Nikech ka ng'ato riembo e ng'weya irititi ka ahinya ahinya kiwuok achiel kuom wang'a yore mane iwacho en Mutarakwa ka wi got ka kibare dhi Mai Mahiu piny ka kanyo miluongo Mtarakwa, tirirorigo Mai Mahiu kaeto ikawo pawno kichikogo Suswa, kichikogo Ntulele, kichikogo Narok. Kanyo en achiel kuom another black spot. Nikech ang'o? Temptation ng'eny. Iyudo ka kiselor michopo Mai Mahiu, koro imako pawno, ng'ato dwa nyono mo mayombo speed mowinjore Odhi e ng'weya mohingo kaka owinjore bedi. Mano koro accident koso mano to koro wang' teko? Mano wang' teko. En wang' teko. Emomiyo waluongo gi ni traffic crashes. Emomiyo human behavior wawacho ni en gima duong' ma nyaka wakedgo kendo wamed puonjo ji, nikech ok obe gima wuok odiochieng' achiel. Emomiyo wawacho niya, road safety is a shared responsibility. It begins with you and me. Mana kaka jo Ministry of Interior be wacho ni security begins with you and me. Adieri, road safety bende chakore kodi kod koda bende, nikech in samoro iriembo maber to ng'ato ma ok ong'iyo chike mag apaya ema biro keti oa chien to tuomi, kata obiro mbele to osemadho gire moro, ok ong'igo chike mag apaya to ochako keloni chandruok. Mano ok owinjore ibedie. Mago emomiyo wawacho ni behavior nyaka wakedgo mondo ji olok pachgi, obed jok moluoro chike mag apaya. Aya, adwa ni wakaw yueyo mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', ote magi bende aneno abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Med chwalonwa ote kinyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa ka intiere e gwenge mage. Kik idhi mabor. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa pole pole plan ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakeloni nono maonge chudo kamoro amora ma intie ei pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0722 63 83 83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday en sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional, and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyi Okinyi ma kawuono. Kapo ni eki tudri koda, antiere kae kod Opere Nyaroya, jalup director manono geche ka NTSA. Watwak otudore kod medruok e masiche mag ndara. Asingo ni nabobedo kasomo moko kuom ote, paro kaachiel kod penjo ma intiere godo. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni in to janeno marwa intiere kod ote kata penjo kata paro moro amora. Ote ma kamago kinyalo ketnagi mar mondo mi asomgi achiel kachiel wawinj ane ni to joneno magwa nitiere koda penjo mane. Akuku Otieno mar Thim Lich Ohinga, Migori County ng'isa ni Joyce penjna Mr. Nyaroya penjogi. Mokwongo gin kaka jo NTSA, ang'o ma gitimo ne obila machoko pesa kuom nyamburko ma ok oromo ka ok oromo tiyogo e apaya to pod giweyogi kendo giting'o jowuoth. Mar ariyo, ang'o momiyo giketo mana rang'uk ng'wech mano bumps mana ka apaya osenego jogweng', dak giketgi e saa ma igero ndara. Mar adek, ang'o momiyo seche moko giwacho ne jopiny ni gimayo kembe moko mag nyamburko mating'o jowuoth leisen to wachak odhi mbele wachak warado gi gechego e ndara kae ma ok gilando ne jopiny ni jogo osebedo makare ma koro owinjo gidog e ndara. Mar abich, ang'o momiyo reserve roads ma oyaw e bath ndara ka ji odok okete ohala mag gi to sirikal kar muko gi kendo. To gin gichoko mana osuru kuom jo ohala go. Gin kaka NTSA gitimo ang'o e wachno? Akuku Otieno penjo penjo makare ahinya kanyo. Zadok Opiyo bende wacho ni Ramogi TV an Zadok Opiyo kawuok Ponge mano Suba North. Penjo na maduong' en ni en yo mane ma inyalo tigo mondo watiek asoya ma ichiwo ne polise mag traffic nikech gin ema gininde tijgi bang' yudo asoya. Mago moko kuom penjo ma joneno magwa chwalo mondo watiek asoya ma ichiwogi. Mage moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Wachak kod penjo ma bende Akuku Otieno penjo kanyo. Penjo penjo maliw ahinya. Achak kod penjo mokwongo mane openjo kanyo. Kaka jo NTSA, ang'o mutimo ne obila machoko pesa kuom nyamburko ma ok onego bed e ndara kacha? Penjo ni bende Zadok openjo. Nikech wayudo ni seche moko adier adiera king'iyo nyamburko to nyamburko no akia nawach ni ool koso oti, kata king'iyo kaka obedo ok owinjo kata ok oromo mar mondo mi ochop e ndara. To seche mane ndara kacha ka oseromo gi obila mantiere e ndara to seche moko dine 50 bob kendo ging'e diyo ok ibi neno kata ineno ma ka koro gari dhi mbele gi safar mare. Mokwongo wawach ni adier nitiere polise matimo tich malong'o maber miwuoro. And it would be a mistake ma kawo gi te ni ng'ato wach ni polis ok tim tich. Polise watimo tich malong'o miwuoro. To anyway nitiere kuonde minyaka yud achiel ariyo nikech wan dhano. To mano ka ng'ato golo gimoro gima dang' timne ng'ato penjo ni ang'o ma detimne polis kokawo gima kamano. Mano ting'e ok tiju NTSA. Enforcement en function mar police. Enforcement mano emomiyo ineno ka watiyoga kanyakla mondo wa complement one another nikech wan wang'eyo tijwa en kaka mar en inspection of vehicles to ascertain roadworthiness. Aya, tij NTSA en registration and licensing achiel kuom mamoko. Koro kwadhi e wang'ayo to wadhi kod police, police ema nigi enforcement to NTSA biro confirm ni gari ni bende is it roadworthy, is it properly licensed. Koro watiyo kanyakla. To ka kuom ng'ama jok magolo gik moko, ng'ano owinjore openje ni tang'o ma detim. Jok magologo, machiwogo, owinjore o stop wach chipo nikech onge ng'ama nyalo kawo ka ok omiye. So ng'ano no owinjore openj penje nene ni ang'o ma owinjore otimne joma chiwo gi joma kepo. Koro gima duong' niya, e yo machiek anyalo wacho ni owinjore wa graduate wawe wach mar chipo. Nikech leaders not into temptation. Seche moko wan ema lead ji into temptation. Koro in ng'ama chipo, we chipo. Kaeto kisewe chipo, jakepo be ok bi kepo. Onge gima jakepo dhi kawo. Biro kawo. But though ng'ama nyalo kawo negi action mano to ok tich NTSA. In the National Police Service they have their structures to take action ne ng'ama oyud ka timo engage in that corruption and such things. Yeah. Penjo machielo mane Akuku openjo ni ang'o momiyo uketo mana bumps kata rang'u ng'we airititi mana ka seche moko apaya ma kamano osenego jogweng' ma kamano dak ketgi e kinde ma igero ndara mar mondo mi koro yang ni seche moko ng'ato koseringo kilometers mathoth to ka onego bed ni ikete ndara kata seche moko yang ni seche moko nitiere chiro moro kanyo mondo gari kik bi speedy to kete bumps moro kanyo mondo kik wane masiche ma kinde mathoth wanenogi. Mano, that is a very good question ma Mr. Kuko penjo. Adieri, emomiyo sani koro watimo gimiluongo ni design audits. Ichako tim audit at the design stage, then during construction, then post construction. Adieri, nya chon, to nyaka wayiere ni chon yore ne igero ne geche, nok ger ne ji. King'iyo wang'a yore machon. But sani to koro mano change. Kata design manuals mag gero yore oselokore. So, Mr. Kuku, en adieri nitiere yore manoger to nok oket bumps kuonde mane owinjore oketie. Adieri koro sani audits reveal kendo itimogi post. Mano waluo, mano wabedo post construction. Samoro kaluwore gi gik mosetimore. But gima anyalo wacho ni ok en te. Sani to koro itimo audit before construction ma iketo measures go chon in place. Adieri en gima ong'ere ni kuonde ma highly populated kaka market places, even the speed allowed should be 30, although pod watiyo gi 50. The speed allowed is low. Mano gima any driver modhi e driving school ong'eyo ni any highly populated areas machalo near school, near hospitals, market places, mago the speed must be low, about at most 50. Ma beyond that en makosa. Koro mago gin gik mo, ma, miketo in place, and again we are moving from that what we call, sorry, from what we call that reactionary behavior ni nyaka rit masira timre koro eka itimo gimoro. We are moving from that mondo mi wakaw measures kapok masira otimore, proactive, not only reactionary. Yeah. To Pere Nyaroya, wang'ega ni NTSA kinde ka kinde gigolo mano list mago mag geche ma gichungo SACCOs mage mar mondo mi kik ring e ndara ma pacho kae. Ang'o momiyo kinde mathoth ukawo okang' mano mar tamo kata kumo geche mawuok e SACCOs moko mar mondo mi kik ti? To mana kaka janeno marwa bende wacho ni bang' kinde moko to waneno ka geche ma kamago odok tiyo ma NTSA ok onyiso jopiny ni yes, seche moko giserekebisha gino mok ne giketo kare to koro wayienegi mondo gidhi mbele kod tijegi e pacho kae. I think mano is a en valid concern and I picked it nikech gimotemo wacho ni sama wa suspend SACCOs tulando tilande to sama gidok ok to lande ji neno mana ka geche nie wang'a yo. I think mano we've been mano if it is a gap to it's something ma we will rectify ma goyo ndu goyo turumbet sama ogolgi gi sama gidok ni adieri gari ma kama nyocha nobedo suspended kata SACCO ma kama adieri koro yien. Of course wa sama waduokogi wimiyogi nyaka barua of authorization to go back, but gimotemo wacho kanyo ni is missing ni public is not notified ni gari ni SACCO ma kama koro yiene dok e ang'owa e yo. I think that is a point, ma'am. We'll have to have picked it, we'll have to look into it mondo mi for the safety and awareness of the public, nikech adieri public seche moko innocent ni SACCO ma kama obedo suspended, do not use ma kendo ji shan kata mana gechegi to bang' samoro jumbe samoro they have, truly they have met the requirements, they have complied. To gin ga requirements mag kata gin ga gik mage ma seche moko miyo kumo SACCOs? Okay, SACCO, the requirement of a SACCO sani, nyaka ibed, a SACCO must have at least 30 vehicles. At least 30 vehicles. Inyalo yudo SACCO ka geche moko osewuok, odong' kata gi geche 10. Mano, that one does not qualify to be a SACCO. So it can be told they add gimany geche ochop 30, kok kamano to ginyalo bedo suspended. Or inyalo yudo ka SACCO moro osebedo gechene osebedo frequently involved in an accident. Koro nyalo bedo suspended until they undergo what we call compliance inspection. Mwatimnegi audit. Drivers bende gin licensed. Conductors, are they conforming? Geche gi, do they have valid inspections? Do they have speed governors? Are they conforming to all the standards? So We subject them to what we call compliance inspection. Koro ka gikelo gechegigo te ma wayudo ni o comply, to watimo negi gima iluongo ni sechego ka gise comply, then we lift the suspension. So reasons mamiyo inyalo sacco nyalo bedo suspended to are varied. By example, kaka iwinjo wacho, the number of vehicles, frequent accidents, ka they don't comply in terms of drivers, in terms of conductors, in terms of roadworthiness of the vehicles. Mago te are some of the things why we subject SACCOs to compliance inspection or can lead to suspension when they fail to adhere to those regulations. To ka wang'iyo kata katiyo kod ranyisi Londiani kacha, kanyo en achiel kuom kuonde ma masiche mag apaya bende osebedo katimore mathoth ahinya, to wanyalo wacho ni bende en achiel kuom kuonde manu list kaka black spot mane wang' apaya ma Nairobi kochomo Nairobi kochomo Kericho, Kericho kaachiel kod kata Muhoroni. Kata Muhoroni kata Kisumu bende. To wayudo ni kanyo adier adiera en wang' apaya, to iyudo ka jouso uso e ndara, to thothne kiyudo ni ka masiche otimore nitiere kata kaka jouso moko bende koro yudore kata masira ma kamano juko kendo gin bende giwito ngimagi. Kaluwore na apaya ma kamano noger to ok onego bed ni iuso e bath apaya kanyo. Bende un kaka NTSA bende untiere kod ting' mar kumo gik ma kamago? Nikech iwinjo ka janeno moro bende wacho ni adier nitiere kuonde ma onego bed ni en kata kuma jopiny ema onego bed ni luwo. Tiyudo ni kanyo olokore chiro kendo county government bende choke nyaka osuru matiende ni jogi juogo odiochieng' kodiochieng', to masira kotimore to jopiny ema lalo ngimagi kanyo. Wan gi gimiluongo ni CTACs, County Traffic Committees. Matiende ni it is a way of devolving road safety with all the counties, kendo mano wa strengthen gi, wamiyo gi a lot of support each county, nikech nitiere some functions which are done by counties. Kuom ranyisi, designation of stages mag taxis, mano tich county. Ng'ama license, jomage ma designate routes within a county gin tich jo county. So watiyo gi, we work together with the counties mondo mi machalo markets, mano ok tich NTSA, mano tich counties, but we have to work together. Ma en makosa ji ang'o makelo ji e wang'a yo, nikech kanye ma jouso, kanye ma market biro yudore. Emomiyo wa it is recommended kata inya paro mane wach mar Londiani cha notimore, tanka cha mane timore cha, ne ogol chik mondo mi ogol ji e bath barabara, ochorgi mbele matin kama ginyalo timruok nade, gernegi e chiro kama ginyalo use, ma kata ka jowuoth gari kochopo kanyo to nyalo detour, owuok e main highway to odhi kanyo mondo jok madwa ng'iewo gik moko timruok nade ong'iepi. Koro en chandruok, en makosa ji chako duogo, ji chako duogo ang'owa e wang'a yo, en makosa. Mano emomiyo we have to work, watiyo kanyakla gi jo counties through CTACs, county traffic committees, mondo mi gik machalo kamano otimruok nade, ogol gilos designated places mag uso, markets, mondo ogol ji e tie wang'a yo, otergi kama owinjore giusie mar safer, ma kata koro koth chwe to gin covered and people can go. Kata ka in jagari tidhi chung' ting'iewo giri tichako idok i continue gi wuodhi. Adieri uso e bath yo to is not very ok en safe, ok en safe. Ka wach otuch okelo lal mag ngima mang'eny mok ni kare. To Piri Nyarayo, kapok asomo kata moko kuom ote ma joneno magwa chwalo, nikech ote taneno ka thoth ahinya, botemo somogi e kinde mwadhi mbele koda twak mar okinyi ma kawuono. In kaka jalup director manono geche kata mochung' ne wechego mag vehicle inspection, adier adiera kwang'iyo, ka wasewacho ni twak ma kama bende wantiere godo mar mondo mi wane ane kaka higani mar 2025 wanyalo duoko godo piny masiche mag apaya e pacho kae. Nyamburko maringo e apeyni ma pacho kae, obed mago mag ji giwegi kaachiel kod mago mating'o jowuoth, onego bed ni itimonegi inspection bang' thuolo maromo nade? To ka ng'ato dwa dhi kata e wuoth mabor ka entiere kod nyamburko mare owuon kata nyamburko mating'o ji giwegi gi, owinjo bed ni itimonegi inspection bang' thuolo maromo nade mar mondo mi wane ka ginyalo comply e yo makare mondo giduok ane piny masiche mag apaya? The Traffic Act was amended some a year or two ago. Kendo chik to dwaro ni geche duto ma nie wang'a yorewa must undergo inspection. Private vehicles either twice in a, once in 2 years. Chik to dwaro ni all the vehicles owinjore odhi e inspection. To for a long time, nikech capacity and all that, wasebedo mana kwaketo teko e public service vehicles and commercial vehicles. Mano nikech ang'o? I've talked to our capacity. Wan gi centers 17 Kenya ka mitime inspections. To geche, population mar geche Kenya ka continues to increase. Sani population mar geche, kikawo geche wegi mimedo ga apike, are nearly 5 million. Koro iyudo ka the population of the vehicles continue to increase, but the infrastructure mitimogo inspection ok osemedore. Mano miyo the Traffic Act was amended mondo mi wanyalo partner gi private people, especially in the inspection of private vehicles. It is in the process. It is going to the parliament, regulations in parliament, going to parliament, in parliament, mondo mi wanyalo contract private garages or license on behalf or on our behalf to carry out inspection of private vehicles, because we still intend to continue with the public and commercial vehicles. So e yo machiek, chik to dwaro ni geche commercial and public, they do annual, gin itimo gi higa ka higa. Every year we carry out inspection, annual inspection. In addition to that, kata komak sako ni, kata komaki ni in gi makosa, ichak iduoki, itimo gimiluongo ni compliance inspection. Koro e yo machiek, jawinjo, chik to dwaro ni geche te on our roads to undergo inspections. Kata kamano, teko waseketo ahinya e public service vehicles and commercial vehicles kaluwore gi capacity mosebede. To kata ok mark time gi kanyo, we are working mondo mi we engage even private people mondo mi okonywa to ensure ni all vehicles, the private vehicles, also undergo inspections. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. Ken asoma ne moko kuom ote kendo ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano koriwo nambawa mar 23600. Ong'isa kae ni penjna Nyaroya, mano owacho kanyo ni Kaburengu Webuye ok aneno designated black spot in Western Region. Wacho ni we lost five beautiful children on 24th June 2023. Mano wach malit ahinya. En orido malich. Is there a plan at that level to re-engineer that road, as many lives have been lost? Erokamano ahinya, mano kwa kantiere Busia. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni masiche mag apaya medore e pacho ka nikech mibadhi mar jo traffic. Obila yudo driver gi makosa manyalo cost people's lives, but gikawo asoya to giweye. Mar ariyo, driver riembo marach to abiria ok complain. Seche moko ng'at achiel complain to ng'ama miye support onge. Mana adiera. Ndalo moko nase complain ba oduoka ni ang'iew private car mara. Mar adek, haraka maonge tiende ahinya to jo apiko, jogi riembo e speed marach kendo carelessly. They are always in a hurry. Iyudo ka ja apiko kadhi ng'wech ochiegni kata gwei, to kichopo e stage tiyude ka onindo. Onindo e wi apiko neno yieri nono ni to kara ne olawo ang'o. Geche moko ting'o excess ba giket nyaka sambaza moko, moko dak abedie an aya. Arita chakore gi in iwegi ok owinjo idhi e gari mosepong' to geche to odhuro, kwani iting'i nono. Mago fuwo ma abiria ema kelo. Mano to adiera. Mogik, nitiere kuonde ma iluongo ni black spots. Drivers owinjo kochopo kanyo to gi slow down. Nitiere geche bende ma ok ter e service regularly kendo gin very cheap. As citizens nyaka wang'e ni cheap things are always expensive. Wabeduru motang', ngima iyudo dichiel, del bende onge spare parts. Correct. Footpaths oket e nderni ma pacho ka to iyudo ka jo apiko riembo kanyo. Kanyo owache ang'o? Mar ariyo, to jo apiko tinde riembo nyaka e footbridge. Kuom ranyisi, nitiere flyover manitiere Outer Ring ma connect Umoja gi Buruburu through Mutindwa. Jo apiko riembo kanyo to bridge no nyaka nyithind skul tiyogo godhiambo. Nyithind odhi mbele, nyithi BD Primary Maburu opong' kanyo. Bende en gima kare ne jo apiko? To ere kaka sirikal nyalo konyo kanyo? Nikech jo apiko go keto nyithindogo at risk. Adwa ni wamak otego gi kanyo. Ote mar Engineer Lazaro ang' wasoma baadaye. Wamak otego gi kanyo mar mondo mi Opere Nyaroya oduok ane penjo ma koro winjo kanyo ka Ruth nyathi chieng' openje. Nyaroya. Kaburengo en a black spot. Adieri osetimne audit and measures have been taken. Adieri kidhi Kaburengo ibiro yudo ka nitie a lot of design manochako timie and kata mana bumps ginigo gik ma oseketie. It is a very very big black spot. Mana kaka owacho ni drivers should also be aware ka gi approach kuonde machalo kama nikech en down slope. They should also be alert. Ok ni kanyo gima watimoga watemo puonjo drivers, they should avoid what we call freewheeling. Most of the drivers, especially ma commercial geche madongo, iyudo kochopo kuondego to koro gi free wheel mondo mi gi save go fuel, ni mondo gi save go fuel. So iyudo ka wach moro tuch to mondo engage gear to brake kendo koro en chandruok. So e yo machiek gima temo wacho kanyo ni Kaburengo was already identified as a black spot and a lot of engineering measures have been taken in place and signages have been put. We do sensitization mondo mi drivers bende kochopo kuonde ma kamago kik gi free wheel. They should be alert and always ensure that they're on gear. Ma should something happen abruptly, they can navigate the vehicle to safety without problem. Traffic corruption increases fatalities. Ma en chandruok ma waduto wang'eyo nikech ogwang' ichayo, gweno ichayo. To Gweno be isewacho kanyo ni jachipo be kik chiw. Be jachipo be kik chiw. Ang'o miyo wadwa mana victimize ng'ama okepo to in ng'ama ogolo to idwa ling' kama tuo ma in ok ine ni ibi timo kosa. So en gima nyaka wakedgo waduto. To ang'eyo ni gima timore ni samoro adier in mane in kod makosa to kosemaki to in ema ichako wacho ni to Ichiwo mit bilie matin mondo oweyi thuolo. Mondo oweyi thuolo. So we have to work together mondo mi wa fight that. Ruth Nyathi Chieng' bende oseyo jo apiko mariembo e footbridge ma koro keto ngima nyithindo kama ng'awo. Mano bende usenono tutime ang'o? Kaluwore ni en gino marach ahinya ni kanyo to adiera adiera oketne joma wuotho to koro jo apiko bende riyore kanyo. Yeah, ma is one thing makata nyocha kwa romo gi governor. It is something which we have highlighted. Ni one, all the footbridges must be cleaned. Mokwongo nyaka luokgi ma gibed maler. Mano is one measure. Nikech achiel adieri seche moko giomiyo ji ok ng'adgi gilil, jomoko loko gi cho. So one, they must be cleaned. Then lighting, nyaka ketie lights. Makata ka en otieno to gi ler. Then Security mar security. ng'ato bende. Then the security. Mano gima wasewuoyo gi county and they're going to do that to ensure ni all the traffic seche moko waseluoko gi kata jo NTSA moa keto kata mana what we call marshals to guide people makata kidwa ng'ado e bwoye footbridge to koni no low malo kacha. So mano is something which is being done. Ikete oh, imede teko kata sani nikech we have talked, we had a meeting with the county and we have agreed on measures ma we are going to do sani. Kuonde ma ji ng'ade wang'a yore must be clearly marked and if possible oketie foot waketie marshals. Ka en footbridge marshals, kata ka ok en kuonde mag footbridges, nitie kuonde mag zebra crossing bende wabede gi foot marshals mondo mi oguide jok mang'ado ang'owa wang'a yore ahinya ahinya kuonde mag school. So e yo machiek kanyo we are working together with the counties to ensure ni mano is ensured ni giler, they are cleaned, they are lit, okete le, te, giler, okete stima and also secure in terms of security. Mok ni kadhe samoro ji oluorogi nikech idwa ng'ade to jokoto ema ritie. So mago we are putting in place and working with the county to ensure that they increase surveillance in such places. And also including zebra crossing areas mondo mi enhance safety. To bende joneno moko no owacho ni wechego mago mag ting'o excess e nyamburko bende un kaka NTSA mano bende udil godo mar mondo mi ung'i ni nyamburko ok oting'o ji mathoth, nikech iyudo ni wechego mag overloading bende seche moko kelo kata masiche mag apaya kaluwore ni gari seche moko oting'o capacity mar ji mok onego bed ni iting'o. To bende un kaka NTSA bende nitiere kaka usechako training mago mag derepe kaachiel kod jogo matiyo kod apeyni ma pacho ka, ahinya ahinya to derepe, mar mondo mi wang'e ane ni higani mar 2025 wabedo kod drivers magin safe kata mong'eyo kaka ginyalo bedo e apaya kacha e yo makare, obed matatu operators kata drivers go, kaachiel kod wechego mag overloading ma kata Ruth Okwedo wacho ni adiera adiera kiyudo ka gari opong', ang'o momiyo iidhe? Jawuoth moro to wacho ni ah, antie kod haraka, we abed abeda e Sambaza mondo achop kuma adhiye. Yes, weche gin kanyo ariyo. Bedo garaka, being on a hurry, en mokelo wach being on a hurry kata kuom japiko oketo ji okaso kodgi sana, odwa riembo matek to kidhi chak iyude ka ng'ato wacho tiyude kendo kobedo mana e stage kata onindo e wi apiko, kata ka en en gari bi chak iyudo mana kobedo parked bath yo kanyo. Koro idhi ni taraka ne en ma malich ma ohatarisha maisha mag jomoko e wang'a yo. Gima watemo kwayo jowa ni wa plan uru our journeys. Let us plan our journey. Gima kelo ga haraka ni en ni we fail to plan our journeys. Idwa dhi ing'e ni owinjore ichop kata ka en Kisumo, owinjore nigi meeting moro mar board meeting kata ka en kiny, to idwa wuok ka saa 11 kogwen, to meeting to owinjore ibed go saa 3 ang'owa okinyi, kata idwa dhi e liel. So iyudo ka en failure to plan our journeys. It is better wa plan our journeys. Japiko bende waweru beduru gi ng'we airititi garaka mok ni kare. Jowuoth waduto wa plan our journey, wachak wuoth ang'owa chon, mondo kata ka ng'ikruok moro bede wang'a yo to pod in gi room to maneuver. Mano e gima nyalo kwayo jowa ni let us learn to plan our journeys. Wapanguru wuodhewa, wachakuru wuoth ang'owa chon. Aya, mano kipango chon to kata mar Sambasa gini gi ok bi chandi, nikech gima kelo Sambasa en in kaso kori moro idwa ringo idhi ka, idwa idhi kamoro sa oserumoni, koro idwaro adwara gima nyalo teri kanyo. Ng'wech, ng'wech ng'wech ng'wech. To gari kobedo overloaded, gari nigi designed gima waluongo ni tare weight. Tare weight en weight mar gari en ena gari alone kapok oting'o osigo. Kaeto wan gi GVW, gross vehicle weight. Mano weight mar gari owuon gi koting'o abiria gosigo mowinjore bed ni otimo nade oting'o. Ka gari obedo designed ni oting'o 11 tons, en 11 tana, inyalo yudo ka tare weight mar gari en 7 tons. Matiende ni abiria nigi number ne, the number of people mowinjore bed ni oting'o, igoyo gi 70 kg, nikech averagely mano is what we averagely work with, 70 kg dhando wagoni koting'o ji kama en gi tonnage mar ji ma kaeto load osigo to obiro bedo adi. Koro ka ji obedo overload gari, ing'e gima okelo, the effect mokelo, it interferes even with the braking system of the vehicle. Emiwinjo ni gari no was overloaded kaeto brake failure. Gima okelo mano ni the vehicle was carrying too much load, makoro kata ka driver o apply brakes to cannot, because the load is higher. When the load is higher, momentum is higher. Koro gari no ok nyal come to a standstill easily. Mano emomiyo wakwayo ji niya, wapanguru wuodhwa chon, wa avoid. Ang'eyo ni ka nikech gik matimore yo manamba ginene conductor dwaro ni mano overload, nikech mano mago go koro mago Mano surplus pesare. Tokens mago mag gi. So ka wanyalo timo atima gik moko makare to bende it will just be okay. Mago wa desist from this. Then let us also learn to take our vehicles for regular services. Kata obed gachi wuon, ok ni idwa riembo ariemba gari ma taya rum te, ma braking systems orum, shocks orum. Wa learn to service our vehicles regularly. Mano kata obed gachi wuon, kata obed public service vehicle. Yes. Adwa nasoma ne ote mamoko kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote wachak gi mar Engineer Lazaro. Engineer Lazaro Kanyamboke en bende ne nitiere kod ote moro kanyo. Nyisa ka ni penj na jayalo Opere Nyaroya ni be gisefwenyo ni police ema increase cases of road accidents nikech corruption mano wasewuoyendi. Odhi mbele kowacho niya and in fact police tengo traffic department kaka section mar reward officers makelo their loots to loots te ne OCS. Then SACCOs mabedo suspended loko range, mano ranging mar bus kod nying gi. Aha, odhi mbele. Donge iparo case mar dereva mane okos Grizzly Road accident kod city to city bus Notel, Ntolele area kane obedo exposed kod journalist ka oriembo kata koriembo Grasa bound buses. Aya, mano Engineer Lazaro Kanyambo, erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo kwanyalo yudo Vincent wacho ni penj na telo ni to roundabout ma Coptic Church Kakamega Road gi plan time ang'o? Dhano tho kanyo seriously and instead of a roundabout odhi mbele have they thought of imaginary lane lane gauge break ka ochot malo roundabout no ema giende mostly. And Vincent Fred Ochieng' bende wacho ni why is it that jo NTSA December ema gikasore e ndara kendo gikelo jam, mbona wasifanye hivyo always? Mago moko kuom ote ma joneno magwa oro okinyi ma kawuono. Kata kamano, adwa ni chak kanyo kod penjo mano mar Vincent ka nitiere Kisumu. Adiera adiera roundabout ma Coptic Church kanyo en kuonde ma mane wang' apaya ma Kisumu kochomo Kakamega. En achiel kuom black spots Kiboswa kanyo. Yes. Osekelo achiedh nade mathoth ahinya. Penjo ma bende janeno penjo kanyo. Ang'o minyalo bed ni time kinde mabiro mbele mondo kik wane weche ma kamago katimore. Bende usetimo ne construction audit mar mondo muyang ane adiera adiera kanyo to shida nitiere kanyo. Nikech mago gin ywak mag jopiny manitiere ground kata modak e alwora makon. Thank you so much. Apparently, mano is a very good question, and I would say, I know the road has been audited, but if the problem persists, it is something I'm picking, and I will follow up with our people. Osebedo kokelo masiche mathoth ahinya. Ang'e ni the road has been audited. Wang'ayo ma Kisumu, Kakamega has been audited before, but if the problem persists as it is clear that is the feedback. I think this one will follow up. Mondo mi, kanitiere, if it is a design issue to be relooked at, then it be. So I think what I would say, in, was it a question from Lazaro or from whoever asked it? Mondo mi, I think this one will follow up, and we will respond to it. Mano, Ubonone matut. If it is an engineering design, then it can be looked into. To kind behavior, whatever can be done, if it is signages, and even if it is a question of putting marshals, then it has to be looked into. Ng'ato bende openjo nang'o momiyo December muthoth e ndara dakubed kuro kinde duto. December mwasodore e wang'ayo ok ni mwakasore kende. Watemo ng'iyo ga ndalo ma mobility ni malo. King'iyo wuora king'iyo e seche ma iloro sikunde wan very active. Dwe mar 4 kanyo 5, dwe mar 7 8, 12 kanyo. We tend to look at during festive seasons and when there is high mobility. Mobility ng'eny ahinya ndalo ma olor sikunde. To ok ni mana ndalo no kende, we also do we also do enforcements even in the regions. So en gima watemo sustain nikech ji oseng'eyo Kenya kani gibiro ol, gibiro mana timo jumbe 2 to giol. But ok en kamano, dho kuondego dweche ma wachogo to wakete teko ahinya nikech mobility ni malo ahinya across the country. To ok ni mano to wakete teko ahinya, but en gima koro tinde watimo continuously. Mano en gima tinde watimo continuously. Adieri kata ibiro yudo samoro ni operation nitiere kata mana wasi moro. To ok ni ok en kata dwe ma 12 no kata dwe mar 4 kata 7, but en gima watimo mondo watim sustainably kinde ka kinde mondo mi wa reduce, wa minimize fatalities. Okuom solo mano mar Kibuye be penja ka ni jo apiko be winjo dhi inspection. Yes. Kaluwore gi Traffic Act machon, nokoketo apiko two wheelers were not required to go for inspection, two-wheelers. But the Traffic Act now has been changed. And the regulation mwarito mondo parliament okadhi sani any time it is a requirement ni apiko will go for inspection. It was a very big omission. I think sama nindiko Traffic Act seche ka jo apiko gi ne onge, ji ne mana gi Kata apiko. nok ging'eny ahinya. Nok ka ging'eny, joma ne nigi apiko ne en machalo Kenya Power, jo BAT gini, ne gin mana companies. To mano yudo ni ng'ato ne onge apiko mane itiyogo as fair paying borders. So, to unfortunately, they became the leading traffic causes of traffic fatalities. Koro iyudo ka they were not captured to undergo mandatory inspection, while on the other side, they were the leading causes of accidents. Sani to koro they will be required to undergo inspection. Yeah. E higani mar 2025 nyara aneno kwa dong' gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Bende usebiro kod chike mager ma jogo mariembo kata jogo matiyo kod apeyni duto e pacho kae owinjo bed ni luwo ahinya ahinya to e higani manyien mar mondo mi waduok ane piny masiche mag apaya kik wane ka medruok nitiere chike ma NTSA osebiro godo ne jogo mariembo obed PSVs ne jogo mariembo gechegi giwegi jogo mawuotho gi tiendgi jo apiko kaachiel kod kata kod jogo moting'o e apiko mar mondo mi waduok piny masiche mag apaya. Let me say this. Eh? Mokwongo ng'ato be nopenjo ni nitie SACCOs moko ma kobedo suspended to loko nyingegi. We are very keen. Gima duong' niya ko SACCO obedo suspended kata ka ng'ato ng'ato nyalo amua ni ogolo gache e SACCO no. Ok otame onyalo dhi e SACCO moro. To kata ka SACCO no nobedo suspended onyalo rebrand bang'e to ok ochun kose meet the regulations. So ok en makosa rebranding to ok ni en mondo mi samoro gi rebrand because of market to when for them to go back to the road they must meet the regulations and requirements. Aya, be nitiere chike mwaketo higani? Adier, yes, we are working closely, watiyo kanyakla gi counties very much, very much mondo mi wa ensure ni geche mowinjore obed e yo ema owinjore obed e yo. Nitiere kuonde moko miyudo kata ka nitiere geche moko machalo Sientas gini moko owinjore pok obedo defined as PSVs to ringe e wang'a yore kendo counties omiyogi kata stages. We are working gi counties to regularize and ensure ni geche mowinjore obed e yo ema owinjore obed e yo. Ka gin taxis to they operate as taxis matiende gigoli ka to giteri ka ok giring kaka matatus or PSVs ka to gikelo competition gi jok moko owinjore gi geche mamoko. We are working that one closely with the counties. Nitiere kata chike moko ma bende also we are working on machalo telematics, especially on school vehicles. The regulation kokadho e bunge, all the school vehicles will be required to have video telematics ei geche mondo mi driver cabin mondo ng'i ni to seche moko accident biro nikech driver nindo, gik ma kamano. To mano bende momiyo aparo penjo moko. Kenya ka be wantiere kod cameras mantiere e apeyni to bende gisebedo ka gikonyo ahinya ahinya to e wechego mag masiche mag apaya e geng'o. Ya, nitiere kuonde ma gikonyo nikech of course pok obedo rolled out countrywide, but in the sections ma gisebede adieri they help to know ni gari ma kama ne ringo at a very high speed. So that one, if they are still on a small scale, to kobedo rolled out, that one will be very good nikech mano onge tiende kata police bedo yo ni nigi speed gun. In mana kikadho kamoro to Ose detect. Ose detect and that one ibiro mana romo gi bill, your vehicle was spotted moving at a very high speed. So mago gin gik ma are in the pipeline, but rules masani dhi biro video telematics in commercial vehicles and school vehicles. All commercial vehicles will be required nyaka gibed gi strip e gari waluongo ni reflective materials ma increase visibility nikech nitie ajali moko mosetimore nikech gari okwamo e yo to ng'ama a chien ok nyal neno gari nikech oonge gi, en gi very poor reflectors, chevrons and reflective materials. So it is going to be a requirement ni be ma wasekete kata sani according to the Traffic Act wasendiko kata ne jok magero geche machalo buses mondo mi gi ensure ni all the vehicles have oketgi reflective materials ma increase visibility e wang'a yo. Machielo mwadhi require jogeche kata magero trucks and all that, they must have one, what we call underrun protective devices mondo mi chien kacha on the side ma gari matin ok nyal donjo ang'owa e bwo gari maduong' maluongo ni underrun protective devices. Mago are coming hot. Higani ka Nyasaye oyie, we are going to roll them out. Retroreflective materials, video telematics, underrun and side run protective devices, in addition gi the other ones. So we are even intensifying again geche ma jok ma ok twe seat belts, geche ma ok nigi standard seat belts onge mabiro kadho inspection. Koro gachino biro bedo oko unless nidwa dhi chiwo token e wang'a yo sa ka sa. But mago are things ma we are intensifying again this year a lot mondo mi we enhance safety on our roads. Wachni mogik, Opere Nyaroya, ka watieko. Adwa medo duoko erokamano mokwongo ne Royal Media for this campaign. Mar ariyo, adwa na akwa jothurwa waduto, jowuoth waduto, waduto te wan jowuoth, mondo mi waluor chike mag apaya. Wawe kuru idho geche mopong' mo excess. Ka in apiko, wek wawe kuru riembo ng'we aire titi, wa observe traffic rules, wabed kuru gi helmet, reflective jacket, kata ne abiria miting'o. Wa observe, ka in japiko kar jotielo wek dhiye, riemb kama owinjore ibedie. Ka en kama owinjore ichung', chung'. Ka en kama ji ng'enyie, yie mondo jotielo be okadhi, waluorgi, waweuru chayo jomoko ni ma jatielo an ariembo. Ka iriembo gari maduong', imbe wek chayo jogari matindo ni koro ineno ni in ema owinjore oweni ang'owa yo. Waduto, ibed jatielo, ibed ja ndege, ibed ja apiko, ibed ja gari, ibed ja tuktuk, waduto te wan jowuoth e wang'a yorni. Wat observe traffic rules mondo mi wa enhance safety for one another. Road safety is a shared responsibility. En gima waduto wanywako kanyakla. Erokamano. Ka watimo kamano to wabiro increase safety on our roads. Mad Nyasaye gwedhwa duto e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano ahinya Opere Nyaroya, jalup director manono geche ka NTSA kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi watwagi kotudore kod kaka wanyalo duoko piny masiche mag ndara higani mar 2025. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyi okinyi ma kawuono. To mana kaka isewinjo ni road safety is a shared responsibility, en ting' mara kaachiel kod mari, obed ni wuotho gi tiendi, obed ni nitiere kod nyamburko, wane kata waduto wane kaka wanyalo ritore e ndara kata e apeyni e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo. Chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating you up. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ang'o Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. En okinyi machielo, okinyi majaber kabisa, mabende wachak waromo kendo e chenro ni mar tedo gi chiemo kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono, Nam Lolwe romo gi Nam Chumbi. Wadwaro mondo walos rech mowuok e Nam Lolwe tilose kaka jo Nam Chumbi lose. Mabende dwaro konyowa e teto okinyi ma kawuono. Wantiere gi jatedo marwa bo ulore, onyiswa nyinge gi kumoae. An nyinga en Dolly Blessing Otieno, anyalo ko Yugis. Iyawo Yugis? Ayawo Yugis, Nyandiwa school kanyo. Koro koni, thoth joma romo godo koni wacho ni onyuolgi koni, gipon koni, in? An onyuola koni, lakini seche moko na adhi dala duogo sana sana. Okay. Yeah. Ma isomo koni koso isomo kocha? Asomo koni tasomo kocha. Yeah. Koni gi kocha. Erokamano ahinya. Koro idwa losonwa rech. Jokoni luonge ni samaki wakupaka. Wan wang'e ni gimipako, gima en gimiwiro. Wawire ang'o? Wawire rech. Rech no wadwa wire ang'o? Wadwa wire sauce moro molos gi nas. Gi mo nas. Koro nyiswa ane kaka wadwa loso rech no. Nikech rech to ero wantiere godo, kele ane ka. En mano ma tilapia ma bende osewang' kendo entiere maber kae. Ang'o kendo mwatiyo godo e tedo kawuono? Rech ni wadwa tiyo, nitie kitungu ma wadwa tiyo godo, dania gi spices gi be nitiere, alafu gi nyanya. Nyanya mwaserego be ni kae. Okay. Yeah. To wich ok wil, gima keto obed rech ma special en nas ni. Nas midhi ti godo. Mosebedo ready. Okay. Aya, wachake ane kare. Koro wachiedo kanyo? Yeah, wadwa chiele koro. Koro waketo mo ei pan ni. Kosetuo, ka pige gi osetuo. Moero, atiyo godo motedo. Iketo mana mo matin. Asto irito dakika matin. Moko osemako mach to koro iketo kitungu. Gima aneno koni, uwero tiyo gi kitungu be. Wacho ni chiemo en kitungu, mit chiemo en kitungu. Mit chiemo en kitungu. Koro iketo aketa maber. Morome maber. Kae koro wawang'e nyaka obed Yeah, ma brown nyaka kamae. obed. Ok ochal gima kawo thuolo mang'eny. Koro sama ichielo mano, koni iwacho ni Wadwa ichame keto gang'o? gi Mchele, gi mchele. kuon, gi mchele. Gi mchele. Kuon ok odhigo? Ah, kuon ok odhigo. Wan wang'iyo ni gimoro amora, kwanza rech. Nitiere debate ma ji nitie godo kuonde moko ni rech ni chamore gang'o? Nitie jomong'iyo kode ni rech dhi mana gi kuon kende, full stop. In eri iwacho ni koro ma waloso ni mana mchele kende. Eh, mana mchele nikech jokoni ohero mchele. Oh, but inya temo moko gi. Wachni ok odonj mamit kaka onyalo donjo gi mchele. Omit ne biro mana kichame gi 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 mchele. mchele. Eh. Koro waketo pi mchele. Wakidhi keto mchele kikombe achiel. Koro pi waketo kikombe 2 mar pi. Nikech aneno ka iseketo ne chumbi chuth. Koro kanyo warito arita mondo. Sa inyalo kokono. Koro tich tedo ni en mani ipuonjori godo koso? Eh, apuonjra tich tedo ni, lakini atimo hotel management. Eh. Itime kanye? Technical University of Mombasa. Okay. Kato koro ka nitieko Pod arito okumanyo- graduation. Ah, congratulations in advance. Thank you. Koro e nyasi no, donge utedo ga e nyasi mag graduation, mag arus ang'o gini. Koro in idhi tedre ne in owuon. Ah, an be aboluongo mana ng'ato otedna Mondo in chieng'no. iwinje mit. Yeah, an be awinje mit kaka jomoko winjo. Kaka jomoko winjo. Eh. Koro kitungu gi aneno ka osebedo ready. Yeah. Koro kaka kitungu osebedo ready, idhi keto garlic ginger Mana matin. moseregi. Eh, mana moseregi matin. An gi penjo, sama upuonjoru e school, iwacho ni timo food and beverages koso mana Hotel kaka management. Hotel management. Yeah, ah? E hotel management ipuonjou tedo koso tedo ni koro biro abira kien? Hotel management ipuonji gimoro amora kuom hotel. All the services matimre e hotel. Ka en housekeeping be ni kanyo, laundry, waiter, mago te ipuonjo ji. Katere kaka in koro iyiero ni mae mae yo ma koro adwa ni mondo aluw. Aneno ka tij tedo ni be ber nikech creativity bedo developed each and every time. Koro tedo en gima dhi timre pile. Tipuonjri new styles mag tedo. Inyalo learn kuom ng'ato. Koro e gimomiyo ahere. Koro kitungu osebedo ready, waketo blended tomato mane wase blend. En mana blended nyanya kende koso ikiko Iye gi ka ina keto gi hoho. Yeah. Pi mchele ni be oseikore. Mchele be ne wasepimo ni kae. Koro wadhi keto aketa. Gi mo matin moromo. Mchele dwaro mo. Koro iketo aketa mo maber moromo go. Iketo ne mo kamano mondo kik omakre. Kik omakre alafu bobed mamit ahinya. Mchele dwaro mo. Majeno ni kare koso wang' aduoke piny? Wadwa duoke piny matin to. Mondo mchele kik wang'. Kata koni koro Koni koro wan gi spices kae. Koro wadwa keto iye kae. Ma en paprika, Royco cube gi coriander powder, dania moregi. Iketo mana size moromo, kik iket mang'eny. Antie gi penjo. Keta keta miketo. Jok moko ohero, akia kaka ni nitie jomoko ohero spices nikech chiemb koni nyaka bed abeda gi spices. Koni be nitie ng'ama wacho ni ah, an spice ok acham, ok ahero, ang'o ang'o gini, koso nikech koro giseng'iyogo. En nitie joma ok cham spices nikech jomoko maybe daktari okwerogi kik gicham spices. Koro ing'iyo afya mar ng'ato. Ok kik iket gima dhi hinyo ng'ato. Nikech thothne aneno ka chiemo ma koni nyaka bed gi spices. Kigolo spices go be pod Pod dhi bedo abeda mamit. Okay. Ok ochuno ni iti gi spices kok itigo. Inyalo tiyo atiya gi kitungu gi nyanya. Gi Kata koro dania gi iduoke hoho. obedo matin, ok obed mang'eny. Mana kamano koro wadhi weyo dakika matin mondo nyanya gi ochieg maber. Kosechiek kaeto koro Kosechiek koro wadhi keto nas mwan go ni gi kasto walute rech. Wawire wiye. Ema iluonge ni samaki- Wakupaka. Ndiyo. Okay, mano koro e kupaka no ma wadhi timo. Mano koro e kupaka mwadhi Aya, timo. wekare. Ok iwe machiegi, odhi rudore. Ok reche mok chieg. Dong rech no wasewang'o waketo kando. Koro en ready. Koro mae waloso ni mana sauce. Oh. Oh, ma mana sauce. Ma mana Kaeto sauce. koro Wadhi ole wi e rech. wiye. Tuwacho ni ok idwa noduon. Eh? Eh, ok adwa noduon. Koro kosechopo kumochopo ni, ema koro iketo nas ni. Mae en coconut cream, coconut Oh, cream. ma cream, emomiyo en thick kamano. Dong uneno kaka ochalo. Koro ema wadhi ole e stew wani. Kiseolo to koro irude. Iruwe maber mondo coconut cream no orom aroma kuonde Mondo te. odonje maber. Koro kamae kaka onego obed. Mae kaka owinjo chal. Kala dong ineno kaka olokore. Koro ma nyaka itetie gi cream. Ya, mondo obed abeda mathik kamae, coconut cream. Coconut. Lakini nitie joma tiyo atiya gi nazi ma kawaida ni tu. But the best product, at least iti gi cream. Obed thick. Obed thick maber. Kasto koro kosechopo kae ma koro waketo rechwa gi mane wan go. Neni kete kete wiye. Koro iketo kamano. Kiseketo to koro kado ni ema koro iole wiye. Koro ole wiye no ema koro uluongo ni kupaka. Kupaka koro wawire. Kutu chocha nayo. Neno kaka wire maber. In kata kokelni gedo ineno kaka ober. Ing'e gima ji owinjo tim. Imanya manya nying gimoro. Tigole agola makoro ilicho gini milich milich milich. Koro ober, koro en sawa. Bas koro ober. Kata in kokelni nyalo chame maber. Odhi mana gi rech mosewang'e mo. Rech manumu nyalo lose? Rech manumu. Iwang'o awang'a rech mondi. Kech dong kama dong rech ni osechiek. Koro ma iwiro awira. Sauce ni ema iloso alosa. Nikech aneno jomoko ka be lose kaeto iola ola one side kichamo rech side achiel ka iloko koni to onge gimoro. Onge gimoro. Koro ma dong ineno ka both side wasewire ma koro en aena sawa. Koro wadhi tieko gi dania. Wa garnish, iluongo ni garnish, decoration. Koro ikawo dania maniseng'ado tipore e wiye matin. Mondo koro kel colour ma green gi orange no mondo oshine maber. Koro rechwa oseikore. Ok en ena rech, owacho ni samaki wa kupaka. To waneno kupaka no ni en ang'o? Kendo ing'e ni kawacho ni wasepake to koro kendo gi dholuo en gima opogore. Mchele be oseikore, koro wadwa ni mondo toke. Wawinj en to chalo nade. Walose ane ka. Kato buneno mchele owuok achiel achiel. Iwacho ni siri kopogore gi pi to en mo. Donge? Iketo ne mo moromo mondo kik omakre sama otedore. Nitie jomoko ma koro kanene kamano to gombo mana omedne to sup ere. Emomiyo en dong stew to pod nitie ka. Kuonde gi Mombasa koni jok ohero gige sup sup mang'eny. Koro ma rom aroma kodgi. Kato gi rice wa kanyo. Kasto iketo kae mondo ogol picha moro maber. Yes. Anya golo ma. Aya, dong koro chopo sama koro wawinja ni to lweti chalo nade. Waduok ane machien. Koro wawinja ni to chal nade. Ing'e ni pile pile iwacho ga ni o Jael keri jawuoro chiemo kende ok odwa luongo ji. Kawuono antiere gi jo jobil chiemo. Njeri, kuja. Mondo gibile nikech an thothne anya bedo kawacho ni o omit o timore nade to ok en kamano. Si unaonja eh? Lakini hujazoea samaki hivi, unataka wasupu maji mingi ama eh? Aya, utaonja utuambie. Ibende dhi beno lweti. Sawa. Gi lwedo kamano. Oh, ing'e ni wiya sik wil. Wiya sik wil. Ikoje? Mit kabisa. Sema mit kabisa. Oh, mit. Ah, amejua. Sawa. Asante sana Njeri. Erokamano ahinya Dolly bende kaka ipuonjowa kaka itede. Uneno. Hapa nwan. Ing'e nadhi wuok kendi e omera kadok. Kadok. Eh? Jirende dog winjo matek owada. Idwa loso iye. Eh, adwa loso iye ma ng'ato ka kalo to weche timre matamre gi nono. Erokamano ahinya. Wachni mogik sama koro watieko kata waloro. An adwa goyo erokamano ne ji duto te. Asto ka nitie joma nyalo dwaro services be wantie available. Yeah, for both Airbnb and private chef I'm available. So my contacts ni 07 05 514027. Yeah. Kata inyalo yuda e TikTok gi Instagram be antie. Kaka ng'a? Aluonga ni Dolly Ble. Dolly Ble. Haya, donja TikTok mondo iyud Dolly Ble, iyud chef services, wacho nyaka B&B. B&B bende nitiere kanyo ero. Wan to koro walore mondo koro wang'e kaka wadwa deal gi samaki wa kupaka. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Oriti. Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Somo e mwandu maduong' ma ng'ato nyalo yudo. Mano emomiyo jaod bura ma Kiharu Honorable Ndindi Nyoro kokalo e aguch omuom mar NGCDF ochako chenro motisi ni Kiharu Masomo Bora. Mano mar konyo jopuonjre te manie sekondar ei Kiharu kod masomo oko mondo oyud somo. En chenro maneno ni japuonjre ka japuonjre ochulne silings 1000 tam ka tam kendo giyudo math mar nyuka mar onyango gi lunch e skul. Chenro ni bende konyo e gedo mag kilese kod laboratories kanyakla kod chiwo buge mago mag somo e kind mamoko mathoth. Kiharu Masomo Bora gi Honorable Ndindi Nyoro. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nywachwake nyoro koro en soft koro nyaka wago kama ma pulp go ikre ma fibers koro bende wuok kendgi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora mogi jonga yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar mbaka oromo chakre ka kelo ni chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango akoni matimore kor gwenge ma bende dhi bedo ka loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Bed koda ka nyaka e giko e chenro ni e tielo mokwongo mar mbaka oromo ma en chal mar fwambo. Wachako ka nyakwar Moge Jwang' kama chenro mopogore opogore timore e kor gwengewa kendo kae en ni mwayudo maling'ling' mawuok e kaunti ma Siaya ni chukdar ariyo onegi Yala, noneggi oyudgi ka oneggi alwora ma Chiro mano ma Yala mayudore Gem e sub county sub county ma Gem okinyi ma kawuono e county ma Siaya kendo George Amolo medo mana luwe nyakora Ramogi Jwang' achiel kachiel mondo mi wayud thuolo mar ng'eyo ane matut ma dipo ni otimore e county no ma Siaya. Bende iyangonwa ka ni okinyi ma kawuono nitie chenro mamoko madhi bedo katimore e county ma Siaya ma bende wamedo mana luwo mano tipo motimore odiochieng' manyoro ang' wadhi kamachielo ma ka en chenro mag bero lupo e county ma Siaya. Chenro mag lupo nyakora Ramogi Jwang' jatend migawo mochung' ne mwandu man e bwo lowo ma bende nitiere e pacho kae mago mano Joho Ali Hassan Joho timo limbe mare e county ma Siaya kendo kawuono dhi bedo ko olimo paya mopogore opogore mayudore e alwora ma Siaya to ahinya fish landing sites mago mayudore e county ma Siaya odiochieng'ni. George Amolo medo luwe e yo makare kendo wayudo thuolo mar tudruok kode achiel kachiel okinyi ma kawuono kokonwa mathoth kata e weche manyien mag migago ka gi kacha kod mano mar ang'ichwelo kawuono kod oimore. Nyakwar Ramogi Jwang' ka nitiere nok mar arita kata nok mar arita e kaunti ma Migori, George Juma lerona kar ka ni nitiere nok mar arita e kaunti ma Migori alwora ma Kakrao ma bende oyango kar ka ni otimore kendo nyithindo go oter kata nyithindo jogo moyudo hinyruok ma kamago nitie joma moseter e osiptal no ma Ombo mayudore e kaunti ma Migori. Wadeno watudre kode e yor simu achiel kachiel okinyi ma kawuono ka mondo mi okonwa ne chal mar wach Suna East sub county kendo alwora ma Kakrao gino mobedo kanyo kotimore momiyo jomamoko ochopo osiptal ma bende wadwa winjo ane mathoth kawuok kuome. George Juma ka inyalo winja e yor simu achiel kachiel kama intiere e kaunti ma Migori inyalo miyo ane ler ni gin to gin gik mage ma osetimore ahinya ka otenore kod wechegi ma liekore nitiere nok mar arita. Erokamano Cleophas, awinji maber kowuok e kaunti ma Migori, kaunti ma Migori wachiewo makare. Kata kamano jodak gwengego mag Kakrao to nyaka sani koro ok gin maber kaluwore kod medruok mag rochruok mag arita kwe ma bende oseweyo ka kwan oganda buora osebed ka imonjo kendo itong'o. Ka bende nyaka sani lipot mwantiere godo bende waluwe ni nitie ji ariyo ma bende nyaka sani dhi nyime kod yudo thieth e osiptal bang' kane omonj kod kweth mar rawere. En kweth miwacho ni thothne osebedo ka tong'o rawere to gik ma gikwalo kuomgi bende onge. Ka bende koro penjo dhi mathoth ne to ang'o malich ma bende rawere gi koro dwaro. Odiochieng' manyoro nitiere bura mane obedo mane obagi kod tend arita kwe moting'o jolup chief kaachiel kod chief ma gwengego mar twak yorego mag ng'iyo ni to ere kaka inyalo ked kod kwethni ma bende nyaka sani koro jodak ma kono ok nyal bedo kod kwe. Ka bende koro pod waluwo mar ng'iyo ni to bang' bura machal koda mae jopiny nigi tich mane to jotend arita kwe bende nitie kod tich mane mar tieko kwethni ma bende nyaka sani koro osemiyo oganda koro odak kod luoro mokalo. Ka be jodak wane sani kochakore saa achiel motieno ng'eny gi koro ok nyal wuotho gidak kod luoro kabisa. Ka gima duong' bende nyaka sani koro gidwaro ahinya en ni mondo koro ng'e ni to ere kaka inyalo ber wechego mag arita kwe to ahinya waneno ni koro kwethni ma bende koro osewuok oko ma onge ng'ama ong'e kuma giwuoke en ni mondo koro ked kodgi mondo weche arita kwe koro obed makare. Ka bende mano e thuon wach ma bende wadwa luwo kawuono mar ng'eyo ni to twak kod moko kuom jogo bende oyudo hinyruok. Mariyo kuomgi nitie e osiptal maduong' no mar St. Joseph Ombo Hospital madwaro ni mondo koro wachop kanyo mar twak kodgi mar ng'eyo ni to ne oyudogi kanye to jogi winjo machalo nade to okenge machal nade mosekaw mar jiwo wechego mag arita kwe e gwengego mag Kakrao to ahinya bende gwengego mag Suna East maduong' kaka Suna East sub county mangima. Wabiro bende yudo thuolo mar twak kod arita kwe mar ng'iyo ni to ang'o minyalo tim to gi weche mag arita kwe kata kwaweyo ka atieko sub county ma Suna East Kakrao nyiwinjo ka bende gwenge mag Awendo boma ma Awendo iwinjo ka jodak ne oywago weche mag arita kwe chakre nyaka nyiche higa ni chake ji maloyo ang'wen kuonde ohala osetur kendo osekwal mwandu. En ywak ma bende osemiyo ka ji nitie kod luoro ahinya e wechego mag timo ohala ma Awendo. Ka bende mago bende moko kuom gik moro mar ng'iyo ni to ang'o mitimo mar neno ni weche mag arita kwe obedo makare to ahinya boma ma Awendo ma bende thoth jo ohala koro luor moko kuom gi giting'o kata mwandu gi gidok go dala mondo giduog go odiochieng' mabiro odiochieng' manyime ka giduogo timo ohala. Koro ero marwa kata thuolo maduong' mar timo kawuono en ng'eyo ni to ere kaka wanyalo bero wechego mag arita kwe kopogore kod Kakrao kata gwenge moko moting'o mano mar Awendo mar sub county ma Awendo. Agoni erokamano ahinya Jo Juma, erokamano kendo ang'e ni mano dhi bedo kaloso weche manyien ma bende dhi bedo kwaluwo odiochieng'ni ma kawuono dhi mi thuolo mar mondo mi iring idhi ane e osiptal no mano mar St. Joseph's Ombo mano Mission Hospital ma Migori kanyo mondo mi iyud ane mathoth kotenore kod chal mar wach mano mag jogo ma osebedo kanyo kakalo e midhiero mago mag nok mar arita kwe. Kendo sigana ma kamano nyaka romo jong waritane ka ang' wayude odhiambo ma kawuono kata odiochieng'ni ma kawuono ni to chal mar wach en mane kotenore kod nok mar arita e alwora ma Kakrao mano e kaunti ma Migori. Waduogo e studio ka nyaka Ramogi Jwang' mondo wayud ane mathoth mantiere kar kaka tieko kod wach machielo bende ma okelo masira mar mach. En masira mar mach mokelo tho nyakwar Ramogi Jwang'. Nyithindo ariyo owito ngimagi alwora ma Lambwe mayudore Suba North, ma en gino ma ichich ni okel kanyo kod gwandruok kata laro lowo. Ali abich luwonwa sigana ma kama kendo wadhi bedo ka wayudo kuku mare odiochieng'ni ma kawuono ka waluwo weche manyien mag migago ka gi kacha. Ang'ich welo kod mano mar oimore kano chieng' tich adek tarik 29 dweni mokwongo higa mar 2025. Kanyo wakelowa e giko mano mar weche ma bende dhi loso chal mar fwambo odiochieng'ni ma kawuono e mbaka oromo. Ang' aduogo kae kod mathoth, ano ka ang' aduogi, Sharon duogo kod twak mano ka orango medruok ne nek kata nono nek ka ikwedo nek mag jok mamine pacho kae. Ikete kar kanyo koro moja mondo mi kang' waduogo igolnwa paro kendo ikonwa paro kotenore kod chenro mwakeloni pile ka pile kata chenro madhi bedo kabiro ni mara mbaka oromo. Ikete kar kae na tayi chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani mbele neno Ramogi TV. Ne gin sigendni Lakini yani ngine sa mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuolne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Material ma onge go en training tools. Gik kaka puonj ji mondo oyie kod ni gini ber. Nywachwake nyoro koro en soft. Koro nyaka wago kama ma pulp go ikre ma fibers koro bende wuok kendgi. Asto koro ineno kaka gin ka, nyocha abeto moko ka nyocha wase harvest moko ka. Mano oseikore, ne gin aboro. Mano oseikore, nyocha wase harvest ka, emiyo koro inwang'o ka gitin. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Nyakorom Gajwang' kamoro amora mintiere, dakika en 31 tok saa 3 mar okinyi. Arwakni machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Matayo e chenro ni nyinga en Sharon Ong'awo. Nyakorom Gajwang' par ni chenro mar Mbaka Oromo ka en mbaka mwagoyo e studio to en mbaka ma bende wagoyo e gwenge. Nose share kata mana noseketo posters magwa e mbui mano mar chenro mar okinyi ma kawuono. Po nono kineno, we apar ni gin yore ma bende wadhi bedo kwalose. Wadhi bedo kwalose e nek mag joma mine. Kendo wadwaro lose kaluwore kod report mopogore opogore ma bende oseyangore ni nek mag mine osebedo ka medore e pacho ka nyakwar Ramogi Jwang'. E higa mokalo, mano higa mar 2024, kayangore kod ripode mopogore opogore ma bende duonde mopogore opogore golo, mine mohewo 170 ne onegi. Kopogore gi mano nyakwar Ramogi Jwang', higani kende bende kaluwore kod nonro ma bende noyangi, mine madirom 15, mano mine kanyakla kod nyiri bende osenegi. En wach moro marach nyakwar Ramogi Jwang' ma nyaka wakum e okang' mamalo. Mano bende wabiro bedo kwalose nek mag mine kanyakla kod lwenje mago mag kit chwech ma bende gi dho ngere ong'ere kaka GBV. Jafwambo marwa Judith Omondi ne olosonwa sigana. Sigana ma bende noloso en kotenre kod nek mag joma mine ka bende yangore ni mine 170 nowito ngimagi e yor nek magalagala e pacho ka mano higa mokalo. Kachakre higa mar 2016 maromo mine winj ma 930 osenegi. Wawinjo na report makamano kapok wadonjo e twak. I will at all times obey, respect and uphold the Aput mane jatend piny oyiero chak higani mar rango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi ma kawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore opogore kama oriwo jagoro ma ongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Motelo ne yiero mar apudni, piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pacho ka. Kaluwore kod ripot ma ogol kod riwruoge ma opogore opogore kama oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev kaachiel kod Africa Data Hub, maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende. Kayare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Ripodno yango ni thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 48 inego gi chuogi, atamalo 29 kod osiepegi machuo, atamalo 14.5 kod anyuolagi, ka chuo ma mine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which presents a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as straining our social fabric. E mine ma onegi e higa mar 2024, atamalo 14 ne ogo kod gik madik, atamalo 1 owang', atamalo 19 ochadhi, atamalo 11 ne obambi, atamalo 25 ochuo kod pala, ka atamalo 4 to ne odeye. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really, really horrific. People carrying motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility, a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore opogore ne omedore kendo gichamo muma mar apudni. Geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pacho ka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga ahinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom Gajuang' jatend piny William Ruto nochuogo aput mago mag jokanyo 42. Neno kanyo kanotelnegi kanyo kod ogai mar doho machon mano Nancy Baraza. Odiochieng' manyoro ne gichamo muma. Aput makamano bende obiro bedo kwa nyisi ting' mare kwa dhi nyime gi twak makama. Aput makama en mar ne yango ni mine maromo adi ma bende inego, kaka inyalo geng' nek makamagi e kind mamoko ma bende obiro bedo kwa twak kwa dhi nyime gi chenro makama. Kata kamano kapok ayango welo ma bende wantiere godo, onyisa mana kwan, ang'i mana moko kuom kwan ma bende wabiro bedo kwa yango ni kwa dhi nyime gi twak makama. Kwan mag mine ma bende osenegi. Ang'e ni ibiro bedo kiketogi e graphics e bath TV kanyo, ibiro bedo kisomo. Koro we ayanga na welo ma bende antiere godo. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajuang' antiere kod welo adek. Ariyo kuomgi antiere godo e studio marwa e county mano ma Nairobi. Achiel abiro bedo godo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Achaka na gi Jacqueline Okiere mano jahocho ma bende wantiere godo ka. Jackie, thuolo ni mari, inyalo mana moso nagi. Erokamano Sharon kuom miya thuolo kendo amoso jowa duto mantie oko kanyo kamosou oyawre kageno ni Nyasaye oyawnu piny maber kamoro amora ma untie. En higa manyien, odiochienga mokwongo bedo kodu warwakou e tak e twak ni donjuru mondo watwak kanyakla. Erokamano ahinya kendo machiegni. Machielo antiere gi Purity Atieno. Nyakwar Mgajuang' Purity Atieno en jal manotony e lwenj kit chwech kata mana GBV. Purity biro bedo ka nyisowa kata mana sigande. Purity an to nachak mana ni ratego. Ing'eni mar mondo mi ibi ka nidwaro nyiso oganda sigandi, dong nyaka ibed ratego. Machiegni mos oganda. So an nyinga en Purity Atieno Onyango. An a dala ma Kibira, onyuola Kibira, adongo Kibira. Anya Ugenya, a kumoro miluongo ni Kanyua Kachola. Anya Anyagor. Gi thurwa iluongo ni Nyagor. So ahero bedo kae mondo wago twak ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Machielo nyakwar Mgajwang' adhi bedo gi Zack Gaya. Zack Gaya en jakeno ratich oganda ma bende wabiro bedo kwatudre kode e yor lony mano mar Zoom. Ka wabiro bedo kwatudre kode, wabiro bedo kwaloso kode ayanga. Kata kamano nitiere graphics moko ma bende adwaro mar mondo mi ket e yamo mar mondo mi wayangana kit twak ma bende wadwaro bedo godo. Mano kaluwore kod kwan mago mag mine kanyakla kod nyiri ma bende osenegi. Nanyisi kanyo motelo ni e kind thuolo mano mar higni buora mosekadho, mine ma osenegi higa kende mar 2024 ineno kwan kanyo 170. Mine manonegi yare higa mar 2016 nyaka higa mar 2024 ineno kanyo 930. Nyakwar Mgajiwang', magi gin kwan mag mine mosenegi, kwan mang'eny ahinya. Kopogore gi mano bende mine manonegi mana kwanyalo ng'iyo machielo ma bende inyalo bed ka iketo kanyo mar mondo mi ing'e ginero ma bende ber kwabedo gi twak ma kama. Mine manonegi gi chuogi, magi koro cases kata mana buche ginero ma bende omiyo mine koro inego. Nek mag chuo ma mine manonegi gi chuogi kwan atamalo 48. Mine manonegi kod osiepe machuo, mano ka ng'ato nigi boyfriend mare, ineno kanyo kwan atamalo 29. Mine manoneg kod anyuola kwan atamalo 14. Aya, kopogore kod mano nyakwar Mgajuang', mine manoneg kod gik madik. Gik madik nyalo bedo kaka awach kata mana opanga, obed beti, gik madik. Ineno kanyo kwan atamalo 14. Mine manowang' kwan atamalo 1. Magi manowang'. Mine bende ineno kanyo nyakwar Mgajuang' ma bende ne ochadhi. Magi koro nyalo bedo beti, nyalo bedo kata pala, kwan atamalo 19. Ibiro bedo kisomo nonro ma kamago nyakwar Mgajuang' kwadhi nyime gi twak. Kapar ni nonro ma kama en report ma bende nogol kod riwruoge adek. Mano riwruok moriwo Africa Uncensored, nitiere kanyo Odipodev, kaachiel gi Africa Data Hub. Nyakwar Mgajuang' antiere ka gi Zack Gaya, jaked ratich oganda. Zack, in bende anyalo chiwoni thuolo mano mar loso gi oganda. Inyisa kanyo ni olal. Kata kamano, Jackie achak kodi. Ineno kanyo nonro mago mag nek mag mine. Diwach ang'o? Ineno kanyo chakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2024. Mine maromo 930 gin mago mane onegi. En gima lit ahinya Sharon ka waneno ka mine wetewa poteza ngimagi e yor moko bedo kod osiepe, moko kend, moko joheragi. En gima lit ahinya emomiyo wabiro ka mondo watwaki to mondo wang'e ang'e ni ang'o manyalo bedo ni kelo nek makamagi. To bende gin gigo minyalo geng' koso gin ang'o momiyo. Mano emomiyo wan ka. To adieri makende en ni wasebedo ka waneno nek ma ka koda kacha matimore e ngima dhano kawuono. Mamoko wuok e kind osiepe ma gin joheragi. Ma bed adwaro mulo matis kuhusu jahera to kod dak. Jomodak aparo ni gima dhi kelo nek masebedo kaneno kaka an Atieno Jacqueline ni nawacho diere moko ka wan ka ni wuoyo en gima ber ahinya e dak. To gima aseyudo ni samoro ji ok tim e yo makare en goyo mbaka, pimo wach aloso kuom jok ma okendore kaka dhako gi dichuo. Ni to bende nagombo ni mondo ji obed jok mokendore ka gin joma luongore ni gin osiepe, yani gin friends. Kuong ibed osiep gi jaodi ma mama kata ma dhako. Bro miyi thuolo mar goyo mbaka to bro konyi ng'eyo seche manitie kata samoro gimoro mathago ng'ato manyalo miyo kata seche ma pache olokore to bro bedo ni mayot sana mondo ing'e ni wuon nyithindani kata min nyithindani to nitie gimoro mathage to gini osethage for a period marom nadi. To bende en gima wanyalo wuoye king'e somo ng'ato miseneno ka ng'ato chal ka gima ok en sawa tagombo ga ni ibed ng'at manyalo bedo jahocho mar ng'ato. In inyalo bedo jahocho mar jaodi kata mar jaodi ma min ot. To bro konyi ng'eyo kama problem nitie. To gima timore momiyo gigi timore ahinya en ni dhano bedo gi weche mang'eny e chunygi. Dhano kano weche for so long. Samoro dichuo biro ot tinene ga ka ok en moody moody. To in kaka ng'ama min ode, ok ikaw thuolo mondo inon ane ni to ang'o matimore gi jaodani. Of late, ok en kaka anene ga. There must be something kae ma ok ni right. To ng'i ane kaka inyalo hoye mikele machiegni, ming'e ane kaka onyalo chako yawoni chunye mondo onyisi gima timre. Samoro en ng'ama dichuo, to in ng'ama mama kobiro ga, ka ineno ka oonge mor, to kar mondo ihoye mondo ing'e ane kaka inyalo hoye momiyi pache, to iti chako dhawo. Ang'o momiyo tinde kibiro e ot kae to ok idwa wuoyo? Ang'o matimi ma kata kotedini to ok ichiem? Kia, koro kichako approach ng'ato kamano Sharon, ok obi bedo easy mar open pache mondo onyisi gima chande. To kibedo ng'at ma ani miye pi nochiem, noluokre, motim ang'o, mihoye muchak go mbaka, mikele machop kuma koro onyalo chako yawoni chunye. Obed dhako kata dichuo. Wuoyo is the best. Ma hie hie iwacho ni nek makamagi kata mana lwenje mago mag hit chwech ikelo gi nok mar tudruok kata mana koso loso makare e keny. E keny. At the same Nikech par ni time, ok en kata mana keny kende. Wadhi wuoyo nyaka e osiep ma wacho ni nek moko be osebedo katimore e kind osiepe mong'ere to maybe pok ging'ere matut. Mago be nitie to nikech sani endi kwanza nyithindo manyiri donjo e relationship ka ok gikawo time gi mar ng'eyo ng'ato into details. Koro kodhi ong'eyo ng'ani samoro to odhi ong'eye kose ka gimoro osetimore marach. Lakini sechege atemo wuoyo e mama gi dichuo jomokendore gima nyalo kelo kech. Ne piny ma kawuono dhano nigi achiedh nadi mang'eny, yani depression. Dhano nigi pressure, dhano nigi ang'o kaluwore gi weche mag tich mag ang'o. To nikech dhano kano gigi e chunygi, nitie jok moko ma they are not ready to open. Ok gin winjga mayot yawo pachgi mondo gi share gik mathago chunygi. Koro gigi ng'ato kane kane to gi pile. To ka gise pile to koro gima tis, samoro nyalo biro e ot to min ot openje kata gimoro, to gima tis ni dhi tuga tuga gik ma ng'ato osekano ga e chunye ka. To chaka achaka to en aena to gima tis ni ema nokel lweny ma nochop kuma ji chako gore. To goruok ni ema nopush ng'ato mopo nikech ne en ga sira. Ne en gi ich wang' mang'eny. Opo kokawo kata pala. Gima kelo ma en ich wang'. En depression ma dhano nigo to gikoso wuoyo gik moko ariyo gi ei ot ka. To nyithindo manyiri to lwar e ma nikech koso ng'eyo. Gidonjo e hera samoro nikech sani aneno ka dhano mang'eny ng'iyo gima ng'ato nigo. Odwa ng'iyo yuto ma samoro ng'ani miye, to kose samoro en gari, samoro en ode, samoro en tije. To kasto odonjo e relationship ni, to ng'ani pok ong'eyo ni yuto ne ni a kanye. Okia ng'ani malong'o. Kodonjo ka, to odhi oyudo nikech weche be tinde ng'eny e piny ma wantie ni. Koro kosedonjo ka, to nitie gik moko ma wan gi cult, wan gi pressure mwawachogo, wan gi gik moko makelo gik moko aina gi. To en adiera makende kata mana kaluwore kod nonro ma bende nwaseyango ne nyakwar Ramogi Ajwang'. Ineno kanyo ka mine minego gi chuo, kata mana iwacho ni keny, ema nitiere kwan atamalo malach, kata mana mang'eny. Kiluwo kanyo gi osiep ma wuoyi, samoro ng'ato nigi boyfriend ne. Kopogore gi mano, e thuolo mar namba 3 en mine minego gi anyuola. Duto te wabiro bedo kwa losi. Ingisa kanyo ni Zack Gaya koro winjowa. Zack amosi ni oyawre. Zack Gaya nyakwar Ramogi Ajwang' en jaked ne ratich oganda, otudre kodwa e yor lony mano mar Zoom. Zack amosi ni machiegni, inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni intiere kanye, to bende akaw ni ami thuolo mano mar mosona gi okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon, amoso jowinjo gi joneno duto mar Ramogi, anyisogi ni happy new year. An antie e boma mar Kisumo Sharon, agoni erokamano kuom gwela mondo wadonj e mbaka maber matimore kawuono. Awinjo kaka jaocho nosewacho to gi statistics mi temo somona ka en wach matek ahinya monego olosie nikech iwacho ni ka jolose wach to weche loso. Koro ago erokamano ahinya kuom gwela mondo wagoye mbaka ma kawuono. Kamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya Zack Gaya. Doneno ka koro wantiere kod welo ma balance. Koro iwacho ni wantiere gi mine to bende wantiere bende gi duond joma chuo. Kik ibed mana ni koro waloso mana e nek mag joma mine to joma chuo bende ok wawinj duondegi. Gin bende gibiro bedo ka ginyisowa. Zack, arwaki ni machiegni. Purity, in bende koro arwaki ni nyikwa Ramogi Ajwang'. In jal mane otony e lwenj kit chwech. Samoro mana kinyiso mana sigandi, nobedo nade? Goyo sigandi mar pony e gik maka GBV tek. To healing en ga process mar ng'ato ka ng'ato. By the time ng'ato gain guts mar wacho story ma mare, healing is a process. Kok gi kawuono Ok anyal gano siganda. Niwach healing en process, take time ng'ato ka ng'ato mondo take time ne. Incident ni nyalo bedo notimre na higni 2 mokalo ama higni 3 mokalo. Lakini nyalo bedo notimre ni miyo moro higni 10 mokalo. Lakini gano siganda nyaka sani bedo ne matek. Adier. Koro Ema omiyo wachako mana chenro kacho ni ratego. Ing'eni mar mondo mi bi, mar mondo mi bi kata mana e TV, mondo jopiny owinj kata mana sigana, kata mana owinj duondi kaka jalno ero ma bende ne en achiel kuom jogo eko ma bende notony e lwenj kit chwech. Okang' mano en gima ber. Erokamano ahinya kuom chopo nikech ok ji mathoth mayangore. Yeah, ok joma ng'eny, joma ng'eny pondo mang'eny. Moko pod nitie opony gi kailago lakini pod odok the same place. Koro take time. Woman ana nyako miyo ka miyo take time mare mar make steps. Inyalo bedo ni en kaka storytelling mar joma miyo. Story ng'ato nyalo ng'isi part, onyalo paro ni ong'isi kawuono te, lakini kiny pod story ne oendelesha. Koro story opogore ng'ato ka ng'ato, story take time. En gimoro ma process. Onyalo ng'isi kawuono matin, lakini kowinjo story mar nyawadgi, to nyalo ng'isi ni mara be almost relate gi marono. Koro story en gima systematically take time. Adiera makende. To bende niwacho ni idak buore Nairobi ka e kar dak ma Kibra. Ang'e ni kata mana kok en kata mana sigandi, kata mana sigand nyiri weteni, nikech ang'e ni bende nitiere kata mana grube ma bende samoro untiere, nyiri biro kanyo mar nyiso sigandgi kata mana mar yudo resruok. Donge? Koso? Nitie. Nitie. Koro an personally asebedo ka bedo e field mar human rights since 2017 noyudo ka pod antie school, antie campus. Nosechako lweny mar gore gi lwenje mag GBV kod mag child abuse kane pod wantie school. To lwenje go nwagoyo mostly nwadeal kod grassroots people, joma nitie informal settlement. Niwach iyudo ka issues mag GBV obedo normalized, ji okawe ka gimoro ma kawaida. E setting mar kaka iyudo ni Kibira, Mathare, ji okawe ka gima kawaida. Iyudo kata ni miyo igoyo gi chuore e ot, to jirani dak chung' dhi wacho niya, niwach ang'o igo miyo ni, ong'isi ni mano gik ot, ok adonje. Koro osebedo issue mabedo katimore kawaida. Lakini recently story mar femicides osebedo komedore sana e pinywa ma Kenya kae. Sana sana iyudo ni issues gi osebedo katimore informal settlement kaka mar Kibira, Mathare, Mukuru. Iyudo kuonde moko ma en gi iye ahinya mar kijiji. To joma mine ng'eny gi gisekoso duol mar wacho ni girel ni osebedo katimore. Sana sana oganda mar dholuo wahero rito keny. Wania, ok oromo na wuok e keny, ok oromo na wuok kawuok to ji biro wuoyo kuoma nadi, gik aila gi oromo ni timore, mano gik manotimore ni kwerena gi deyena ok oromo na wuok. Koro issues mag GBV osebedo kobedo rampant sana informal settlement. So koro kaka an asebedo katiyo gi nitie shirika mosebedo katiyego, wan joka women rights, en women led organization. Wasebedo kwago lwenje mag GBV informal settlement back chakre 2016. Mane kaka the founder nobiro obet piny oneno ni issues go osebedo kamedore. Kuparo incident manotimre Moi Girls, mane nitie japuonj manorepo nyathi back then. Koro issue no ema nobedo kaka alarming rate. Mon nowuok bobiro nyaka oko bwariwore wachako lweny no. Like mbona hizi issues zinafanyika si kwa kijiji peke yake, lakini koro goro extend matimre nyaka e school, to school ni en kuma chiegni kodwa. Koro march no nobiro bring a change. Chakre kanyo emne koro mon monosebedo kobedo okale lwenje aila go nobiro boriwore, boriwo duol, bochako wacho ni issues mag GBV ok bi endelea Kibira ka wan wantie. Kwaneno to wadhi kuro, warango kaka miyo ni nyalo bedo kony yudo konyruok. To pia wasebedo kwatiyo gi hizi ma legal services mosebedo ka nitie mtaa kaka crew osebedo ka konyo sana, kata local nini, local authority give over legal services to women. Iyudo ka mwanamke ne nigi case maybe nonyiewo lowo kumoro to osebedo korango kanyalo yudo title deed ni bedo changed to her name. Osebedo ka take women a lot of process. Iyudo ka mine wacho ni asebedo kapangora ka sirikal higni mang'eny, lowo nondike nanyiewo gi nying ng'ato to adwaro lowo no nondike nyinga, bedo tek matek kuomgi. Lakini ka en ng'ama dichuo kadwaro ni lowo oloke nyingi, bedo mayot kuomgi. Koro stereotype osebedo ka happen Tapenji, sana. tapenji Purity kata Yeah. mana kapok owinjo kata mana duond Gaya. Kiwacho ni udil gi informal settlements. Nikech ang'e ni okinyi ma kawuono nitiere kata mana mine mana kaka nisewacho, gisebedo ka gikadhe tembe mathoth, lwenje mag kit chwech. To giwuok oko mar mondo mi gichiw report. Lakini kaka jal mosebedo kata mana ka ng'iyo issues kata mana weche ma kamagi chakre higa mar 2016 kaka isebedo kiwacho. Nitiere kuonde ma onego bed ni ichiwe report ma kamagi. Nitie kuonde moro mitimo report machal kamagi. Niwach Kopogore gi mwang'eyo kaka FIDA gini. Magi koro informal settlements. Mantie informal settlement. Gima temo wacho niya, nitie organizations matiyo informal settlement mang'eny. To nitie moko matiyo gi issues mag women. Issues mag women en mar maybe mag issues mag GBV, issues mag financial literacy mag women. Koro issues gi kotimre e kijiji, joma giyudo machiegni manyalo chopo yudo gi maginyalo miyo information gi en joma en machiegni kodgi. Koro iyudo kaka organization matiyo informal settlement bedo miyo mine tich mayot. Yudo ka gimoro otimore gotieno to onyalo access kuma odhiye ni godiochieng'. Owacho ni abiro kae, imiye good reception. Kok ichopo ni ichopo to ochopo ni tichako penje ni ang'o motimi. Ibedo ka ibedo gi welcoming heart, inyise ni create Aya, a mago dhi pampana. bedo kwatwakie kaka okang' manego med ni mine ma kamago kawo nikech moko bende luor. Moko Samoro luor. ni ka nadhi chiwo report to wuon oda samoro osiepa ma wuoyi nyalo luwa kadhi kata mana chiwo report ma kamago. Gaya ka rwako e twak ma kama kaka in bende imi timo representation ne boy child mantiere oko kanyo nikech nonro yango ni joma chuo bende makoro nitiere kwan atamalo mathoth e nek mag mine. Niwinjo kanyo jok ma mine gi odak go mago wuon ute magi kata mana chuopegi. Iwinjo kanyo ma nitiere kwan atamalo mamalo. Kiluwo kanyo gi osiepgi ma yawuoyi kata mana boyfriends. E thuolo mar adek gin yawuoyi. Kaka jaked ne ratiro mag oganda e pacho ka Gaya. Iparo ni nek mag mine ma kamagi. Nang'o meni medruok ma kamagi neno? Ang'o mok timre Gaya? Mana kinyalo keto Erokamano. volume. Erokamano. Yes. Yes, of course. Awacho ni mbaka ma kawuono en mbaka ma is very important. Nikech king'iyo statistics ma mitemo somo mokwongo ka, mine moseneg anega kende kata higani kata kiweyo higa mokadho ma 96 mane 2016 ma mitemo wacho cha. Namba no ni malo kabisa ma en gima onego losie mondo ne kaka inyalo tim. Ka chiko ita kaka jahocho cha temo wacho, apa nitie weche ma contribute e wach mar nek mar mine mang'eny. Otemo wacho ni sani nitie issues of mental health. Akia ni mano be mental health issues, stress, ji nitie gi stress mang'eny. Koro ki atemo mana kelo mana jiwo kaka owacho cha ni e ot kama ji odake ka nikech apani statistics ogolo maber ni ji mine minego mang'eny ginego gi joma intimate partners, matiende joma gidak go. Matiende to kipenjo ang'o momiyo gini timore, ema paro ni nitie issues monego bed matimore e utegi ma onego bed ni nono. Eka koro ing'e ni to ang'o matimore momiyo joma chuo nego joma mine. Otemo loso kaka jaocho cha otemo wacho matin. Koro gigi an gima atemo wacho ni onego med mondo ng'i ane ni ang'o momiyo joma chuo stress mane ma gin go ma miyo koro gikawo kata hatua mar nego ng'ama idak go monego bed ni ihero kata min nyithindi. Nyocha aneno picha moro Sharon marach ahinya e TV ni ng'ato mak Nairobi kuro kuma untie no koting'o parts mek jaode monego to kengo matindo tindo oting'o e bag. Koro apenjo to koro ng'ani be en dhano koso ma to koro olokore koro en animal. Koro weche gi tek, Sharon. Koro gima duong' ni to ka ji olose wach tinyalo fuon tie wach ting'iyo ni to ang'o monego tim. Koro anyalo wacho mana from statistics mowuok no ni nikech wach ni chuo ema gi boyfriends ema the main perpetrators. Ong'i ane kaka inyalo kony chuo. How can men cope with the issues ma gin go, issues of life, challenges ma gin go, ma miyo samoro ng'ato iye wang' matek ma ng'ato dhi nek kata ng'ato ni. Are there ways ma ng'ato nyalo cope with, manage the issues ma gin go ni? Koro owere gi wach mar nek, okaw yo machielo Mondo koro kik okaw ngima mar ng'ato. Mano e gima anyalo wacho sani kwadhi gi mbaka ni mbele. Nikech kata mana kapok akawo kata mana yueyo matin, bende oseyangore mana kaka isewachono ni ich wang', anger management. Nikech samoro an kaka ng'ama miyo, samoro anyalo bedo nikech wan joma mine bende ing'e ni dhowa bende samoro bende rep rep samoro. Koro anger management ni, nikech eme bende moseyudore ni e main cause mano mag lwenje mago kit chwech. Iparo ni Zack Gaya, wach ma kama inyalo kata mana kony nade? Ineno ka sum, paro mane ma disum ne chuo oko kae? Ahinya nyaka otenre kod wach anger management. Erokamano. I think first of all, gima onego ji wang'e ni sani ji kadho e weche mang'eny. Gima kelo anger ni kwanza en ang'o? Ang'o makelo ich wang'? Gima timore mokwongo en ni samoro ng'ato ok o meet, oyudo ka ok is not able to meet the demands mek life mar expectations mek life mar kaka for example ng'ato en janyuol to en gi weche mang'eny manie wiye ka kaka odwa chulo nyithinde school fees, kaka odwa pidhogi, kaka odwa rwakogi, gik ma kamago to ng'eny magi to ng'eny gi kaka Kenya obedo matek kabisa. Pesa be ok ne no ka nitie wach mar tax odhi malo kabisa. Koro ng'ato yudo ka en gi weche mang'eny e wiye kabisa. Koro kae onego bed ni konyo ji konyore. Amor kaka jaocho cha temo wacho. How can the partners support one another? How can you understand that this is the issue ma ng'ama dichuo ni kadhe ka in ng'ama miyo? Mondo e kaka inyalo support. Koro sani ok anyal timo ma nikech achiel ariyo inyalo understand kata ni watim kama kama gi paro. Kamano nyalo bedo maber. Samoro gima timore kendo anger management, aparo ni what are the nini around you? What are the support systems around joma chuo? Ing'e ni wacho gima samoro wacho ni joma chuo gin ka gin gi stress to gibet abeta ok gigine. Ok yani ok gi share out. But how, what are the support systems around joma chuo in the communities? Kama ka ng'ato nigi stress to nyalo dhi, to nyalo goyo mbaka gi ng'ato, nyise ni, omera, mae gima timore na, to inyalo goyo mbaka to bang'e no, chunye lendo kata oduogo kendo chako manyien. Koro, we need to see how do you support men to deal with the issues that they face with, kata keke weche mag ich wang' gi. Erokamano Sharon. Kamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo nyakwar Mgajwang'. Par ni nyakwar Mgajwang' bende ok inoko. Bed ni in wuoro, in miyo, in nyako, in wuoyi. Ma en twak monego bed ni wariwe lwedo mar mondo mi wane kaka wanyalo konyore. Nikech ok en tipo makare, nikech kinde ka kinde king'iyo mbui, iyudo ni miyo okengi, to okenge gi ng'a? Gi jaode. Ni osoye nyaka e bag. Ma do en kes mane waneno nyocha nyocha kae ni. Ma kata mana Januar ni, kawuono aneno ka en okawa ni chieng' tarik 29. Januar pok orumo higa manyien mar 2025, tineno ka kwan mag joma mine ma osenegi thoth nyakwar Mgajwang'. Kwan mano ma bende yangore, kwan ma bende king'iyo mag mine mosenegi kata mana higa, niwacho ni mine gi nyiri mosenegi Januar ni kende, dwe mokwongo, gin 15. Ang'o manego watim? Ineno kata mana kaka kata higa mokalo ineno cases ni ng'at ma dichuo onego miyo, ma en osiepni ma nyako, mikenge, michwak ringre mare, mikaw, iket e bag, nidhi wito kama iike jomotho. Mano Lang'ata. Donge waneno sigana ma kamago? Gin sigana maricho richo nyakwar Mgajwang'. Koro wariwuru lwedo e twak ma kama. Abiro bedo kasomo ote magi. Bende ka oyiena mar mako simu, bende ibiro bed ka inyisa mar mondo mi in bende wawinj anena duondi kaka wanyalo kedo kod lwenje ma kamagi. Akaw yo matin kik dhi mabor. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Najua bills zimepanga line maze, rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna. Hehe. Sasa hivi ndio tunavuka Januari eh? Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata thao kila hour ukihit the highest multiplier the hour between 9 am na 6 pm. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki wata fly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Iwang'e duto oh, keloni akeloni Akeloni mondo itimna keloni Ruoth akeloni japuonj akeloni Akeloni mondo itimna Hey, Opak Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruoth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's a deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Korom gajwang' dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi. Arwaki ni machiegni meno okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak okinyi ma kawuono kaluwore kod medruok mago mag nek mag mine e pacho ka. Par ni e twak marwa kwadhi godo nyime bende wabiro bedo kwatemo mar dhi e counties magwa mopogore opogore kama jofwambo magwa nitiere. Bende wanyalo neno duond jopiny kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo medruok mag nek mago mag joma mine e pacho ka. Jackie, nidhi nyime gi twak moro ka ka nawa yo matin. Ayaw ni pap, koro nyalo dhi godo nyime. Twak Sharon chuno ni mondo koro waler wachni matut to wadwa ni walere kawuono agombo ni mondo alos kodu both sides mine to kod joma chuo nikech nitie part moro ka ma bende ji wigi wil ni joma chuo gi bende gin mana dhano to ndiyo mon te minego tang'o makelo nek gini wuok e kind ji ariyo dhako gi dichuo modak obed osiep obed dhako gi dichuo mokendore te wasewacho ni the major thing mwaseyudo ni kelo ma en lack of communication koso tudruok e yo makare ng'ato ok dwa somo wadgi mondo ong'e ni ng'ane en ng'ama chal nadi to en ng'ama koro kisesomo ng'ato ming'eyo ng'ato to seche mantie gima thage idhi ng'eyo mapiyo ni chiegani kata wuon nyithindani nitie gima thage to ber mondo ubed piny asekwayo kendo akwayo ni jomodak beduru each other's keeper beduru jahocho mar kik irit jahocho ma mabor in ema nyaka ikuong ibed jahocho mar chuori ibed jahocho mar miyo ng'ama chuo bende ji osekawo ni chuo mang'eny ni gin jok matek monego bed ni ging'eyo how to handle their issues nitie chuo madwa paronu ni nitie chuo ma weak bende piny ka makia kaka gi handle their issues kata ka gimoro chandogi to gikia kata yawo pachgi mondo gi share gi wuoyi wadgi kata mondo share gi chiege adwa kwayou chuo lanuru bed abeda yieuru ayieya ni un dhano ka gimoro chandi to puonjri apuonja yawo pachi ne chiegi ne wadu nosiepni moro go mbaka biro konyi ng'eyo how to overcome something ng'ama miyo adwa ni ing'e ni samoro kata kane ukendi gi dichuo kapo ni chuori samoro ne tiyo tich odhi orumo in the process nyaka ilearn to yie ni ngima olokore nyaka ilearn to know how to adjust kik ibedie ni in eminyalo po ni kelo ich wang' kata depression kata stress e ot yie mondo kik ibed stress to yie mondo idag e ngima ma uyudorue no nikech chuo moko mondgi ne samoro yudo noyude ka en gi tich to tich orumo dhako ni dwa ni mondo gidag adaga e ngima manye gidake nyaka chon cha to nikech dichuogni kia wacho pache ok odwa nyiso chiege ni otama asetemo ma kama chope ni otama koro chune ni otho koro gi depression e wiye koro stress nege koro obro kano stress ni ma chieng' moro samoro nyako ni nyise mana gimoro malong'o To gino dhi hit. Omuoch nikech osekane for so long. To kas gini chaka chaka gi wach matis. To wach matis ni ema koro idwa kela kela makela kela makel tulu e ot. Ema niyude ni hasira ema miyo ng'ato kawo pala machuogo ng'ato. Hasira ema miyo ng'ato kawo pi maliet mapuk kuom ng'ato. Hasira ema miyo ng'ato wacho ni kar nego ng'ato to kara an ema mondo anegra. Iwinjo? Hasira ni ema miyo mon negore kaachiel gi nyithindegi. Iyudo ka gimadho sum. Magi te biro because of hasira. Ma nyithindo bende oneg Ma nyaka e nyithindo kind bende kata oneg samoro. nyaka e iye ka. Hasira ni just recently nyocha aneno case moro in Donholm. Ma bende dhako cha kia nochuoyo dichuo gi pala and then otemo wang'o wang'ore koro en E ot, e ot. ot. Koro ineno gik moko ainago nowuok mana gi tulu matis moro manotu ochakore e ot ka. Ne en ena wach ma samoro ng'ato nopenjo ng'ato to wach ni emodhi otugo to nikech ng'ato osebedo ga ka kano weche achiel ni odhi ochiero maka. Koro gima kwayo en niya, ji mondo opuonjre wuoyo. Ineno kansila miwacho ni idwaro jahochoni, bobiro, lakini en obobiro to gima timore e odu ka to en e kindu ji ariyo, un emung'eru, un emung'eyo kama chakruok mar gimoro chakore. Beduru each other's keeper. Loso is the best thing. Yieuru dak adaka, beduru osiepe mago mbaka ma kata umodho pi. To umodho pi gi hera. Another thing, dhano oweyo hera mar Kristo. Dhano kawuono gimomiyo dhano be negore ahinya ni dhano kendore with a lot of expectation. Dhano oweyo hera mar adier cha. Omiyo expectation ni ka ng'ato osebiro ka to yudo ka gima no expect cha onge. To chako bedo kod koro ji chako dondore e odni. Ji chako dondore. Temomiyo awacho ni kanihero osiepni, kane ikendo osiepni mane ung'eru, to ne uheroru genuinely. Onge chieng' mubro go ngana. Erokamano ahinya. Ang'e ni Purity bende biro bedo ka nyisowa buche mopogore opogore ma bende usebedo kuwinjo. Bed ni mago mag kit chwech, iwacho ni lwenje mag kit chwech GBV. Kata mana mine mosenegi, ibiro bedo kinyisowa ni ahinya ahinya informal settlements, kata mana kuonde dak mag jok ma yuto gi nitiere piny. Cases gi ikelo gi ang'o thothne ma bende usebedo kuwinjo ripodgi. Kokamano, apar ne nyikwa Ramogi Ajwang' onyisa kanyo ni unyalo ywanwa tol koro. In bende isomnwa paro kaka nek makamagi kanyakla kod lwenje mag kit chwech wanyalo kedo godo. Namba mar simu biro bedo e wang' jowi mari kanyo en 0 1 1 0 1 5 0 0 9 2. Asome gi dho ngere 01 10 15 00 92. Koro kiloso, igonwa simu, inyisa nyingi, intiere kanye, to paro madichiw kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Ma higa manyien nyaka Ramogi Ajwang'. Nyaka watime gik moko in a different way. Chakre higa mar 2016 kiwacho ni kwan mohewo 900 mag mine osenegi. Aparo ni nyaka walokre. Lokruok chako gi an gi in minena kanyo. Purity, akili twak. Koro kulingana kaka Jackie owacho pache, mostly aneno perspective ma Jackie obiro go, obiro gi perspective joma nitie marriage. Nitie joma co-parenting. An gi partner na, an gi nyithindo, lakini ng'ato odak yore. The same case, nitie incident manobedo mentioned, manobedo aired higa mokalo. Nitie nyako mano ne en gi nyithindo gosiepne, to nowuok e ode kodhi odhi neno osiepne. Noyudo ka gin gi issues before ba koro gise settle. Konowuok ir osiepne kodhi neno wuon nyithindo, i diere kae mane nyako ni noyudo ka nyako ni ong'ad lwetene bohinye. The same time GBV gigi pod happen i setting wa mar iyudo ka maybe nitie parent moro ma mostly informal settlement single parenting ng'eny nitie jomodak kendgi iyudo ka nitie ng'ama miyo en gi nyithinde adek ariyo achiel ang'wen kata nitie joma auchiel to dak kende issues mane gin kode gi chuore oamua ni koro odhi odag kende to incidents go osebedo iyudo ka issue mag GBV be tokelezea i marriage i setting Mago ne single father, single single mothers. mothers. Iyudo ka maybe ne nitie ndalo moko kanyo nitie kes moro manobiro irwa ne nyako ne gikosana gi chuore boamua nodhi dak kende kumodhi dak kende gi chuore ni chieng' moro gokinyi mang'ich chuoro mondo oyude obiro e ode oyudo kobo obi chieng'no obiro en gi nyadiyane moro e ode kae Purity ibiro mana make matin. Ramogi TV elo. Hello. Inyalo mana Hello. nyisowa nyingi gi paro mintiere godo e twak ma kawuono. An nyinga giluongo Marcel Orinda Soda. Inyalo mana duoko volume piny mano mar TV mar mondo mi watudre e yo makare. Eh, aseduoko. Aya, dhi nyime. Eh, agocho kaya Bondo Ichli. Hello. Dhi adhiya nyime wawinji. E, but adwa loso kuom wach mine ma chandruok mosebedo e kind tho mar mine mikelo kod joma chuo. Gima aseneno kuom wechegi kuom ndalo mosekalo achien ni, nitie site mabedo e udi makelo chwanyruok moko malit kabisa ma samoro inyalo yudo ka in gi dhako to dhako oketi samoro gi weche mag koko kendo samoro kata kidwa ni mondo ubed kode piny mondo udiscuss issue moro machandou iyudo ka gino dhi bedo ne matek mobed malo. Koro kidwa ori to samoro en en malo biro chuno ng'ama dichuo iyudo ka samoro koro biro golo koke matim gimoro mokodhi maber. Koro gima nawinjo ka jaocho moro wacho kanyo ma bende omora kabisa en ni owacho ni e ot ka ji gin ji ariyo e wi ot ka ng'at achiel onego bed ni dok chien nikech kapo ni dhako dhi malo malo dichuo to dichuo biro bedo nikech samoro gidak e lande example wakaw kamano tiyudo ka samoro ng'ama dichuo dhako wuoyo ne mang'eny madhi kete malo kabisa biro miyo dichuo yudo wich kuot e lande kuma gidake biro miyo wacho ni koro jomoko nene kaka ni dhako notimore nade ohewe miyo nyalo miyo otim gimoro marach ne ng'ama ng'owa ne ng'ama dhako to samoro chunye ne onge timo mano. Koro wan aneno ni kaber mon gi gin bende gibed gibed jok moko ma kobedo piny to nen ni ng'ama dichuo onego kik dhine malo mondo pressure cha kik bed matek e ot. To e ot ka ng'at achiel odok chien to kwe nyaka bed e odno kendo winjruok nyaka bed e odno. Koro an akwayo akwaya ni kata ka joma chuo ema samoro ni wadhi malo ahinya mondo mi nek mar mine obed mamalo, nakwayo chuo wetena ni mondo gima chalo kamano giwek timo, at least gibed abeda joma ni thuolo, ibedo gi chiegi go godo mbaka, inyise gima onego bed nonyalo timo, kok onyal winjo nitie unyalo manyoru kata ka ni kumudake no tuchokoru ot ubedo dhano moko kata adek tugo mbaka ewi kosa mane nitiere no mondo uwinj kaka unyalo ng'ado. Kata muma ondiki ni kopo ni otamou ji ariyo unyalo manyo kanyakla mar jomoko to kotamu unyalo dhi e kanisa tunyalo chako uchoko ubedo jodolo ma kanisa uketo piny mondo olosnu wechegi mondo weche mag conflict mag negruok gi odogi e chien matin. Gino en gima lit kaneno kaka wuono isome ni en 170 jok mosetho mana last year e higa ni kende en 15. Koro mano en gine kwano maduong' sana. Koro osegik 15 ok waloro higa odhi bedo machalo nade. Alafu ne adwa chielo e kamoro chien ka. Nyiwagi nyithindo gi wapuonjo kendo gin nyithindo manyiri. To ka gisewuok gidhi e bombe tiyudo ni nitiere gik moko ma gitimo ma samoro dhi kelo mondo mekgi obed marahisi. Nakwayo kata dhako moro mawinja manoko kanyo kata mane winja sani kamoro amora e Ramogi TV ka. Mon kowuok ni gidhi manyo pesa kuonde ma gidhi manye pesa ochal ng'ama owuok ma samoro owe nyithinde chien modhi menyo mong'eyo ni en gi shida ma kowuok nodhi menyo to many ode moro opangi to kata kobedo maonge dichuo nikech nosea e kor dichuo moro mane en gi shida kendo chako odok odhi dak kamoro we ni dichuo modhi yudo cha ber maloyo manoweyo cha ema biro miyo owuok timbe moko mamiyo oyudo dichuo moro marach to biro bete bete to soye bag kaka manyocha neno koting'e bag cha tidhi wite kamoro marach. Koro mon oore aoya ka gisewuok gidhi lupo kata gidhi menyo kamachielo gimenye taondegi opang ode obed e ode no kende okaw wiye oket nyithinde nyadhi sikul at least mano biro konye kuom maisha ne to giwek dang'ni dang'ni e bombe mi inego gi kayiem nono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya, paro maliw ahinya janeno marwa, erokamano ahinya. Bende ang'e ni ka wadhi nyime gi twak nikech ang'e ni ineno ka simbe osechako donjo, ang'e ni koro interruptions biro bedo mathoth. Koro kang'isi ni ling', wawinjo nyikwa Ramogi Ojwang' gi chenro mar mbaka oromo donge. Agoni mos kuom ng'adi Purity mana kitieko kapok wadhi ir Gaya. Koro gi pacha aneno ni issues mag GBV mamedore e setting mar marriage kata gi jomokar osiep. Gima anyalo wacho kaka aneno kaka jago sim ogo sim gi Jackie kaka owuoyo, gigi te menyo mana nyiri te gi joma miyo. Gima timore niya, An gi pacha aneno ka ng'ato pok oamua ni idwa dhi idhi keny, idhi dak gi wadu. Ber ka ji timo ile deep counseling sessions. Ang'o midwaro? Ang'o materi momiyo nyaka idag gi jalni? To ang'o momiyo ineno ka benefit mari, ang'o mikelo mabiro miyo uhusiano mari gi jalni biro bed through. Mondo pia gik issues moko matokelezea kaka mag niwach nitie marriage ka nitie nyaka rape, ng'ato nyalo repi. Iyudo ni ng'ama miyo orepo chuore ama chuore orepo ng'ama miyo. Consent mare ok otiyo. Koro dwarore ni matut non matut by the time I make a step nawacho ni koro adhi dak gi jalni. Gimoro pia matimore informal settlement matimore nigi story mamedo issues mag GBV medore. Nyithindo manyiri dhi keny kapod gitindo. Iyudo ka ng'ato maybe ng'ato ochwanyore onyuolo nyathi e odgi. Wan gi chikewa mar joluo ok anyal dak gi, iyudo ka janyuol wacho ni ok anyal dak gi mon adi ariyo e ot. Koro iyudo ka nyathi ma nyako ni wuok korgi odhi dak gi wuoyi no. Kuma gidhiye gin ji ariyo ni, ji te gikia gima gichako. Onge ng'ama nigi information full ni gima wachako ni en gima chal kama. Koro pia parents oromo ni take time kiyudo ni nyathini maybe ochwanyore onyuol. Ok en another way mar push nyathini donjo e marriage at a very tender age. Oparo na ngero moro mar dholuo dak law ywach. Jackie, ang'e ni ibiro bedo kileronwa dak law ywach no. Kata kamano, awinjo na duond Zack Gaya. Zack, iwinjo mana kaka twak bende dhi, joneno magwa bende iwinjo kata mana ka loso. Bende ang'e ni kaka joked ratich oganda e pacho ka. Ang'e ni bende usebedo kata mana higa mokalo. Aparo ni ne en chieng' tarik 12 mano mar dwe mar 12 ne nitiere ng'anyo kata mana bura e Nairobi ka naneno ka moko kuom joked ne ratich oganda nomaki. Kopogore gi mano bende e dwe mar 11 chakre chieng' tarik 25 nyaka chieng' tarik 10 mar dwe mar 12 nitie kata gimoro mong'ere kaka activism against GBV mano mar ndalo 6. Akia kaka mano 16. Akia ni bende kaka jaked ne ratich oganda iseneno ka lokruok moko bende biro gi activism ma kama ndalo 16 aparo ni piny ngima bende timo ok mana Kenya kende. Erokamano Sharon. Kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda, gima watemo timo en creating awareness. Nikech samoro gik matimore gi oumore ne jomoko ok ne, kata joma onego bed ni kawo hatua, for example kaka sirikal monego bed ni kawo hatua mondo o discourage this act ok gikaw hatua. Koro ka ji owuok oko during these days miwachogi, en just to create that awareness ni hey, nyaka utime gimoro, gigi ng'eny kabisa, numbers ng'eny kabisa. Mane en wach malit kabisa mane kane ji owuok oko for femicide march, to polis ochako mako ji, ochako go ji. Ipenjo ni to jogi to gito polis gi, to gito gidak e piny mane? Gin ok gine shida ma ji nigo gi. Koro wan kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda, watemo create awareness ni gigi timore, koro wang'i ane kaka inyalo tim. Joma nitie around gigi, sirikal, organizations, familia, community, mondo eka jo ng'ato inyalo kawo hatua kaka jaocho wacho gik en kuma koro omuomo jo kata achiel manyalo time. Ji te dwa noriwre kanyakla mondo okaw hatua mondo kaka inyalo dhir gigi chien, prevent mondo kik gidhi mbele. That's why you come out. But I want to add something gima ne Jackie wachono. Wasewuoye ni about wach mar keny, ka tho mabiro from wach mar keny. But the other angles, one of them could be dwaro mwandu, belief kata beliefs moko. Jomoko be nitie ma paro ni ka inego ng'ato, kata gidonjo e grube moko ma iwuonde ji ni mondo iyud mwandu, in koro nyaka igol kafara. Mana kia ni Kiswahili wacho kama igol sacrifice. Koro ng'ato golo sacrifice jaode, kata nyari, gik ma kamago. Mago be nyaka wang'i. Nikech kwang'iyo example, nek mane ni mine manoyud Mukuru ka e Kware ka, mang'eny ka, iparo ni to maka to nonegi nikech ang'o? Negi noa kanye? Gin be niwacho, inyalo wacho, wanyalo wacho ni nonegi chuogi koso maka to iwacho ni nitie joma ne makogi tinegogi to nitie reason moro monego wang'i. Ma temo kata paro sama koro igo mbaka ni nitie gimoro miluongo ni organ harvesting. Jomoko mantie odonjo e biashara mar gidwaro dend dhano. Beliefs matemo wacho gi ka for example chuny dhano, mago be nitie ga. Ni, to ing'e ni mondo oyud gini nyaka oneg ng'ato kogol gicha mondo eka odhi ousi. Koro magi be wang'i ni apart from this angle mar death ma occur from the marriages. Are there other causes which could be contributing to this death, so that we are comprehensive in our approach mondo wazuia gigi. So mago be nyaka wang'i. For then ango ma Jackie okelo cha wang'i ane. Sani king'iyo nyithindwa mang'eny, iwacho ni nek gi a kuom joma chuo modak gi minegi, modak gi mondgi, boyfriends, Osiepe, gi gi anyuola. oganda. Koro kwang'i ane kar boyfriends kaka. King'iyo sani gima timore, nyithindwa sani donje university e mbalariany ka gitindo sana. Dong' kamano. Ka gitindo sana, age gimoro mana 18 ka, kapok gi mature, ema Jackie temo kelo cha. Iyudo ka gichopo ka, to kane ok omiye guidance maber koa e dala, ting'e ni gimoro nitie peer pressure. En be odonje e wach mar boyfriend, girlfriend. Kaka, to gin pok gi mature mana kaka Jackie temo kelo cha. Koro ing'e ni joka, peer pressure no biro, ni mae koro girlfriend na, boyfriend na, koro gichako dak. Ing'e ni wasewinjo cases mang'eny ni kata jowa students wagi, nyithindwa madhi university, kare nosekendore chon, in iparo, to koro iyudo ka boyfriend ni ok nyal meet demands mar kata nyako manomiyo ichni. Koro ing'e ni koro en be kata en a pressure, koro osiepe ni omera nyako no thagi. Koro emedo ko ok kecho kaka onyalo sort out, he ends up, killing or harming this girl. Koro magi be onego wang'i, how can we as the parents play our part mondo wapuonj nyithiwa ka kech ne gidhi kapod gitindo sana. Ginyiso ni mae kidhi kucha mae gima idhi yudorigo kucha. Mondo ging'e kaka ginyalo zuia magi kata boyfriend. Nyiso ni peer pressure weri gi wach gik moko tiyo biro ni ni kionge boyfriend to in to in ng'ama nade, in ng'ama fal gima kamano, in ok in ng'ama ok olony. Koro onego wapuonjowa ni it's okay, onego wadonje wach mar boyfriend, wach mar relationship, kibedo sibedo mature, mondo koro inyalo handle kata pressure from other angles. Koro magi gik matimore monego bed ni wakonyo. To gima duong' monego bed ni wang'iyo ahinya, jonyuol wapuonjre uru. Jonyuol kaka wapuonjre kaka wanyalo loso gi nyithiwa, wapuonjre kaka wanyalo dak gi spouses magwa, mondo wane ka nitie issues. Atemo wacho before, what are the support systems around joma chuo? Nitie gimoro ma joluo luongo ni duol. Duol kanyo, ka joma chuo mantie e gweng' kata ka nitie estate moro to gibiro to gibet kanyakla chuo kendo to giloso kaka gintie. To koro ka ng'ato dhi marach, kata ng'ato en ogolo lweny gi jaode pile pile, ikwere mere idhi marach ka. Onyalo wacho ni to shida mane, inyalo puonje kata onyiso ni jogi ni amae gima thaga. Kata ka gisewacho kama to onyalo kata luong kata jaode mondo owuogo. Mondo koro waduok weche mag ich wang' mamiyo ng'ato biro kawo kata opanga ma koro ng'ad jaode manegi gi. Koro magi weche monego bed ni wang'iyo duto te. Erokamano Sharon. Paro maliw ahinya, paro maliw ahinya kanyo. Jackie, kapok wakawo yo matin e kind thuolo mar dakika 4 mabiro. Napenjo gimoro ni dak law ywach. Bende en law ywach nikech mano to en ngero ma bende jodongo magwa nogoyo. Dak to law ywach adier nikech ing'e ni mano giri. Koro law ywach it means ni en giri ma udak unenru pile ung'iyo. Koro dak to en law ywach. To ei law ywach kanyo be ema nitie wach. Nikech e iye kanyo bende waseyudo ni dak law ywach ni pod ang'iyo ni nitie nyiri moko kata mon moko manodhi tedo ma ka ging'iyo ga left, right and center, bathe koni gi koni to oneno ka kuma onyalo dhiye onge. Koro samoro gik moko aina matimore negi, timore negi nikech gisevumilia kong'iyo ni kowuok e kendni to kama onyalo dhiye onge. Ma mano bende osehinyo minewa mang'eny, nyiwa mang'eny manie kend. Nikech kik ibed kamoro nikech koro ionge option. Mano bende adwa paro ne dhano. Ni kik itho kamoro nikech gimoro ma bende ji nyaka par ni lwenje gi sama gibiro ga ma gichop seche ma ji negore ni gini ok ochako ga chaka chieng' no ni pap to neg ng'ato. Gini en gima osebedo ga katimore. Ng'ato samoro ji exchange ga words miwinj ka ng'ato nyiso wadgi ni omera chieng' moro nanegi in abiro goyi. Ohimiga. Koro dondruok ni nyalo bedo gima samoro osebedo for a period of time. Another thing ma my daughter here o mention ma bende adwa wuoye matis en about nyithindo manyiri monyuol kata manochako hera kaka Kapod gitindo. wadwa osewacho kapod gitindo to gimoro owuoke kata ni ich to ng'ama miyo ma en janyuol ochuno nyathine mondo odhi otedne ng'at mano onyuol go cha ka ne ok en ready mar timo kamano. Do you know ni kanyo nitie gimoro miluongo ni onge hera. Ng'ato chuno nyathi cha gi gima ne ok en tayari. Dichuo cha samoro dhi bedo ni ok ohero nyako cha. Nikech nitie hera moro ma ji timo blindly kapod ji tindo. Ok ne ging'eyo ni onyalo end up to ma marriage. Idhi ichune gi gini. Ng'ani dhi bet ka ng'ani ok odwaga nyakoni from day one. En aena gi bitterness ma gimoro amora ma nyakoni otimo ne en ga en. Omera in be ok nonego bed ni akendi. Wuonu ema nochuna kodi. Nochuna kodi. Kata ogamni. Koro ineno gini e. En aena gi kend mabiro bet maonge gi amani. Nikech ok en gima ne winjruok obede from the word go. Koro nitie gik moko bende ma nyaka wang'i the root cause of that problem. Apart from that, iwinjo mobedo mention ma ase mention ni piny be sani ochung' akicha. Nitiere dinde moko ma ji odonje ma nyalo chuno ng'ato mondo otim gimoro. Mago bende among the things mamedo nek ma koro ineno Ni medre. kikelo body parts to ibiro bedo gi pesa. Kaka koro manyocha ineno bwana cha. Ng'ama nyalo nego dhano mangima wiye tiyo 100% ok nyal nego wadgi makingi into pieces makete bag unless there's something Bende mano behind bende it. kelo kata mana e penjo ting' mago mag kanise. Ing'e ni kanise bende nyalo konyowa kata mana puonjo okenge ma kamagi nikech Sunday obed chieng' Jumapil, chieng' Sabato, obed kata mana chieng' tich abich nikech ang'e ni lem mopogore opogore. In fact sani koro dhi chuno ni kata kanisni oyaw sekta mar hocho ma at least ka ng'ato nitie gi gimoro pek moro. Nitie ng'at ma wayudo ni samoro ok onyal share kata gi chiege kata gi chuore but onyalo find it easier dhi share gi kanisa kata gi ng'at machielo. Koro wadwa ni kuondegi idhi yaw gi mang'eny. Aparo ni ji oluoro gi nikech johocho gi dwaro ga pesa. Koro samoro ng'ato tho gi gimoro e chunye. Adwa nyiso an ka ung'eya kaka ung'eya Jackie, ahero go koko e social media nikech mae gima winjo ga katimo to mora. Nikech ang'eyo ni achiedh nadi ywak koda mudo lak ma ka koda kacha ni ng'eny e piny tatemo ga hoyo dhano. To moloyo duto yath madwa miyou ng'eyo wach Nyasaye, somo ga muma. Somo ga mumbi, muma en jahocho maber moloyo gimoro amora. Nikech for example sani ka miyi verse, tabiro miyi verse from the book of Matthew. Matthew 6:25 to 27 or 20. Kisomo, Ruoth wacho ni kik uparu, kik uparu. Abir 27 penjo ni en ng'awa ma parruok ma ng'ato parorego nyalo miyo obed mangima kata kuom sa achiel kende. Ne ang'o momiyo uparu kuom gigo mubiro chamo, mubiro rwako. Kik uparu to moloyo, weuru duto, keturu gigo duto machandou ne Jehova Nyasaye. Omiyo dhano kawuono gima dwa miyou ni puonjreuru ng'eyo wach Nyasaye matut, usik kuome, ubiro yudo kwe ma dhano ok nyal chiwo e piny ka. Paro maliw ahinya. Iwacho ni Biblos kata mana muma bende konyo e gayo. Nikech ang'e ni muma moro en mana e kare ema kia. Jackie samoro ibiro konya. Duoko mamuol ema kweyo mirima. Mana ang'e ni nitiere Biblos. Donge? Kamano. Duoko mamuol ema Kweyo kweyo mirima. Nawinjo kanyo kata mana ka Gaya bende nosewacho ni ka in ka to moro be bende Ni ka. ka. Kik wabede ni wan malo wate. Wate. Aya, dakika osekadho 30 tok saa 4. Abiro bedo kasomo ote magi bang' ng'iyo matin. Kaparo ni line wa bende oyaw mano mar sime. You are not all, in bende owinje pachi. Chenro en mbaka oromo. Koro mbaka wachwalo anda e studio, dala kumintiere, kanyakla kod gwenge mopogore opogore. Kik dhi mabor. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine sa mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mgajwang' waduogo e twak kendo meno okang' mogik nikech bende wacho ni ka twak mit bende saa bende riyore kodwa ka. An ok wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Koro twak makama Nyakoro Mgajwang' nyaka koro wane kaka wanyalo konyore. Kapo ni ing'e miyo, ing'e nyako, kata mana tinde kata mana chuo kik wawegi oko nikech kata bed ni kwan mag mine gi nyire mang'eny ma inego. Ang'e nitiere bende chuo ma bende inego oko kacha. Kwan gi bende ni mana tie. Koro kaka mar mondo mi wageng' nek makamagi, ang'o mo bende wanyalo bedo ka watimo. Ibiro bedo bende kiywa tol, to kiywa tol to bende ilos mapiyo piyo mar mondo mi wawinj paro mopogore opogore. Naneno ka ng'ato napenjo ni to chuo manego mine gi chuo ma bende goyo mine, iwacho ni GBV e keny ka. En okang' mane ma bende inyalo kata bende kikawo negi. Nanyisi ni nitiere nonro ma bende notim kod duonde adek, mana African Uncensored, nitiere Odipo Dev, kaachiel gi Africa Data Hub. Giwacho ni thoth mine ma inego kod chuogi, 66% mar jonek mag mine mosechwal e doho chakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2024 nitiere kind higni 18 nyaka 35. Mago gin rowere ma bende thothgi yangore ni timo nek makama. Purity mana mapiyo piyo in bende hakelie twak. To twak ma bende adwaro kelie nikech bende en mbaka ma bende wasebedo kata mana kwagoyo. In kineno kata mana nek makama nikech ng'ato ok nyal mana chung' odiochieng' achiel to biro negi to biro goyi. Inyisa ni wantiere gi sime moro mana mapiyo piyo. Halo Nyakoro Mgajwang' machiegni. Waloso gi ng'a? Loso gi Julius Riga. An Nakuru. Aneno ka program ni konyo chunya nikech nyaka na we tich koro sani higni 25 kane sirikal oriembowa e tich. Dak kod kwe kendo wuoyo miyo jomokendore nyalo dak aming'a nikech dine bed ni chiega ok ne ng'ama fumilia dinoweya ndalogo to koro eka ne wan gi nyithindo ariyo kende ma joma noriembogo e tich nene mondegi nowegi. Koro aneno ni gima owachore program madhi nyime no dak kod wuoyo ng'ato ka ng'ato lero gima chande e chunye ber moloyo. Omiyo pod antie nyaka sani gi higni 66 sani ma koro an go sani. Ah, ber ahinya. Erokamano ahinya kuom gonwa simu. Bende gima mora ni ineno kaka chuo bende riwowa lwedo. Iwinjo kata mana kata mana kaka gin be ema gigo kata mana simu ka. Mine un bende unyalo mana kasoru. Purity, mana kwa dhi nyime. Kar violence kae matimre in family setting, nitie gimoro miluongo ni cycle of violence. Cycle of violence maanisha niya, gimoro chako matin tin. Iyudo ka maybe setting mar mudake, maybe udak informal settlement kaka wan jomodak Kibera. Iyudo ni odwa ni tin, obiro to penji niya, nwachang'o kawuono wuoche gi nitie dhoot kae. To osebedo kobiro pile to oyudo ka gigo nitie kanyo, he has not been questioning. Koro kawuono chieng' no question. Chieng' moro kendo budho sometime, o create attention mar gimoro ma different. Owacho mana niya, mi hizi vitu zinanifanyanga zinanikasirisha. Chieng' moro onyisi niya, ing'e anyalo goyi chieng' moro, abiro pami matek nyako. Awinjo kata ka miyo wacho ni chieng' moro abiro goyi wuoyi. Niwach violence timre both side, ok ni male kende, ok ni female kende ema hinyore. Nikech gender en dhako gi dichuo. Gi dichuo. Koro chopo chieng' moro ka kose create that tension, chopo extent ma koro fear osedonjo kuomi. Ibed ng'ama dichuo, ibed ng'ama ng'ama miyo. Koro chieng' moro take an action. Ogoyi. Koro gini, kendo bang' goyi, ong'e kaka onyalo cycle you back to the calm session. Onyisi ni, oh pole, it was an anger, in trigger, obiro gi gift. Chieng' oketni flower, iyudo ka dwe maybe ka dwe manyien en Valentine. Sharon ochwadi flower manyien gi candies. Kendo bang' flower ni, iyudo kendo ka gimoro timore, kendo bedo cycle. Koro with this thing, obedo continuous. Obedo continuous. Mano ema niya, sometime ne nitie issue moro manotokelezea, ng'ama miyo no time chuore ka chuore onindo, bogo chuore gi chuma ba chuore otho. Niwach ng'ano osebedo kitimone gini to obedo pinned up. Mana gik madik bende nitiere kwan atamalo minego godo oganda. Koro iyudo ka gi issues gi omedore omedore, koro chopo time ma ng'ato bedo obedo nab, nab en moro miya kata igoye ok react. Koro issues go pile, koro iyudo ka ng'ato chopo extent ma koro ng'ato blow out. Mano iyudo ng'ato onego nyawadgi, ng'ato ok ng'ado nyawadgi. Koro iyudo mostly iyudo ka physical violence ng'eny informal settlement. Ogoyi in gi black eye. Ibe tiyo kumoro, chuno ni koro kiny gokinyi ng'ato chako manyo makeup, rango kofia, iwicho. Koro some of the issues manotokelezea ndalo moko nwatimo research, makeup osebedo ka tool ma women tiyogo to hide scars. Owacho ni ah, atiyo office koro dak adhi nade ka an gi black eye. Owicho makeup. So that's some of the issues mosebedo ka timore mostly informal settlement. Alafu iyudo ni issue kaka mar trigger. Trigger nyalo bedo issues ma petty. Maybe trigger niya ok ati in mitiyo kendi. Financial instability family setting. Iyudo ka maybe one party ema bedo finance everything in this house. Koro bedo matek, ng'at moro neno en overwhelmed. Alafu maybe one party ok understand nyawadgi because of the current situation kod inflation mosebedo katimore e pinywa kae. Chal marach mar ochumi, mar pek mar ochumi. ngima. Koro iyudo ka bedo matek ng'ato oneno ni en otiyo en motiyo ahinya mohingo nyawadgi. Koro an personally aneno ni ka ng'ato pok odonjo e keny orom ni ji dhi marriage counseling. Waelewana. Ka in case chieng' moro tich matiyo omoko. Kata orumo. Orumo. Kata Wachako bed ni gi yudo pesa mang'eny maloyo. Wachako gi kanye? Koro mondo wane sources mar finances wa en mane? Ka an in maybe mitiyo kendi to an ok ati. Wanyalo konyore nade? Mondo bills nwa mantie e odwa kae wachul. The same time wanyalo invest, wanyalo jitengeneza. Niwach tich en gima nyalo rumo. Inyalo chiew kawuono gokinyi to ondikni resignation letter yudo e Adier. mesa ni. Ichako gi Makiny wakia. kanye? Ichako gi kanye? Koro gik ailago orom ni wan joma mine karachiel gi chuo wariwo paro. Kwaseriwo paro eka waneno ka wadonjo gi issues manyalo affect wa directly. Niwach issues nyalo bedo kata niya, ka ndalo ma higa mokalo nitie koth moro manochwe maduong' cha. Uparo kane results nobiro Kibera nitie miyo manotho gi nyathine. Koro time no kanotimo food distribution gimoro notokeleza chuo noringo mon gi nyithindo. Koro mine odong' maybe ne en housewife, oonge source mar income. Breadwinner oringo. Oneno ni koro setting kumochopo ni yae awezi. The same time ndalo Covid mon moko mang'eny nodong' e ute kende gi nyithindo chuo noringo. Koro issues gi nyalo bedo niya koneni to o feel like mbona hujakuja na food? Mbona nyumba haijalipa rent? Na Kelo labda ametufunga- koko. kelo koko mang'eny e setting wa mar keny mantie. Koro gik ailago ka ji nyalo bedo ma wabedo piny wawinjore kiparo kapok wadonjo e keny. Wang'e niya wadwaro keny ni wate. Paro maliw ahinya. Zack kintiere e kaunti ma Kisumo kanyo, par ni e kinde mwaloso kama odiochieng' manyoro, aput ma bende nochuog kod jatend piny Kenya, mano mar kedo kod lwenje mag kit chwech kanyakla kod nek mag mine, ne gichamo muma, otelnegi kanyo kod mane en ogai mar doho ma pacho ka, mano Nancy Baraza. Aput ma kama nochuogi, jatend piny Kenya kaluwore gi ripode ma kamagi, noneno ni nek ma kamagi kaka inyalo kaka inyalo ginyalo bedo tamed kata mana kaka inyalo duokgi chien. Aput ma kama naneno ting' mage, ting' mopogore opogore kaka ginyalo tiego joma mine kata kata mana kaka chuo nikech gender to en chuo gi joma mine. Kopogore gi mano policies kata mana chike ma bende ginyalo biro godo mar kedo kod lwenje ma kamagi. Bineno ka aput ma kama nikech ok ane gichamo muma to gin jokanyo 42. Ginyalo bedo ka gineno ni cases ma kamagi inyalo ga. Koso paro mane ma bende inyalo kata mana sumo negi mar mondo mi gitim kaka jaked ne ratich oganda e pacho kae. Kamano kendo Sharon, en okang' maber mondo sirikal mane sirikal okawo mondo oket aput mondo manyalo ng'iyo koro kaka inyalo duok weche mag nek mag mine gi chien. Koro gima duong' en ni Kenya ka gimosebedo shida ni apude giloso gi mang'eny to samoro ka gise release report mag-gi to en ni gima timore onge report iketo mana kanyo ok timnegi kaka recommendation ok bed implemented. Mano e challenge ma wan go kod apude michako gi sirikal gi. Koro an gima duong' nikech ma sani emergency mano omiyo ochak apudni manyalo wacho ni jogi kodhi koro ka gidwa choko paro mek oganda mondo kaka ginyalo address weche gi gilos gi ji te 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 gilos gi chuo gilos gi joma mine gilos gi joma yowuoyi gi joma nyiri mondo ng'i ni inyalo tim nade gilos religious leaders te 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 mondo ng'i to gigol pachgi kaeto I think there should be an immediate implementation of gima onego bed ni itimo. In all these counties gi, nitie structures manyalo tiyo, nitie non-governmental organizations kaka magwa gi, how can they help? Nitie social justice centers mantie machiegni gi ji ma kaka Purity wacho no. Sama nitie ng'ato oyudo shida, inyalo inyalo onyalo dhi kanyo machiegni tineno kaka inyalo inyalo tim. Nitie gimoro maduong' miluongo ni deterrent ka e lweny ni Sharon. Yani ikawo hatua moro ma ka ng'ato tim ne ng'ato to joma ne temo paro gima kamano paro diriyo. Kech shida momiyo seche weche gi dhi mbele nitie gimiluongo ni impunity. Ng'ato timo kosa to wachno dhi adhiya kamano, ruche to lal alala kamano. Koro ng'ato bet ni ah ng'ane winjo timo dhi adhiya kamano. Koro ka nitie ng'at momak mano ok wach ni koro ni wadwa ni mondo otwe ji kata ni oneg ji, lakini ka nitie ng'at motimo timo kosa ma kamano, onego bed ni ikawo ne hatua ma ka ng'at ma machielo owinjo ni eh mae gima nokaw ne hatua ng'acha koro en be oparo ni ah oparo diriyo ok atim gima kamano. Koro there are many things should be done. How can we work on the deterrent part of it? How can we work on the awareness part of it, the prevention part of it? Which players can we go to bring together? This thing mondo waduoke chien kata watieke, we have to bring all people together. Mana kaka Purity wacho cha, I mean Jackie wacho cha. Eka koro wane kaka inyalo timo. Koro an aput, hatua mar aput to ber. To gima duong' ni recommendation gitim tim geche gi weche gi are there. Nitie joma nigi records social justice center organizations kaka CSO networks nigi nitie gi records mag mine mosebedo jomosebedo ni ikadho negi ratich misenegogi. Koro they should not take long in getting these things together. Then they put up practical measures manyalo ng'iyo kaka tiyo gi community structures mondo giduok wach mag wach mar nek mag mine ni chien. Mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya Gaya. Gi wachni mogik nikech sa aneno ka koro mayawa wang'wa. Okay. Koro mogik wachni en wach matek ahinya. Kendo agone Ramogi TV kuom paro wach mondo goye mbaka wachni. Sama wan tin mok oromo. Nikech kang'iyo gima e weche mang'eny monego bed ni wang'iyo wach mar nek mar mine ni. One of them is religious angle ma jawacho cha kelo cha. Ing'e ni sani iwacho ni kodhi e keny kisomo muma iwacho ni for good for iwacho ni for good or for bad o gima kamano aparo ni kaka iswear. Matiende ni kendi to in ena ka nyaka ok ibi otweyi oping. Koro sani weche samoro weche nobedo matek onego wang'i ane amendment minyalo tim ka ka ber ka weche tek it's good mondo ka people can separate for a while. That's what I believe. Mondo ng'ato odhi chien odhi opar rather than staying together here kata iyudo ka ng'ato ngimane olal. I've been engaging this conversation also kata religious leaders. Challenge them on that. Maginena gini enyewe it's good sometimes. To save lives, can we allow people to, part, it's called separate, I don't know whether the right word, but jawacho ng'iyo. For a while, to ng'ato odhi oparane, ng'ato odhi okwe chunye, mondo ka koro giduogi, mondo weche odhi maber. Koro wang'iuru yore te mwanyalo timo. What are the issues that contribute, the root causes, mondo wane kaka wanyalo prevent. Erokamano ya Sharon kuom gwela e mbaka ma kawuono. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo Zack Gaya, jaked ne ratich oganda ka intie e kaunti ma Kisumu. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Jackie, ka sa pok ong'adowa, in bende wachni mogik kwatieko twak ma kama, nikech waseng'eyo ni en ang'o makelo achiedh nade ma kamagi, mago mag lwenje mag kit chwech kanyakla kod gik makelo nek. Koro prevention, control, ang'o mwatim, paro madichiw? Erokamano. Ne achako gi nyithindo manyiri. Adwa kwayo nyithindo manyiri ni please, adwa ni ung'e gima udwaro e ngima. Peer pressure kik push you to something ma pok uikoru mar timo. Ka isomo, som. Everything, gimoro ka moro nigi time ne. Kik ibed ng'at mahero gik mag nono. Ang'eyo ni kawuono gik malombo wang' ywayo dhano. But please learn to know yourself, ing'e gimidwaro, ibed patient, concentrate on one thing at a times. To ka en kend, to take your time mondo ing'e ng'ato into details. Kik iringi ir ng'ato mwayudo kaka sani thoge ma kamago wuok mag nyithindo matiso ma rowere, mago ok wadwa. Joma mine wetena gi joma chuo, akwayou ni kwe mondo obed e kindu e ot. Ulos alosa hera gi kwe maber, winjruok, wuoyo matut biro miyo gik matimore gi. Paro mag piny gi to kik chorwa e timo kawo ngima ng'ato, kata ngima nyithindi, kata ngima chiegi. Mago wadagi. Walama lama Nyasaye omiwa kwe makende to gi winjo matut to gi hera mar Kristo. Ne jogo ma ok wawuoye mwabiro wuoye mond liete mwayudo ka inege gweng' gi jok ma iwacho ni familia. Anyuola. Anyuola. Kwan atamalo apar gang'wen nukta abich. Mago sana sana wayudo ka giwuok ko jok ma samoro monde chuogi notho to we to joma yuoche gi samoro chako laro kodgi puothe, gik ma kamago. Mwandu. Mago bende choro kelo thoge ma kamago. Adwa ni ka in kata ka in ng'at ma poni owadu notho weni yuori moro, rit yuori no kaka ng'e ni mano od owadu ma e ot. Rite, nyithi owadu riti, we laro kode mwandu. Ka en gima inyalo losi, ng'iuru yo munyalo losego. Wan walando kwe, piny orumo mar laro gik moko machop kuma ji negore. Sani en kwe mar Kristo ema walando. E piny ma wantie wasewacho ni weche matuch ma waneno kaka ji negore, bende akwayo ni mondo non matut. Nang'o manyalo bedo ni timre kama? Nikech koso emomiyo dhano koro donjo e yore moko ma ok owinjore, momiyo nyalo kawo ngima nyaka nyithindo ing'ado, nyithindo manyiri kaka gweno. Mano wadwa, mano to sirikal ema dwa nodonje mondo onon ane ni matut the root cause of this. Kanisa bende mondo okonywa. Erokamano ahinya, paro maliw. Purity, kotieko wachni mogik dibed ang'o? Koro an personally wach manyalo wacho, sirikal kaka hatua mane gikawo last year mar ku-invest in issues mag GBV e country, ka gi work in partnership e riwruok gi organizations matiyo e community setting, nyalo bedo tich mayot niwach information ni bro tailor made, obedo so much distilled ma ng'at moro mantie piny grassroots cha bro understand. Gima maanisha en ni keto localize information in a manner ma ng'at moro mantie piny cha nyalo understand. Obed dholuo, obed kikalenjin, obed dhok moro amora, bora ni information ochop ng'ato ka ng'ato. Gimoro be manyalo wacho ni sirikal kanyalo timo despite timo partnership gi local organization, pia ber ka gitimo ni empowerment women. Empowerment en gimoro maber mi ing'eri matutu, ing'e ni in ang'o midwaro, ang'o maber kuomi, ang'o miyo ka chung pile pile kichung gokinyi tinyalo wacho niya, ma ema driver timo gik matimo. Koro mano manyalo bedo maber bro miyo much easier women bro make decision kata the milk mabedo violated, niwach nitie joma chuo maumia neno statistics mano mana nyiso ni femicide, lakini nitie men mahinyore be in this kind of setup, gi ihinyogi ba wang' gi ibiro bi report mar jo media biro golo mana matin, lakini ok ging'is statistics ma ang' mobedo katimore the other Nitiere gender. Samoro mok yangi. Nitie ma mok yangi. ok Gi ji bed neno ni reported. ji neno ni en richo ng'ama dichuo kanyalo dhi ka police report nyogoya gi chiega. Gi dho genyo to ni iwacho awacha onge gima biro dum, niwach gigi osebedo katimore for the longest time. Koro gimoro be manyalo timo support system obedo structured. Ina oromo nobed structured in a way ma ng'ato ka ng'ato ka ng'ato nyalo nyalo access e. In a way ng'ato kadwa dhi rango counseling session en very expensive. Iyudo ka ng'ama nitie kijiji dak afford. Iyudo ka maybe ginyalo timo mana group therapy, but an awuon personally, ng'ato ka ng'ato personally wuok e ode dhi neno counselor. Nyaka book eka bedo lined up ne abro dhi neno counselor chieng' mane. Koro government ka ginyalo, despite the finance mane gigolo, gibed ka gitimo peer counseling sessions in formal settlement so much mondo okony joma ng'eny gineno ka ginyalo handle issues mag intermediate manyalo affect gi directly. Paro maliw ahinya. Yeah. Erokamano ahinya. Purity, Jackie, kanyakla kod Zack. Gin paro maliw kendo mochwiny ma bende usomo okinyi ma kawuono ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Emomiyo niwacho ni wan gi it ariyo mar mondo mi wawinji. Dhok wan godo achiel mar mondo Nyakorongo Ajwang' agoni erokamano ahinya. An gima dawachi, ang'e ni nitiere wach ma bende nok wamulo to doho. Cases ma kamagi kichwalo e doho, ka in jang'ad bura, ogai mar doho, bed ni in magistrate, kintiere e doho kanyo, buche ma kamagi onego bed ni ichwalo mapiyo nikech onge tiende bura samoro ng'ato nonego nyawadgi nochwal kata e higa mar 2016, sani wantiere e higa mar 2025. Gin weche mapok oyal, ng'ato pok okaw ne kum moro amora. Emomiyo ni waneno kata mana jok manego minegi. Ineno ka ng'ato achiel onego miyo maka kawuono onege Nairobi, kiny onege Kisumu, kiny onege kumoro machielo. Koro onego bed ni wachwalo buche ma kamagi e yo mapiyo. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa sa mong'adowa. Chenro ma kamano chako sa 12 mar okinyi. Nok an kenda, nantiere gi jowadwa Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jomak duol, jogo picha, directors. Wagoni erokamano. Kiny bende odiochieng' iritri. Nyinga Sharon Ong'awo. Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. Ingia mapema kidogo. After years of lies, hands, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything.